under the KRA Act. E neno margi, KRA ne oramo ne giluwo chik mar dhi nyime kod choko osuru mar gero udi bang' yudo thuolo kowuok e migawo mar lope. Osuru mar gero udi en achiel kuom mise motegno e chik mar omenda mar 2023 kendo duol mar KRA osebedo ka juogo jotich atamalo 1.5 mar osara margi dwe ka dwe. That an order is granted prohibiting the respondents from collecting, charging or otherwise the charge known as the Affordable Housing Act on the basis of the Section 84. Kata kamano, bang' wacho ni osuru mar gero udi en ataro mar chik, piny owacho kokalo kuom jatend komiti mar od bura mar chik George Murugara okwayo doho mondo ochwal nyime keto e tim chik ma kamano kuom ndalo 45 mabiro. Allow me to apply for a stay or a conservatory order for 45 days. In those 45 days, I urge you to suspend the operation of those particular findings in the judgment and any decree that may flow therefrom, pending the filing of a formal application under Rule 32.2 of the Mutunga Rules, as they are popularly known, and eventually under Rule 5.2b of the Court of Appeal Rules. Kwayono kata kamano okwed motegno kod riwruok mar Azimio, ker mar riwruok mar Okinde Eric Theuri kod duol mochung'ne ratiro mag jopiny. Kata kamano, joyal buche adek mag doho mamalo omiyo piny owacho loch tok yie kod kwayo margi. An order of stay be and is hereby issued, staying the effect of this judgment issued today, 28 November 2023, pending the filing of a formal application for conservatory stay and conservatory orders in the Court of Appeal. And these orders of stay shall remain in force until 10th of January 2024. Doho omiyogi nyaka tarik 10 dwe mar achiel higa manyien mar keto e tim ng'eto mar bura ma kawuono. Murugara oyango ni gichano chwalo bura mar kwedo ng'eto mar doho mamalo e doho mar Aywagra chieng' tich ang'wen jumani, kaachiel gi tiyo kod thuolo mar ndalo 45 mabiro mar keto chike madwarore mar neno ni chenro mar gero udi odhi nyime kaluwore kod chik. Now, the 45 days we've just obtained means this. Tomorrow we'll be filing the notice of appeal and possibly an application for a stay of these orders or a conservatory order from the Court of Appeal. That will enable us now file an appeal and proceed to urge the same before the judges of the Court of Appeal. Theuri kod joma ne otero bura e doho kata kamano ose okang' mar miyo sirikal ndalo mamoko mag juogo osuru mar gero udi ka giwacho ni en chenro mar doho mar miyo sirikal loch. Kendo iyudo ka kawuono giwacho ni there is no law anchoring the housing levy. The housing levy ichoko maonge chik, there is no framework, goes against the rule of law, all that the court has said. Ok unya dok kendo tukawo ni uketo stay. Stay on what basis? Usewacho ni the law is unconstitutional, wegi kanyo. The best thing mane de gitimo, de giweyo mondo gini odhi e Court of Appeal, warom gi jogi e Court of Appeal wadeal go. It's a sad day. It's not what we expected. They have now commenced the process of regularizing, and what the court is doing is to give them that window of opportunity to be able to regularize, and it almost feels as if the court is working in cahoots with the state. Duol mar KRA osebedo ka juogo jotich osuru mar gero udi ma nengogi ogonyore chakre tarik 1 dwe mar 7 higani. Ng'eto mar bura ma kawuono nyiso ni oganda jo Kenya biro dhi nyime kod tweyo okanda kuom ndalo 45 mabiro, kata odoko ni joyal buche adek mag doho mamalo oyudo ni chik mar juogo oganda jo Kenya osuru mar siro lwedo chenro mar gero ute ma nengogi ogonyore ne odhi ataro kod chik. Chris Owino, Ramogi TV, Milimani Law Courts, Nairobi. Jatend Kenya William Ruto okoni sirikal biro neno ni chik olu e yo makare kaluwore gi dwaro mar doho. Ruto ma oloso ewi thuolo mag tije ma sirikal geto kelo e pacho ka kokalo e chenro mopogore opogore koriwo koda ka gedo mar udi, oyie kod ng'eto mar doho mar neno ni chenro mag sirikal oketi kaluwore gi kaka chik dwaro. Oloso bang' ka doho ne ong'ado chik manyien mar ng'ado osuru kuom jo-Kenya ne gero udi en ataro mar katiba. I know the court have said we should go and readjust the law to make it aligned appropriately. That we are going to do so that the 120,000 people can become 200,000 and can become 500,000 in the next 5 years. Because if we don't engage these people in productive work, they will become a very big challenge to all of us. The young people out there, unless we create real opportunities. And you know, we used to talk about we're going to grow the economy and the economy is going to create jobs. It's now beyond that. We have to be deliberate. We have to be intentional about where we are going to create those jobs. Riwruok mar Azimio la Umoja onyiero sirikal ewi chenro mar choko osuru mar gedo udi kata mar gero udi masani koro doho owito oko. Jatend Wiper Kalonzo Musyoka opuoyo doho ka owacho ni negisenyiso jo-Kenya ni osuru no en ataro mar chik. Ka giloso e kaunti ma Kisii, jotelogo mane otelnegi gi Raila Odinga bende omedo seyo sirikal ewi chenro ma gimedo keto mahinyo oganda jo-Kenya e yor uchumi. Leo hii nashukuru Mahakama Kuu, the next court in line, our appeal court judges wamekubaliana na msimamo wa Azimio la Umoja wa Kenya, wakatupilia mbali ushuru wa inaitwa housing tax. 3 judges wakasema hii koti hii ushuru wa nyumba ni unconstitutional. Kwa hivyo hapo wameanguka flat. Sasa wametangaza wanataka kuuza mashirika ya serikali. Moja yao ni ile shirika ya kusafirisha mafuta, Kenya Pipeline Corporation, nataka kuuza, na National Oil Corporation. Kenya Pipeline Corporation ikienda kwa mkono ya watu binafsi, bei mafuta itaenda hata mara 100 hapo. KPC is a strategic investment that should not be sold under any circumstances. Ukiingia ukienda Ukambani, maisha ngumu. Pwani, maisha ngumu. Mimi nataka niwaulize ndugu zangu, wewe Mheshimiwa William Ruto, shukisha taksi chini, hawa watu ndiposa wafanye biashara, wapate pesa waweke mfukoni. Jopiny omedo golo pachgi ewi okang' mar doho wito oko chik manyien mar choko osuru ne gero udi ma nengogi oyweyo. Moko kuom jopiny opuoyo ng'etono ka mamoko to ok mor kode. Wamor sana ka kot ogolo uamuzi mamare mar mondo mi housing levy no ogole oko nikech en gima hinyo jopiny. To machielo ne en ni jogo ing'ado ushuru mang'eny, ing'ade NHIF, ing'adi kendo NSSF, ing'adi pay what you earn. Sasa wan kaka jopiny wakwayo kot mondo oendelea bedo kamano to oendelea dhi golo uamuzi mare kaka ogolo no maonge luoro moro amora. Osuru ma imedo chakre sirikal losre, osuru tidhiga malo, jopiny hinyore. Koro wakwayo sirikal be kata kot be ochak gine weche matatizo ma hinyore korka mafuta mondo omi ong'i ngima ka piny kochakre ochakre gi mafuta ka koro kodhi malo to gima madhi malo. Koro wagombo ni be sirikal be ochak ong'iye mano mondo ngima oduogi kaka chon ne Kenya en. That was a very paramount ruling to the people of Kenya and also to the people of our vicinity, because that was unconstitutional. It was unsavory to our people, because right now we cannot follow the unformulated articles that was not documented or that was not brought to public participation. Majaji hao watatu wamesema ya kuwa haikuwa katiba, haiko kwa katiba, na pia mwananchi hakuhusishwa katika utoaji ushuru ya manyumba. Na hata hizi maushuru zingine zenye wanawekea wanadamu, wananchi wa kawaida, ya kuwa mama mboga anaumia. Nataka kusema ya kuwa ushuru iondolewe pia hata ikiwezekana kwa mafuta, ili maisha ya mwananchi wa kawaida iwe affordable. Ni kweli sheria imefuatwa, lakini tuweze kuangalia vile tunaweza kumheshimu president wetu ili tuweze kumshauri kabla ya kutenda mambo haya. Maana picha inayoonekana katika ulimwengu unamuadhiri na kuweka hadhi yake hali ya chini. Ji ma kwan gi romo 120 osetho kaluwore gi midhiero mar oula ma okel gi koth mamedo chwe e pacho kae. Migawo mar arita kwe yango ni ji ma kwan gi ohewo 89,000 bende osedar e miechgi. Jopiny bende omed kwa mondo obed akicha e kindeni. George Bati miyowa ler. E twak mare gi jofwambo, jagoro mongirore migawo mar arita Dr. Raymond Omolo nyiso chiwruok mar piny owacho e kedo kod midhiero mar El Nino, ka olero ni nyaka sani ji ma ok tin ne 2,000 oseresi kendo timnegi thieth. Oyango bende ni kochakore dwe mokalo nyaka tinende ji ma kwan gi romo 120 midhiero mar koth osenego. Ringre ji 9 osegol e oula Mombasa ka ji 4 mamoko to osegol bang' oula ywerogi nyaka e nam Lolwe. From October to date, 120 people have unfortunately died and their families have been duly informed. 9 bodies were retrieved from Mombasa, while 4 were retrieved from Lake Victoria. Saving lives and reducing the impact of the heavy rains through early warning and disaster monitoring remains the government's top priority. Kodhno yangore ni osekelo kethruok mag apeyni koting'o mag Garissa kadhi Wajir, ndara ma South Horr kadhi Laisamis kod pong' mar aoche kamoting'e Wasonyiro kod yawo ma Kiambere. 4 counties have been identified as the worst hits, and this includes Tana River, Garissa, Wajir and Mandera counties. 9 counties including Isiolo, Kwale, Homa Bay, Makueni, Tharaka Nithi, Lamu, Taita Taveta, Meru and Kisumu are also on high alert. Omolo bende koni chenro mag rakruok gi midhiero mar pi oula kod koth chakore gi counties. At the county level, disaster response and security committees have also been activated to coordinate interventions and also address the disaster situation in the respective areas. Jatend migawo mar wuoth Kipchumba Murkomen to nyiso luoro ni midhiero ma ikelo kod kodh El Nino nyalo medore ka kodhno dhi nyime kod chwe ahinya e counties mag Garissa kod Tana River. Ka luoro nitie ni medo chwe mar koth nyalo miyo yawo ma Masinga muom genge kendo kel midhiero ne jodak makono. We are even fearing that the situation might be more serious if Masinga Dam, which we have been told it's been filling at about 0.7 meters per day. If the rains continue in 10 days, then we are facing a serious challenge for Garissa people and Tana River. Jatend migawono kata kamano oseyo joriembo kuom rem bedo motang' gino ma osemiyo oula oywero nyamburko gi ji eigi e kinde ma gitemo ng'ado aore mopong' kod apeyni ma pi oywero. I want to put all our drivers on notice that should we find you, even after you've crossed the dangerously flooded river, we will still carry out punishment in terms of cancellation of the licenses, and you can also be charged for attempted suicide. Ka luoro pod medo kwako chuny jopiny kaluwore kod midhiero ma ikelo kod kodh El Nino, jalup jatend piny Rigathi Gachagua e kinde romo kod jolony ma chano chenro romo mobagi Kwale onyiso jopiny ni yo mapiyo kendo mayot mar geng'o midhiero ma oting'o thoe ma ikelo kod kodhno en winjo wach jolony kendo bedo motang' e kinde mag El Nino. I want to ask the county governments to continue unblocking drainage systems. Piny owacho medo chwalo singo e kinde ma jodak ma Budalangi ywago midhiero mar oula ma koro nyorogi ka jodak ma Bomet bende koni kodhno okelo kethruok mag apeyni kendo ng'iko yore mag wuoth. Venye tunaambiwa hii mvua bado inaendelea kunyesha, tungepata at least watupeleke mahali juu ili tuweze kuepukana na hii janga. Tuna magari yanayopita hapa wako na shida sana, maji ni nyingi sana, hakuna pahali pa kuvuka. Hii barabara tumeahidiwa kila wakati kwamba itatengenezwa, lakini mpaka saa hii wakati huu wa mvua imesidi sana, imeharibika mpaka hata hakuna gari lolote ambalo linapita hapa. Kaluwore ni jokor chal kor lwasi ne olando ni El Nino nyalo biro dhi nyime gi chwe nyaka chak higa manyien. Ting' koro ni kuom piny owacho mondo oket okenge mong'ith mar reso oganda ewi midhiero ma kodhno nyalo manorego. George Bati, Ramogi TV. Moingo familia 500 e location ma Koyugi e kar chung' od bura mar Karachuonyo odong' maonge kama ginyalo chwe wigi bang' pi oula darogi e miechgi ka ute madirom 50 bende pi osegoyo piny kaluwore gi koth madhi nyime gi chwe. Thoth familiago koro ojot e skunde manie alworano. Ali Abich nigi lerno. Ma en skund primar ma Bala e kar chud bura ma Karachuonyo, achiel kuom kuonde ma jogo ma pi mapong' kendo muomore odar e miechgi e gwenge mopogore e alworano sani koro jote. Kae koro olokore kar jot manyien ne mine madhodho nyithindgi, deye kaachiel kod jodongo ma pi oula osedar e miechgi kaluwore kod koth madhi nyime kod chwe e kor gwenge ma pacho ka. Familia go ywago midhiero ma oula osekelonegi ka gidwa ni sirikal omany yore minyalo tiego midhierono. Pi gonwa udi pile pile piny. Sani ne pi ogono ohinyonwa ma pi odonjo nyaka ot. Karinga gonyo dhok. Nagora piny makedo chuo tienda en gi rem ka miwuoro. Chiemo wayudo gimiwa mwanyalo chamo. Kapok giketo project no mondo odhi mbele, to giyie gikwong ging'i ngima mar joma odak kanyo, mondo ging'e ni to jogi gin donge gin dhano kaka jomamoko, mondo ging'i yo ma ginyalo konyogigo. Koro dikes no ema wakwayo ni mondo mi okonywa godo e yo mano agenda maduong' marwa kaka joma odak e iye kanyo. Familia go ywago midhiero ma gikale kaluwore gi nok mar chiemo kod gik mamoko ma ginyalo konyorego bang' ka mwandugi mag udi ne pi oula oseywero. Waol gi dar kama wantiere nikech sasa mwabiro e sikul kata ikwanowa kaka joma obiro manyo chiemo, wan be waol gi dar. Ariyo ne mano nyaka ne wabi ka, kata gima watedi wanono nikech gige wadhi an nakwa sugria ka jirani nachwake sitrungi bech ole sugria kata nyathi ok madhi. Openja ni mama ma to pi ang'o marateng' kamaeni. Kata kaka wachaki nyithindo be wan go matindo mang'eny ma tuoni pig ng'ich cha dhi miyo nyithindo tuo. Ma opogore kod familia bura ma sani pi oula osedar e miechgi kod puothe ma pi oseketho gi cham e igi, bende ute mag dak madirom 50 pi oserumbo piny ma ok nyal chak dagi kendo ka dwaro nitie mondo migepe mag sirikal ochwal kony mag chiemo kaachiel kod mwandu mamoko ne familia go. Achungen is part of Kojwang sub-location kama wadare ji kendo biro camp Bala Primary. Wan gi another camp mantiere Buru Primary. Nitiere ute ma pi ogo piny, though gin e part mar aora ma kama jogi odare gi. Gin bende gin a section to gin upper side of Kojwang sub-location. Ma be we are appealing ni ka nitiere kony minyalo minwa jogo mondo giyud kaka ginyalo dak to wakwayo gi muolo. Nyaka sani kony madwarore mapiyo piyo en gik machalo kaka gik mitiyogo e kambi kuonde ma ji odake machalo kama, machalo kaka ongede, matrese, gige thiedho pi, thieth ma dwarore kuondegi, kaeto gi chiemo ma jogi nyalo konyorego kinde machalo kama. Bang'e kony manyalo bedo mabor manyalo geng'o gik machalo kama kik chak timre gin gik machalo kaka dikes. Koth madhi nyime kod chwe kor gwenge mopogore e pacho ka medo kelo midhiero mapek mokalo ne jogo eko modak e kuonde ma oula thoro dare ji e kar chud bura ma Karachuonyo. Jogo ma sani koro pi osedar e miechgi dwa ni mondo sirikal omany yore mosiko minyalo tiyogo wach oula mosebedo ka darogi e miechegi higa ka higa. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Nyakora Ramogi Ajwang' lipot mar Ali Abich ema wachopo godo e giko mar weche manyien okinyi ma kawuono. Kata kamano chenro magwa bende podi igi lach. Adwa nasoma ne mana ote achiel kae ma Vitalis Ochieng' wuod Gem Karariu ooro kokalo e Facebook kacha kama wantiere live. Owacho kae ni Joyce Oduor asemolo kaka pile an kodu e rupiny. Owacho kae ni doho kane oseng'ado ni chik mar omenda koseng'ado chik mar omenda ang'o ma podi itero ne e apil. Sirikal ni bende dwa dondore. Gima ang'eyo ni kodhi malo ko ome dhi puodhe mana kaka waseganeno kitimo gik mamoko malo. Koro kanyo dorumo mana kamano. Ne oseng'ade but warito neno. Geno mara to onge kochopo malo. Komedo wacho ni to pi ma omuomo mahinyo ji jogo sirikal onego kasre ka oresgi mapiyo kaka marach pok owuoke. To ochwalo mos, owacho ni to mos ne joma oyudo masira mar ndara motimore. Owacho ni an kodu nyaka giko kaluwo chenro gi koni. Nyakora Ramogi Ajwang' in be med mana chwalo mari. Jaote Millicent bende aneno wacho ni an kodu e chenro kaka pile. Lovely Nyakwaro Kol wacho ni asedonjo chon. Rafiki Nyakwaro Pondo wacho ni asemol. Ka Jalamo Japolo wacho ni asedonjo kaka pile. Med mana kete Ramogi TV kichwalonwa pachi kata ote moro amora kotudore kod wechewa manyien kata chenro waduto mag odiochieng' ma kawuono. Wakaw yueyo madundo tok yueyo to nyawadwa Cleophas Oluoch biro bedo katayo chenro mar nonro mar gazet. Kik idhi mabor. Jipange na Viusasa iko hapa sasa. Jishindie maelfu ya pesa kila siku kwa kutazama content kupitia Viusasa kwa shilingi 50 pekee. Kuna mshindi wa shilingi 100,000 kila siku, 500,000 kila wiki na mshindi wa grand prize ya shilingi 3,000,000 cash money. Kushiriki, piga star 487 star 3 hash, chagua jipange na Viusasa, kisha chagua video package ujipatie points na uongeze uwezekano wako wa kushinda mamilioni. Hakuna kudownload au kusubscribe, unaenda tu nywe. Jipange ushinde mamilioni na Viusasa. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB number 2978. Higni 2 nyaka ne wabi e yamo. Joneno magwa osebedo jokorwa ahinya. Kaka yorwa mar goyo erokamano e kindegi duto, warwaki e chenro mar thieth maonge chudo. Free Medical Camp. Tarik 1 dwe mar 12 e kar thieth ma Sena Level 4 e Chula Mfangano, Homa Bay County. Wan gi lakteche kod jolony e thieth mabiro pimo kendo thiedho tuoche ma opogore ka ochakore sa 1 okinyi. Nikech pile wawacho ni ngima en mwandu. Warwakou duto. Nyakor Mgajwang'a gi nengo mar ngima mamedo hidho. Be ing'e ni pok mari nyalo keloni yuto mari? Talent nino nyaka isweti. Ok ni en talent ni koro irie tiendi, irie tiendi ni en ni talent koro biro, no. Ng'ato ka ng'ato nitiere gi pok mare mana Nyasaye omiye. Iyudo ka kata mana anyuola kweri ni kik idhi nyis ji, to kok inyiso ji, ng'ama biro ng'eyi onge. Chieng' tich ang'wen chakre saa 2:30 nyaka saa 3 mar okinyi mar mondo mi wamiyi jip makare kaluwore kod pok ma bende intiere godo. Omiyo tudri kod an Sharon Ong'awo. Chieng' tich ang'wen chakre saa 2:30 nyaka saa 3 mar okinyi e TV mar Ramogi. Kwakeloni chenro mano mar pok opogore. I got my cancer when I was 16. I explained to the doctors, they told me that it's just adolescence, I'm just maturing. We see cancer even in one-day-old babies. Ang'o makelo kansa? To be thieth mare nitie? 50% of cancer treatment is information. To e okang' mane? The doctor tells you go and look for $1 million, you have no choice. Be in jatuo mar kansa kata jatuo mane otony e thieth mar kansa? Kansa e kuku mar wach. Dweni 1 ka 1 e Ramogi TV. Tich adek tarik 29 dwe mar 11 higa mar 2023. Kik bai. Ikri ne wuoth makende mar puonjruok weche thieth kod rito ngima ji. Nitie gik moko mwanyalo timo mondo mi wageng' tuoni. Kochakore kar yeng'o nyaka kuonde thieth. Kik imuony yath moro amora kapok daktari opuodho. Wabiro wuoyo gi ji e yo mabiro mulo chunyi kendo miyo pachi yawre. Awuoyo about cerebral palsy. Anyalo nyiso jonyuol mamoko ni gimbe kik giluor. Ng'eyo en teko. To kodok korka ngima mar del, bedo gi ng'eyo nyalo kelo lokruok maduong'. Wach chanjo mar jomadongo, ng'eny ji ok dhi nikech ng'eny ji kia. Bende wariwo jowinjowa e mbaka madhi nyime kokalo kuom nonro matimore e lela. Nitie program moro mabiro miluongo ni penj laktar. Ober ahinya nikech opuonjowa gik mang'eny. Koda ka tudruok e yor mbui. Riwri kod Ruth Otieno e penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. E ohala gi mwandu, wakelo ni jolony e weche ohala. It is important mondo wan kaka joluo wabed gi dongruok. Wafwenyo ni adiera matut mag timo ohala. Tijni kidwa time en mana mashin mar luoko to gi kuma inyalo yude pi. Wawuoyo e wi yore makare mag timo ohala. Kisechopo e level mar bedo brand, onego bed ni gimoro amora mitimo en gima timo ang'o makelo pesa. Wakonyi dongo ohandi ka wamiyi yore mag kano mwandu. Investment group kawache mana gi nyinge no en choko pesa kasto ikete kamoro kasto ogolo nyinyo. Mabiro konyi e kinde mabiro. Omiyo wakwayo ni ji duto oket pesa gi e savings mondo wapuonjgi kaka gibiro tiyo godo. Riwri kodwa. Chieng' tich ang'wen saa achiel gi dakika 45 otieno. Mana e Ramogi TV. Ik milimili mar dhogi ne wuodh kit chiemo mopogore. Chenro ka chenro dhialo mit chiemo. Chiemo gi nyadhi mopogore. Rabuon ni apidho apidha iluongo ni sura mbaya. Lony tudore kod kitwa. Ok en mana e wi chiemo. Joluo wacho ga nang'o? Nyako dhi ga tedo. Nabiro tedo. Ai biro tedo. En hera gi lony moketi e loso chiemo ka chiemo. Sama koro gibage, sama idhi moye, to nimedo ne sukari matin. Sukari miyo konyo gi fermentation. Omiyo, kihero chiemo, in jatedo, kata mana ng'ama ohero tedo, tudri kodwa tich adek juma ka juma e chenro mar tedo gi chiemo gi Jaelieta mana e Ramogi TV. Ka osiep motegno kod joot moherore ritore. Nyako cha. Hey. Timondo ndisori. Wayudo ng'eyo tonggi. Ipani akia gik mitimoga. Koro wengi donje matusi na ukweli donge. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Udogo shwag wene Musa Jakadala. Justice for Odi. Ng'ane ngima nyar kochia kod osiepene kaachiel kod joodgi. I am busy. Gima ruoth omiya ok anawene jachien. Sama giromo gi pek mar ngima, joot kod osiepe. Nyasaye neno gi wang'i ma ok opimni. Akwayi ni mondo imak tie jakaribu to kopuodho tilew chunye. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Nyakocha irachna e joka. Koka ite to tegore mana ka it apuoyo manie goro. Nyar kochia, tich abich ka tich abich, saa achiel gi dakika 55 otieno. Mana e Ramogi TV. Nyako Ramogi Jwang' machiegni wantiere kar kae, nonro mag gazet nitiere kar kae. Happy birthday Ramogi TV, higni ariyo mar Ramogi TV Nyako Ramogi Jwang' kama wantiere sani. Iwacho ni higni ariyo nyaka nobed e yamo. Gik mathoth osebedo ka timore e gazet kochopo odiochieng' ma kiny dhi bedo ka koro wasetime higni ariyo e wang'e. Kama wantie kar ka, wagoni erokamano kuom kete kar kae Ramogi TV. Ka wakoni ni kama intiere kanyo in janeno ma wageno kendo ma wahero ahinya, erokamano kuom bedo kodwa ka watayi e thuoloni mar higni ariyo. Erokamano kuom bedo kodwa ahinya e chenro ni mano mar ru piny kod mbaka oromo ahinya. Chenro waduto mag Ramogi TV obagne budho mar tipo juma ma wantiere ni. Mano kachako kaunti ma Homa Bay, chako wadhi nyaka e kaunti ma Siaya. Kamoro amora ma intiere, joma nie kaunti ma Kisumu, wadhialo jok manie Migori, wan kodu achiel kachiel. Machiegni e chenro kiny ma kawuono, an nyinga Cleophas Oluoch, ja Kisumo ka nyakwar Mokeo nyaka Chango, ka wamedo mana koni ni tudri kodwa e mbuiwa mag Ramogi TV duto. Kawuono hashtag mitiyogo kacha en mana Ramogi at 2. Kaeto itiyo kacha kod Ramogi higni ariyo. Kitiyo gi mano tibedo kod odiochieng' makare ahinya ka wadhialo odiochieng' ma kawuono ma en higni ariyo ka Ramogi TV osebedo e yamo. Machiegni ahinya bed kono nyaka giko. Ma en nonro mag gazet, ka warango ni gazet ma kawuono nitiere kae kod Chris Owino, jafwambo wa e weche mag siasa ma bende osebedo kogo tach sigana mopogore opogore jumani, ma bende osebedo ka goyo ute fwambo mopogore opogore, mano kotenore kod weche manyien ma bende nitiere kar ka. To mokwongo amiye thuolo mondo mi omos ogandawa, kaeto bang'e wadonjo adonja twak. Chris oyawre kendo machiegni. Erokamano Cleophas, oyawre. Nyasaye otayi kotaya koni. Otaya e yo makare kendo wacho ni higni ariyo osekalo. Higni ariyo mar Ramogi TV chal ni nade? Yes, mana kiwacho en happy birthday Ramogi TV. Wan kaka jofwambo mag Ramogi TV wamor kendo duoko Nyasaye erokamano kuom tayowa nyaka ne wachake nyaka kama koro wachopo higni ariyo. To moloyo janeno mar Ramogi TV mosebedo ka miyowa mijing'o kohero weche ma chenro mawakelo kaachiel kod weche manyien ma wafwambo negi. En puoch kod pak na jahera mar Ramogi TV ne bed ni onge dak wabetie. Med sirowa, med tayowa, to wabende wasingo ni wabiro miyi weche manyien, weche migombo winjo kod weche migombo neno mana e Ramogi TV. Yes. Aya, nyakoro Ramogi Jang' isewinjo kae kama itoko nie weche gi duto mano ka wasebedo ka watimo nigi bende e kinde mokalo. Antiere ka kod gazet mar Daily Nation kod mar The Standard. Yiena mondo mi achak kod gazet mar Daily Nation. En mor e kinde machuok ahinya kendo bedo Ka oganda rito ni gik magi mantiere kar ka onego bed ni timo. Warang ane ite mokwongo gazet mar Daily Nation mondo mi ang' wakoni ane kar kae ni wan gi weche machalo nade. Nitie weche mag oula ma nyaka sani yangre ni ji 120 osewito ngimagi. Mago ka nitiere anyuola mohewo 89,000 ma bende osegol e miechgi. Mago ka nitiere kaunti ma Garissa, Wajir, Mandera kod Tana River ma bende koro kale kale midhiero maduong' ahinya. Kamachielo nitiere mago ma bende nitie kar ka momi pek. Chris ne luwo sigana ni. Sigana mantiere kar ka gin weche mantie e doho odiochieng' manyoro mane nitiere kacha Justice Mugambi Meoli kaachiel koda ka David Majanja owach ni osuru no mano mag udi oyudo ohinga koso ochalo gima chalo nade. Korka kori iluwe iye kacha intiere kanyo sama gino timore. Miwa ane picha gi toke ka jatend piny Kenya bende nolose. Cleophas mana kiselero nyoro nyo wan e od bura Milimani Law Courts. Aparo sie mana achopo e od bura kar saa 3 kod dakika 15. Agoyo mbaka kod achiel kuom jofwambo ma tiyo e od fwambo moro e pacho kae mosebedo ka goyo tach e weche mag doho. Ang'ise ni to kawuono ineno nade, piny dhi nade? To ong'isa ni Chris, ikri ne shock, another shock kawuono bende, ikri ne gino madhi buogo jopiny kendo apenje ni ang'o madhi buogo jopiny? Onyisa ni kaka anene, aneno ka doho dhi miyo sirikal buok ewi wach mar osuru mar gero udi kaachiel kod chik mar omenda mar 2023. Tanyise ni ndiyo wan kod geno ka oganda jo Kenya ewi doho ma pacho kae. Kata kamano geno marwa ok duong' ahinya. Ne ok an kod geno ni doho nyalo golo chung' kama ne gigolo odiochieng' manyoro. Lakini mana ka jafwambo moro nyo onyisa kapok bura ochakre ni waikre ne buok ma doho dhi miyo piny owacho buok. Koro kane ochopo kar saa 6 kod dakika 45, Justice David Majanja nyoro o confirm weche mane jafwambo wadwa otemo liekona. Nyoro owacho ni chik mar osuru mar gero udi ma piny owacho osebedo ka juogo jotich atamalo 1.5 mar osara margi dwe ka dwe ne olos ataro mar chik nikech onge kod mise motegno mar chik kaka dwarore. Justice Moeli Christine kaachiel kod Justice Lawrence Mugambi ne owacho ni KRA osebedo ka wacho ni negi luwo chik e kinde chenro mar choko osuru mar gero udi nikech ne omigi chik ma kamano kaachiel kod duol gi migawo mochung' ne weche mag lope. Kata kamano joyal buche adekgo mag doho mamalo ne onyiso KRA ni migawo manyalo miyogi teko mar choko osuru moro amora manyien e pacho kae en mana migawo mar omenda, the National Treasury, ma ok migawo moro amora. Kendo nyisogi ni onge ka ginyalo wacho ni migawo mar lope nomiyogi teko mar choko osuru. Mano en ataro kod chik. Mane omoro jopiny, ng'ato ang'ata manie doho nye mor mopogore kod jok mane sirikal mar Kenya Kwanza ema ne chunygi ok mor. Lakini ji te manie od bura ne mor e kinde ma joyal buche adek ne ogolo chik ni osuru mosebed ka ijuogo jotich mag piny owacho ewi chenro mar gero udi ma nengogi ogonyore odhi ataro kod chik nikech onge kod mise motegno mar chik. Kata kamano George Murugara, mano jatend komiti mar od bura mochung' ne weche mag chike manyoro loso e lo Kenya Kwanza, nyoro kwayo doho mondo omigi thuolo mar ndalo 45 mar duoko ne jo Kenya pesa ma gisegabedo ka gijuogo jopiny ewi osuru mar gero udi kaachiel kod loso weche mag contract mag jogo magero udigi. Kane ochopo kar saa 9 Cleophas, mor ma oganda jo Kenya ne en go ne ong'ad machuok. Mor ma jopiny ne en go ne ong'ad e machuok. Joyal buche adek ne ong'ado e yo achiel ni gimiyo piny owacho thuolo mar ndalo 45 mar neno ka ginyalo keto odgi e yo makare, loso chike madwarore ka gidwaro mondo gidhi nyime kod juogo jopiny osuru mar gero udi, kata giduok ne jopiny osuru ma gisebedo ka gijuogo jotich dwe ka dwe atamalo 1.5 mar osara margi. To nochal nade Chris odiochieng' manyoro no kacha okil Kamaloka ma bende nitiere kar kanyo e kinde mane giloso Evans Oganda. Oganda ma bende noloso kod Ramogi TV odiochieng' manyoro wacho ni en buok Ma ok gima ne gigeno winjo. Eric Theuri bende ogaye mano mar LSK bende ne ochiwo pache. Kendo paro mane nitie go kar kanyo en ni sirkal omi mana thuolo mondo mi oket odgi e yo makare mondo mi giduok chikno kendo odhi mana mbele. Manyiso ni doho pod tiyo gi sirkal e yo manyalo bedo ni kata ka oseng'ad bura ma kamano, imiyogi kwayo, gichiwe sano sano to pod gidhi kode nyime. Cha, mood ne chal nade e kinde mane untiere e od bura kacha? Cleophas, seche mane joyal buche adek osewacho ni chik mar osuru mar gero udi ma nengogi ogonyre ma piny owacho osebedo ka juogo jotich atamalo 1.5 mar osara margi en ataro mar chik. Doho ne opong' kod mor. Ka ing'iyo yore mag tudruok mag mbui, obed X, obed Facebook, obed Instagram, dhano ne mor. Lakini kane ochopo seche mane Murugara ochung' ka okwayo mondo omigi ndalo 45 mar keto odgi e yo makare kendo duoko ne jopiny omenda mosebedo ka ing'adogi. Joya okinde duto, okinde mag Azimio, anyalo paro Dudley Ochiel, anyalo paro Ochieng' Oginga, anyalo paro Eric Theuri mano ker mar LSK kaachiel kod Evans Ogada. Nyoro onyiso doho ni onge kaka inyalo yudo jakuo ka gitiyo kod mfano. Ka isemako ng'ato kokwalo dher ng'ato, timiye ndalo 45 mondo odhi nyime kod kwalo, bang'e tibiro make iduoke e sel. Ne giwacho ni so long as ni iseyudo ni ng'ato oketho chik, ok onego bed ni kendo imiye ndalo moko 45 kata ndalo 10 madhi nyime kod ketho chik. Mano ne giwacho ni chal kama ne doho omiyo sirikal thuolo mar mondo odhi nyime kod ketho chik kuom ndalo 45. Nikech seche mane gimiyo piny owacho ndalo 45 nyiso ang'o? Nyiso ni ndalo 45 gi KRA pod biro juogo jotich atamalo 1.5 mar osara margi ataro kod chik. To doho ema ne owacho ni gini en ataro kod chik. Koro kiseyudo ni gimoro en ataro mar chik, kendo imiyo sirikal thuolo nade mar dhi nyime kod juogo jopiny ataro mar chik. Mano miyo sirikal thuolo mar dhi nyime kod ketho chik. Gini ne ok omoro ji kendo ne en buok. Aya, nyakoro yes. Jwang' mano nitie kanyo ite mokwongo ang' isome bende ite mar 4 kod ite mar 5 gazete mar Daily Nation. Bende kamachielo wakoni ka ni gazet mar Daily Nation piny kae nitie sigana moro mantie kar ka. Mokwongo en mano mar Raila Odinga ma koro bende lieko weche manyalo bedo kar kae. Ang'e ni ka weche thoth ahinya monego bed ni warango kata malo kanyo weche mag mantie ite mar 12 maduoge mano ka wadhi kode nyime kar ka. Nitiere sigana mantie piny ka. Raila hints at a return of protests. Mano gima nitiere kar ka koro nitiere ite mar 6. Tiende nang'o e kinde ma twak ma kama bende osebedo kadhi nyime? Cleophas, adiera makende en ni report mar komiti matayo twak e kind Kenya Kwanza kod Azimio mane ogol ayanga chieng' ngeso juma mokalo ne ok orwak kod mor kod siso mane jopiny osebedo ka ritego. Jopiny, jolony kaachiel kod josiasa ne ok mor kod report ma kamano kane giwacho ni en report ma ndhem ndhem. En report mobedo compromise kod dho ngere. Ne ok ochung' motegno kane geno mane wan go. Nikech ang'o? Mokwongo, achiel kuom gino mane jopiny dwaro ni mondo report mar twak e kind Azimio kod Kenya Kwanza olosie kendo omi pek ne en duoko piny pek mar ngima. To kopo ni sirikal ne otamre ni ok ginyal biro kod yore manyien mar duoko pek mar ngima, gino ne omiyo jopiny ok obedo kod mor kendo ne ojaro report mane kweth mar Kimani Ichung'wa kod Kalonzo Musyoka ne ochiwo chieng' ngeso. Kata kane ne wan kuro, kata mana nyasi mar chiwo report no Cleophas ne en nyasi ma ndhem ndhem, nyasi moro amora okalo ka. Ne ok en nyasi motegno. Kendo ka wan jofwambo ne wan, nikech nonego bed ni igolo report no kar saa 6 odiochieng'. Kane ochopo kar saa 6 pod gilorore e utegi. Kochopo kar saa 8 Kalonzo owuok oko to nyisowa ni nitiere gik moko mwaloso matin. Kochopo kar saa 11 wabiro luongo mondo wagol report. Kane ochopo kar saa 11 pod giyware. Saa 1, saa 2 nyaka saa 3. Mano ema ne nyisowa ni report mane dhi wuok ne osebedo, wasebedo kod ranyisi report ne ok odhi bedo report madhi moro jopiny. Kendo mae emomiyo ogai mar Azimio Raila Odinga ne owacho ni po nono ni sirikal mar Kenya Kwanza ok oduoko piny pek mar ngima momako jopiny afwanda ma tamo kata miyo japiny midhiero matek e keto chiemo e mesa. to ginyalo dok e ndara mar kedo mondo giduok mondo sirikal mar piny owacho mar Kenya Kwanza oduok piny pek mar ngima nikech e piny Kenya kar kae ng'anyo e dholuo kata dhok ma sirikal winjo. Kata kamano, magi wadhi winjo odiochieng' ma kawuono e kinde ma duond bura mar ODM dhi timo romo mar jokanyo, jood bura mag ODM dhi romo kawuono e log tich mar jatend duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka kama gidhi golo chung' margi ka ODM ni to gidok e ndara koso gidhi tiyo kod yo mane mar sundo piny owacho mar Kenya Kwanza mondo owinj ywak mar jopiny mar duoko piny pek mar ngima. Koro wadhi winjo e romo mar ODM odiochieng' ma kawuono. Aya, nyakoromo gi jwang' mano bende ang' wakoni matimore kar kanyo. Wadhi ane ite mar ariyo. Nitie sigana mantiere kar ka madani bende warang ane weche ma gigi bende timore nyakoromo gi jwang'. Osechak ndalogo mag 16 mag kedo kata go lwenje mago ma otenore kod lwenjego mago mag kit chwech kaka inyalo tiekgi e kind oganda. Nitie gigo matimore e masaa mar piny Kenya kata iwacho ni magi mantiere e alwora mopogore opogore. Iwacho ni nyaka sani gima nitiere, nitiere nek mag joma mine to ahinya joma mine ma hikgi oniang' Chris ma bende iwacho kar ka ni jogi manegogi gichomo mana joma mine ma hikgi oseniang' kendo ginya bedo kanyo ka iwacho ni en gino ma itudo kod dwaro mwandu mag anyuola e kinde ma gintie sani wakelo nek machalo kamagi. Kendo iwacho obila kata ka jogweng' wacho ni obila oling', obila koro ogolo duondgi kendo obila wacho ka ni magi gin gik moko mantiere kar ka kendo gidhi yudo thuolo mar golo kata tang' nyiso oganda joma gima osebedo ka timo nek machalo kamagi ma bende osebedo kata katimore adieri e gwenge mopogore opogore. Ka nitiere ng'ama miyo moro bende mane owang' Iwacho en en entiere masira moro mar mach. Owacho ni en ok masira, en mana gima ochan e yo makare. Miyo ma jahigni 60. Nitiere weche ma ok ochomre tir seche moko ni e kind oganda manyiso mana koso lony e kind jopiny kata e kind oganda ni sa asaya ma gik moko ok dhi maber ne anyuola moro to idhi manyo libamba ma miyo ma hike oniang' ma wiye osete obedo rachar. Iwacho ni ma seche moko ema timonegi weche mag juok. Seche moko itudo mine ma hikegi oseniang' gi kod weche mag juok ma en gino manyiso onge mar lony e kind oganda. Aparo ni e kinde ma wantiere ni onego bed ni jopiny ng'eyo ni onego bed ni wagolo pachwa e weche mag juok, wayawo pachwa mondo wabed jogo ma olony. Nikech onge ka inyalo wacho ni aneno Cleophas, Cleophas osebedo kod higni mang'eny, koro kopo ni weche ok dhi maber e dalana to ni jiranda ma hike oniang' cha nyalo nyalo bet sim kodhi na e weche mag ajuoga. Mago gik mane onego bed ni watimo kinde machon. Wach moko mag tudo joma miyo ma hikegi oseniang' kod weche mag juok to moloyo e kind oganda gin weche monego bed ni wakwedo motegno kendo obila onego bed obila kaachiel kod migepe makedo kod weche ma kamagi onego bed ni kawo okang' mager ne jopiny mosebedo ka kawo chik e lwetgi ka gigetogo joma mine ma hikgi oniang' kendo tudogi kod weche mag juok e kind jopiny. En gima nyiso koso lony kendo en gima onego bed ni sirikal kedogo motegno nikech jogi ngima dhano Nyasaye machiwo to onge ng'at momi, onge ng'at ma omi ratiro mar kawo ngima nyawadgi. Kendo en gima onego bed ni jopiny, oganda kwedo motegno nikech ng'ato ang'ata nikod thuolo mar dak. Ng'ata Nyasaye ema chiwo ngima. Ok onego bed ni ikawo ngima mar jawadu nikech hike ma en go. To kopo ni ni chich kod gik ma kamago, onego bed ni ka in kod neno moromo ni ng'ato seche moko ema kelo weche moko maricho e anyuolani. Ken, ka, ka nitiere neno ma kamano ma bende ang'e ni onge mano mago gin na weche mag siasa mag pesa boro. Kopo ni in kod neno ni ng'ato ema sim ketho anyuolani kata kod weche mag juok, chiwie neno ma kata doho nyalo winjo ni ma en neno kar kawo chik kendo nego ng'ato ka ichich kode ni en morocho anyuolani e weche mag juok. En gik monego bed ni wasewere kodo kendo onego bed ni nie tokwa nikech piny oselony kendo wachomo kama piny olony. Aya, nyakoro mogi jwang' mano bende yudo kanyo makare. Soma ne ite mar ariyo kar kanyo kae to bang'e nitie sigana machielo bende madane mondo mwaranga ne e weche mag din. Mbele ka nondike ni unholy ok en gino ma bende chalo malong'o ahinya e kinde ma wantiere kar kae. Chris, waranga ne gino matimore bathe kacha e ite mar adek mano matimore e county diocese ma Nyeri maneno kar kae. Ma en kanisa no miluongo ni St. Archangel Michael Parish mantiere Chuka. Mano kama ntiere gigo ma bende iparo godo Blessed Sister Nyatha. Nyatha ma bende kama nitie kar ka nitie jogo mane temo kwalo gigo mantiere kanyo e kanisa mayudore e diocese mano ma Nyeri. Mano kama ne oike Sister Irene Nyadha, mano kama entiere kar kanyo, ka entiere kar kacha, entiere yo kendo chomo mano kar joma nitie din kopere wacho ni ochomo Sainthood gima nitie kar kanyo kuom kama gineno kendo obila wacho ni koro osechako timo nonro. Dwe ma wantiere ma koro rumo kama wachomo gikone ni bende bende ne waneno kuo moro mar kuo mar kanisa moro e gwenge mag Kisii mane ochan kod moko kuom jokuoye mapok omak nyaka sani. En gima osebedo ka timore e kinde mokalo ma jopiny, sasana jokuoge, ok jopiny, jokuoge osebedo ka monjo ute lamo mar dhi kawo gik ute lamo, gik moko mag thum ma jo ute lamo tiyogo, kaachiel kod gigo duto te mayudore e kanisni. Kendo en gima ok orie long'o ni jokuoge dhi nyime kod monjo kanisa. Kanisa en kama ogwedh mok onego bed ni kata kopo ni en kuo mar okombe, to koro en kuo mar okombe ma itero nyaka e kanisa jowadwa. Wabed joman gi lony. Nyakora Mugejwang', mano kama gintiere kar ka, wach ni kama ne gintiere kar kanyo no yud kaluwore kod Father Peter Githinji, ne giwacho kanyo ni kama ne gidhi manyo, ne gidhi manyo kama nokete mwandu mopogore opogore. Wacho ni gigo mane sister jatiyo godo ka koro kochokgi kendo koketgi kumoro achiel kama okan-gie. Iyudo ka jokuoge odhi temo kata manyo kata yiero nang'o nitie kar kanyo. Kata kamano ne ok otimore. Nyakwar Mugejwang', ang'e ni e ite mar 4 gi ite mar 5 owach kanyo ni bad week for Ruto. Nitiere doho mochungo gik mopogore opogore, gik moko 3, osuru mar udi, nitiere mano mar thieth, nitiere chenro mag uso kata keto Mombasa kod Lamu ports e lwet ji giwegi. Mago duto doho ochungo. Anene kochopo higa manyien ni gidhi timre e yo machal nade. Mago mag Mombasa kod Lamu ports, Chacha Mwita nochiwo ng'eto makamano Milimani Courts, kaachiel koda ka moko mantiere kar kanyo. Mano bende ne waserango e ite mokwongo. Kaachiel koda ka chenro machielo bende mantiere kar kae, nitiere mago ma bende nitie bathe kanyo ka jatend piny Kenya, William Ruto, wacho ni wechegi mag gedo Chris, bende ose housing levy ni osebedo kacha ka konyo oganda maromo sani 120,000, mano kaluwore kode. Owacho ni kendo komiye thuolo mondo mi olos chike e yo makare, odhi chopo kacha 200,000 mondo ne ane kaka gigi bende nyalo chopo e yo makare. En gi geno ni pod idhi los chike nikech gino mantie kacha gin legal frameworks, gin mage mag chike, bugni mage mantie kar kacha ma mag chike mane ok obugi e kinde mane twak ma kama dhi nyime kata bura ma kama dhi nyime. Koro sani ginyalo thuolo mondo mi gilosi. Cleophas, ok en picha maber. Ka opo ni doho nyalo chungo chenro 3 mag sirikal e juma achiel, ok onyis picha maber, ok onyis piny owacho matiyo kaluwore kod chik. To me piny owacho mane osingo e kinde campaigns, kendo ne oseyo jatend piny machon Uhuru Kenyatta kinde campaigns kaka jatelo mane oketho chik kendo nochayo chik. Kane giwacho ni gikawo telo to gidhi tiyo ne oganda jo Kenya kaluwore kod chik. To nyaka ne William Ruto kaw telo, doho osebedo ka mieno tend piny owacho mare kod weche mag ketho chik. Koro aparo ni jotelo mag piny owacho mar Kenya Kwanza onego bed ni gidok e drawing board mondo gigore msasa. Gipenjre to ang'o marach, kanye mwadhiye, nikech doho osebedo ka ang'uko chenro magwa kinde ka kinde. Ang'o dibed ni Attorney General ema ok miwa paro maliw nikech en e jang'ad rieko ne piny owacho, kose dibed ni wadhi ga ataro kod paro momiyowa? Ok en picha maler ka doho osebedo ka chungo chenro mag sirikal kinde ka kinde kuom ketho chik, to me sirikal mane osingo ne jopiny ni gin gibiro tiyo kaluwore kod chik kendo seyo piny owacho machon mar Uhuru Kenyatta. Cleophas, wach mar ni chenro mar gero udi osechuogo tije maromo 120,000 e pacho kae. Magi weche mag Ruto ma okwan kod adiera nikech maonge nonro manyalo yango adiera. Me sirikal mar Rigathi Gachagua, jalup jatend piny owacho odiochieng' ma kawuono ni wasemiyo counties bilion 10 mar kedo kod midhiero mag oula. Kochopo kiny Ne ok wawinjre ni wabiro miyou pesa moro amora. Pesa murito no onge kama Pesa obire. onge kama bende ok odhi biro. Koro ma me me Ruto achiel achiel mawacho ni kochopo dwe mar auchiel bech gas dhi lwar nyaka siling 600. Mine ikre uru ni wadhi miu gas mar siling 600. Kochopo bang' dweche 8 wadhi miu simbe smartphone e nengo mayom pok waneno. Kochopo bang' higa achiel wadhi chugo tije milion 1. Ruto e manifesto mar Kenya Kwanza, an mana cover Kenya Kwanza manifesto launching, niluonge ni The Plan. Oyango ni ne gidhi chugo nafas mag tije milion 1 higa ka higa. Owe nyisowa tije 120,000. Omi onyiswa tije milion 1 mane osingo ne rowere, watu wa boda boda, watu wa mamboga. Mago gik mwadwa ng'eyo. Koro thuolo mar tugo kod wi jopiny oserumo. Koro tich En tich tich. otire. Yes. Aya nyakwara Mojwang' kama gintie kar kanyo bende agena ngisoma ne ite mar 8 kanyo nitie sigana kotenore kod mibadhi mantiere kacha e wechego mag kelo modhi mag tedo e pacho kae. Mano koro ka sani nitie jogo ma koro ochopo e nyim okwach kich mondo mi girang ane gik mopogore opogore monego bed ni watimo kar kanyo. Ang'e ni ang' wareng ane wadhi nyaka e ite mar 12. Nitie wechego mago mag pension kata keno kata kungo ne kinde mabiro, to ahinya e kinde ma koro bende tich isetieko. Ondike ka ni en old age. Oganda mathoth koro sani ok ne tiende mano mar kano omenda ka giikore ne old age. Mano kaluwore gi nonro ma bende oseyang kar ka. Jafwambo mano mar Daily Nation Daniel Ogeta ondike kar ka koro wacho ni nitiere oganda mathoth ahinya ma bende koro osebedo kacha ka ochako. Awacho bende migepe mopogore opogore Chris, ma nyaka sani koro ochako chenro mano mar neno ni oganda okano omenda mondo mi okonygi ane kinde mabiro ka koro po ni gibedo jodongo kata tich orumo koro gitieko, gisedhi e retire, gik mage monego bed ni koro gitimo e kit dak margi ma gintie go kar kanyo. Cleophas, gin mineno ka jafwambo wadwa Ogeta ondikoni. Dhi adhi goye mbaka kod jatich mar sirikal mosedhi retire mondo ogonie mbaka mar yudo omenda mar aheri. Idwa luyo busol mar weche mar erum. Idwa manyo gini kendo en tich, en kama en chal manyo tich. Mondo iyud osara ni, aheri mari nyalo kawo higni 3 ti ichopo iwuotho Nairobi higni gi higni mondo kiyudo pesa ni to en pesa mane ing'adi dwe ka dwe. Magi gik mwawacho ni gin mibadhi manie sirikal. Kata mikelo wach moro mar social insurance fund ma doho ochungo ni. Ma koro iwacho ni ing'ado ijuogo omenda mang'eny mar mondo odhi e okumba mar thieth. Cleophas kidhi e od thieth kod okumba mar NHIF kata SIF midhi kelono. Nochiedhi kod tuo ma bei mare ohingo shillings 20,000. Daktache ok obi kata kama entiere. Giwacho ni magi ma pesa mok dhi kel kod sirikal. To sirikal to ng'adi. Aheri ging'ado jopiny pile ka pile. Ing'adi to ing'ado jopiny. Lakini kochopo seche ma koro onego bed ni isedhi retire, monego bed ni imiyi pesani. Yudo pesani ok yot. Idwa luwo ne yo joma osegogo mbaka mosedhi retire wachona ni giseluwo pesani koro giol kodo. Gisetiyo kod fare, giol kod, giseuso nyaka kila kitu ka gibiro go manyo fare mabiro Nairobi mar yudo omenda mar aheri to nyaka sani pok giyude. To sirikal to ng'ade dwe ka dwe. Ing'ade mar ang'o kopo ni dak konyi e kinde ma isedhi retire. Ka kendo nyaka imanye kod higni kata higni 3. Aya, nyakoro moge jwang', mano nitie kar kanyo, some ane iwinj ane kaachiel koda ka sigana machielo mantiere kar ka. Oganda maromo 120 osewito ngimagi ka koro mieche maromo 89, 89,000 bende koro osedar kawuok e gwenge gi. Chris, gima owuok odiochieng' manyoro, inyalo wache ang'o? Jogi ma koro bende wacho 13 kuomgi 9 noyud e kaunti ma Mombasa, mano iwacho ni noyudgi e kaunti ma Mombasa ka gin e pi. Mano ogol e pi, ringre mano ogol e pi kacha maromo 13 ma 4 kuomgi ne nitiere Nam Lolwe. Gigo mantiere kar kanyo, tiende nang'o? Kwan ma PS Raymond Omolo ogolo gi kwan mane Hussein Mohamed ogolo mana nyocha pogore kod kwan moro mamalo. Kwan manya chopo kata kanyo 50. Nikech Hussein Mohamed kawacho ni ji 76 ema owito ngimagi, anyuola maromo 38,000 osedar kawuok e miechgi. Nyalo bedo ni ma kwan mano kawo kinde moro machon, nikech sani gima timore ema chal ni kata jofwambo ne penje ni nyalo bedo ni kwan ni malo koso kwan ni kare. Wacho ni ooyo, mae kwan mantie. Seche manok bang' mano waneno ka Raymond Omolo ogolo kwan machalo kama. Pogruok machalo kama nikech ero kaw kaw ji 13 ka mede kwan mar Hussein Mohamed cha ochopo kanye ma ne ni kod 76 jogo mosewito ngimagi kimede 13 no ero chopo kata 89. 89 ni kirango kae kuom jogi mantie e wiye kae sirkal nyalo bedo ni gi kwan mopogore koso nomiyi paro machal nade odiochieng' manyoro kane iwinjo kwan ma kama Raymond Omolo bende owuok ochiwo kwan mage Hussein Mohamed nochiwo kwan mage kawuok ka jot mar jatend piny Kenya. Nyalo bedo ni chenro to ok gin mana machamaka mago mag chwalo kony. To bende rochruok e weche mag kwan nyalo wadhi gi kwan mage ma nyaka sani nikech ok nyal wacho ni ji 20 moko omedore e kinde maromo seche matin e 24. Cleophas, tiyo kod sirikal ok en gima yot. Sirikal e kinde moro amora kata kopo ni wach gimoro midhiero moro otimore, inyalo paro midhiero mar Shakahola. Kwan ma sirikal chiwo kod kwan ma ute fwambo chiwo opogre ga nyaka nene. Me sirikal ma ndalo mane oganda otho e maandamano mag suno piny owacho mar Kenya Kwanza oduok piny nengo pek mar ngima, sirikal ne owacho ni ji motho gin ji 15 e kinde ma duol mochung' ne kedo ratiro mag oganda kaachiel kod ute fwambo to wacho ni ji mohewo 35 ne owito ngimagi. Ka sirikal ne me sirikal mane owuok ka wacho ni Azimio ne ogolo ne odhi e ute kano ringre jomotho kendo goyo picha kod ute joma kod joma osetho mondo omed kwan mag jogo mane ong'ielo rengo e kinde maandamano mag Azimio. Sirikal ok osebedo ka wacho adiera. Koro mana kiwach ka bende in kod midhiero e wacho ni ilu mane? Ilu wach mar Raymond Omolo kose wach mar Hussein Mohamed jaloso e State House? Mane wabende kama jopiny nitiere, kama kama wach mwaluwe matek. Yes. Wang'e maber onego bed ni watieko gazet ite mogik warang'ane nitie gik mathoth matimore kar kae kik wadhi e gazet mar Daily Nation kanyo wasetieko Champions League kawuono nitie kar kae wacho ni it's a do or die for bottom placed Red Devils. Man U kawuono rakore kod Galatasaray ma bende girakore go saa 2:45 ang' isom ang' irange kar kanyo miya pek e gazet mano mar Standard ang' isome kar kanyo mondo ibed ane kod ng'eyo. To nyaka sani bende ang' waparni ni Andre Onana ema top clean sheets mano ka gitiere kar kanyo mana mondo mi ing'e ni mano tiende nang'o mane league ma Ingereza kaachiel kawuono nitiere WAFCON qualifiers mago piem mag jok ma mine mago adhula pacho ka nyideni mago adhula Harambee Starlets tugo kawuono timore Nyayo Stadium saa 9. Chris ang' wadhi koso pod ang' iluwo weche manyien ang'e ni mano nitie kar ka Kenya rakore kod Botswana odiochieng' ma kawuono to entry en free gidonjo nono kawuono ji ok chudi mano ka gintiere kar kacha ang'e ni gima ntiere ite mokwongo mar gazet mar The Standard chal gi mano man e gazet mar Daily Nation ok ang' wamule sani mi wadhi e weche mag tuke ka watieko gi wach mogik mar Chris weche ma bende wasekelo kawuono. An akwayo hawi maber ne nyidendi ma pacho kae madhi tugo kod piny Botswana donge e Nyayo Stadium kendo akwayo jopiny mondo owuog oko kar romgi mondo gidhi pak Harambee Starlets ma dhi tugo kawuono. Kata kamano an to an iyud kapod amanyo weche mag manyien mar miyo jopiny ler. Kata kamano bende ok adwa ulcers. Ok adwa ulcers ma iwacho ni tujaze stadi no ok adwa ulcers. An ok adwa ulcers. To mogik kawuono ne johera mag GGMU, the great great Manchester United, we are bouncing back. Wachak wachier. En ana chier, en game ok chier dichiel, ibiro mos mos, wasechier. Nyaka ing'e ni kisemi wacho ni Andre Onana ema an kod ema e achiel kuom goalkeepers mag English Premier League ma ose mako piche mathoth kata an kod clean sheets mathoth. Mapok olo bende. Mapok olo mang'eny. Loch to oseloye mang'eny. En ni osegeng'o mathoth. Osegeng'o mathoth. To nyaka ing'e ni UEFA Champions League mwadhi tugo kawuono odiochieng' kar saa 2:30, saa 2:45 otieno. Bende Rasmus Højlund, our wonder kid from Denmark, bende en e joint top scorer. En e achiel kuom jotugo moseloyo gonde mathoth e UEFA Champions League. Mano Rasmus Højlund to be nyo travel kod squad mar Manchester. To be ing'e ni squad ma away form mar Manchester season ni rach. Wagoyo ji away moloyo wagoyo ji dala. Aya. Koro Chris, waneno watiek gi kanyo. Koro nyakora mag jwang'o ritreta mondo kiny ang' warang ane kaka Duoko bende nitie donge? Erokamano. Agoni erokamano ero kuom yudo thuolo mar biro mondo wanon gazet. Wabiro time kendo juma manyien chieng' tich adek. Duog kendo watim gini kaka watimo Kawuok e odiochieng'. pinje mag Angola abiro biro. Kiwuok e pinje mag Angola. Erokamano ahinya kuom yudo thuolo mondo mi ichop. Nyakoro Ramogi Ajwang', Botswana rakore kod Harambee Starlets odiochieng' ma kawuono. Kik ilew mok ichopo ka intiere e Nairobi ka, chop Nyayo Stadium, idonjo nono mondo mi idhi ne tuke machalo kamano. Ang' wantiere kar kanyo. Chieng' mane olokona ni ati oseikona kar bet e yo makare. Milton Ochieng' Jaka Black bende wacho ni kata ka en e yueyo, entiere kacha. Wachopuru mondo mi wane ane tugo ma kamano saa 9 ma midhiambo odiochieng' ma kawuono. Kik idhi mabor, nakelo nonro mag gazet, aduogo kae kod twak ka wadhialo higni 2 mag Ramogi TV mane chenro mar Rupiny. Nyinga Cleophas Oluoch, jakisumo ka nyakwar Mokeo nyaka Chisango, oriti masani, wanere bang' dakika machuok. You are the lucky winner of 100,000 shillings. Unaona ni how much hapo hivyo Nancy? 100. Unapanga kufanya nini do? Ninapanga kufanyia biashara. Ehe. At least nipate Ni biz gani unafanya Nancy? Huwa ninafanya tu biashara ya kuuza nguo. Okay. Na sasa nitaongezea. Sasa ni kuongeza stock, si ndio? Ni kuongeza. Ah, zidi kujipanga Nancy, si ndio? Haya, asante sana. Asante. Shinda mamilioni, mamilioni. Shinda kila wiki, shinda kila mwezi, shinda mamilioni, mamilioni. Pur mar maua, pidho jamni, magi te gin yore mag pur. Be inyagori kod kute e puodho? E mchele nigi value addition. E pur gi ohala, walimo jopur ma opogore opogore. Challenges ng'eny e pur generally. E gimomiyo japur iluongo ni janeko. Ka wafwenyo ni yore makare mag pur kendo wadwoko penjo moro amora Pogruok mane malich kata maduong' kind dhiang' mar ring'o gi dhiang' mar chak? motenore kod weche mag pur kod japur. Kwaseketo manyiwa to sama wapitho cha be nyaka wapith gi DAP. Wan nyaka gi kanuna ma nyathi kamongo. Riwri kod Alori nyaka Black e chenro mar pur gi ohala. Tich adek ka tich adek, saa 1:45 otieno. Kete manaka. Ochopo sama koro Ramogi TV yango hike mar 2 e yamo. To mae ok nyal timore ka ionge kaka jahera marwa. Tarik 1 dwe mar 12. Koro wachwake to mana maber chuth. The Garden Bondo. John Junior Ma John Junior kaachiel kod Ramogi TV wakelonu budho mar tipo kowuok e dala mar Bondo kama iluongo ni The Gardens. Ramogi TV, happy birthday, kete mana ka. Kod BV Band biro chwako budho nyaka che. Jolendo magi mag Ramogi TV mawero bende biro betie. Mae kik bai. The Garden Bondo, Kapio Junction, sama chon. Inyalo goyo kwan kod omenda ma aching' kata ma ikete bahasha ka isiko itiyo kod omenda mohingo kaka onego itigo. Tem ane keto e bahasha omenda ma idwaro tiyogo ka mamoko to ikung kata ika. I got my cancer when I was 16. I explained to the doctors, they told me that it's just adolescence, I'm just maturing. We see cancer even in one-day-old babies. Ang'o makelo kansa? To be thieth mare nitie? 50% of cancer treatment is information. To e okang' mane? The doctor tells you go and look for $1 million, you have no choice. Be in jatuo mar kansa kata jatuo mane otony e thieth mar kansa? Kansa e kuku mar wach. Dweni achiel kachiel e Ramogi TV. Tich adek tarik 29 dwe mar 11 higa mar 2023. Kik bai. Next on Shamba la Wanyama. Hamjapanda ndege kwa sababu hamkunywi holy water. Umetubeba mjinga. You live a sad, pathetic life. Between food and tithe, which is more essential? Hannah, what your husband did is illegal. The bishops are ganging up against you. Sisi sio kama serikali. Mungu aongezangi ushuru. Nimechoka jo. Shamba la Wanyama. New episodes available every Saturday, only on Viusasa. Kit thumbe ma wakelonu otenore e ndhadhu maggi. Ka wakikogi makare, yud thumbe mihero ma pacho ka kod pinje maoko. Love's right here to stay. Yud thuolo mar winjo thumbe manyien e chenro mar pado manyien Nyakwara mogi wuothie koda mabiro biro ni wuok tich nyaka ngeso chakre saa 5 okinyi nyaka saa 6. Kik ibari e chenro mihero e wang' jowi mari mar Ramogi. Ik milimili mar dhogi ne wuodh kit chiemo mopogore. Chenro ka chenro dhialo mit chiemo. Chiemo gi nyadhi mopogore. Rabuon ni apidho apidha iluongo ni sura mbaya. Lony, tudore kod kitwa. Ok en mana ewi chiemo. Joluo wacho ga nang'o? Nyako dhiga tedo. Nabiro tedo. Ai biro tedo. En hera gi lony moketi e loso chiemo ka chiemo. Sama koro gibage cha sama idhi moye to nimedo ne sukari matin. Sukari miyo konyo gi fermentation. Omiyo, kihero chiemo, in jatedo, kata mana ng'ama ohero tedo, tudri kodwa tich adek juma ka juma e chenro mar tedo gi chiemo gi Jaelieta mana e Ramogi TV. Nyakoro Ramogi Jwang' oyawre kendo machiegni wantiere kar kae owacho ni wadhialo higni 2 kaka Ramogi TV. Happy birthday Ramogi TV, happy birthday in bende isebedo kodwa ka higni 2. Owacho ni higni 2 ka wan kodi to wasudo asuda kodi kendo wagoyo okang'. Okenge duto masebedo kae ka wagoyo Nyakoro Ramogi Jwang' en mor marwa ni kawuono wabedo kae ka koro wadhialo higni 2 go duto ka wantiere kodi ka kaka jawinjowa kaka jahera mar Ramogi TV. E kindegi duto ma wasebedo kodi en puoch gi pak. Ichiewo pile pile okinyi kineno chenro mopogore opogore e Ramogi TV. Wan kodi mibedo kodwa kae are odiochieng' mokwongo nyaka kawuono okinyi saa 12 iseyawe kodwa ka. Saa 10 intiere kacha kapod iwinjo wendego mag injili ka intiere kar kae kiwacho ni Ruoth opaki, mano are saa 6 otieno intie kodwa nyaka okinyi. Chak waringo kodi godiochieng' e chenro duto te mag Ramogi TV kowuok e piny kod mbaka oromo. Watere achiel kachiel nyaka e pado manyien, kaeto bang'e wadonjo e weche manyien mag saa 7, wakelni mbak ndalo saa 8 nyaka saa 10, kaeto bang'e saa 10 nyaka saa 12 kanyo iyude chenro mano mar ngoma owaki. Lure ni inene odiochieng' mane, chieng' moro en sukus owaki to en rege owaki. Kowuok kar kanyo ikelo kod DJ Vic, idonjo e chenro mar penj laktar Nyakoro Ramogi Jwang' saa 12 nyaka saa 1, kaeto weche manyien mag saa 1 bende biro ni odiochienge mopogore opogore. Mano ka wantiere kodi kacha chieng' wuok tich nyaka wuok tich. Mano wakelni weche manyien saa 1 kod mago ma saa 3. Gi twak bende wabedo godo otieno. Wach ni rameny piny wantiere kar kacha, mar duol wantiere, duond jopiny wantiere go kacha. Nyakoro Ramogi Jwang' ibedo kodwa e twak gi duto ma otieno ma ka ochopo kacha otieno saa 4 wantiere kod kidienje mopogore opogore bende mwakelni kacha. Wan gi Ramogi Night, wantiere gi thum dag mor, wantiere kod tie dero saa 11 nyaka saa 1 odhiambo. Gigi duto ma isebedo kacha ka iluwo chieng' ngeso ka wantiere kod rogo mag nyithindo. Isebedo kodwa ka e chenro mar Injili kalo, Injili ngima chieng' ngeso. Isebedo kitawo achiel kachiel nyaka chenro muhero ma otieno ma bende biro nu chieng' tich abich ka tich abich mano mar Nyakochia bende isebedo kaka iyudo. Higni osekalo 2, okenge mage mosego. To magi duto ne ochako tarik machal gi mae, tarik 29 dwe mar 11, kama ne gigi duto chakre achiel kachiel kane oganda jofwambo manyien mosebedo E kembe mopogore opogore, moko bende ne nitiere kambi mar Royal Media Services kae, ka koro wachako achiel kachiel. En odhiambo mane piny Kenya duto ne rito. To gigi duto ne ochako nyakwar Ramogi Ajwang' gi paro ma bende kawuono ang' wawinjne kar ka kuom jachung weche marwa ma bende antiere godo odiochieng' ma kawuono. Jachung weche mantie godo kawuono nyakwar Ramogi Ajwang' en jal mosebedo awacho ni e industry marwa mar media kuom thuolo moro malach bende ma nyaka sani kisewinjo kiwinje kacha e, wang, e nyakalondo mar Ramogi kawuono osemako bad jopuonjre mag weche mag fwambo mopogore opogore kosedhialogi kuonde ma gintiere ka nyaka sani bende wadabedo kode ka omiwa ne chal mar wach ni en to higni ariyogi tiende nang'o ka entiere kodwa ka okinyi ma kawuono mano Ken Muga nyakwar Peres ma bende wantie godo okinyi ma kawuono mondo mi okonwa ni en kaka japuonj weche mag fwambo oja fwambo osebedo kodwa kar ka Ken Muga awacho ni en mor mara bedo kodi kendo kane wachako ni nuwendowa e weche mag gazet kendo nwanone e yo makare kitayowa weche monego wawachi mok onego bed ni wawacho e yamo machiegni kawuono mondo wabed gi twak. Erokamano. Apani ito kinda kodi wan gi rapar malach. Kama. Moyo higni ariyo. Higni ariyo tin. Kiwacho ni japuonj gi japuonjre, tapani waa kodi mabor. E kinde mane pod ne pod ionge del maromo kama, apani ndalo cha kata koti nok nyal romo. Ne tin, ne tin. Ne sani atemo lore. Sani bet apani Ramogi osedhi kodi maber. Amor ni koro wanyono higni ariyo. Ne wachake kama ne wawacho kata seche mane wantiere kocha gi director Alex Obado. Ne anya paro nitie kinde mane wachako ma kata keto gaset e kor odni nok yot. To tinde at least king'iyo to ilose e gaset to isieme e kor ot to gaset lokore. Kindhanyo kor ot matin to gaset lokore biro e ite machielo. So apani wasego okang'. Sigana to rabora mang'eny wadhi thuolo mar mondo mi wago wado iye wach ni wasego okang' mane ahinya to kaluwore koda dongruok mar Ramogi TV, dongruok mar joneno, dongruok mar jogo masiro chenro mopogore opogore, dongruok mar jogo malendo, dongruok mar jogo ma bende tayo kidienje mopogore opogore mag uso mwandu ma wakeyo, to kaachiel kod jogo bende chiwo paro kotenore kod dongruok marwa kanyakla kaka joluo to kaka jogo mohero Ramogi TV. Erokamano ahinya Ken Muga kuom thuolo bende mar biro mondo mi warangane kaka kindegi osebedo. Wadog adoga chien, Ramogi TV chakore, milome ochiw oko, oganda oro kwayo, jodala ochako penjo kakalo e nyakalondo mar Ramogi Radio ni to ochopo karang'o, kaeto tarik 29 koro ochopo kendo kar saa 12 odhiambo en e yamo. Chenro go ne gichal nade e kinde ma ikruok ne Ramogi TV kata biro mar Ramogi TV? Chakruok mar Ramogi TV ne ok ochakore gi odiechieng' achiel. Kata kapok ochopo tarik 29 ma dwe mar 11 mar higa mar 2021. Motelo ne wantiere koda ikruok ma ka gi kacha e kidienje mopogore opogore. Otimore kuom thuolo mohingo kata mana higa achiel gi bathe. Ahinya to king'iyo ni nyaka to ne ket chenro mar ng'eni to wadwani wabed kod wadwani wabed kod tipo machalo kama, wadwani wabed kod chenro machalo kama, miluongo kama, titimo gi nang'o. Koro ikruok nobedo malach ahinya to king'iyo ni bende nyaka ne wang'e ni to jowa dwaro ang'o ma giremo mowinjore bed ni chopo negi. Jo owinjore bed ni neno ang'o kapo ni oyaw negi Ramogi TV. To magi nokawo buche ma ka gi kacha, nokawo twak gi lalruok ma ka gi kacha. E kinde no kane otelne koda kweth motegno ahinya, kinya paro kata kinde no nyaka kod Charles Odhiambo kapod ne nitiere ka. Ne ji bedo kod buche mamoko ni ibago nyaka ei otieno nikech samoro thuolo onge malach, ji bodich timo tije mamoko. Mondo mi ne ket chenro gi mondo mi gibedi. Nitie joma ne ok chiem kata samoro, nikech iwuok ni idonjo e bura machielo, ijoin romo machielo, kamano kamano. Koro noket gik moko ma gikone waduogo wabedo koda wanya wacho ni chenro moro ma wiye wiye miwacho ni koro ma apani ma nyalo bedo maber. Ichako chenro kendo mar chako doyo iye kendo. Nang'o wanyalo loko e chenro gi? Wanyalo keto weche manyien chalo nade? Aya, kata kapok ochopo iye kacha mondo mi koro ochak rangane kuku mare, ken ng'ato penjore ni koro Un e jok mane obet piny gi telo mamoko mag Ramogi TV e kinde mane koro paro ma kamagi biro. Nubiro nade gi paro kuom ranyisi? Nubet abeta piny to uchiewo kata kusebedo gi paro moro kata bura to wacho ni ah ma koro waluong ni injili kalo. Eh, to waket Roda nyar koketmo kaka kaka jata chenro mar injili kalo. Kaeto moro duogo wacho ni injili ngima. To duogo wacho ni marwa ni gokinyi koro mi nying mar rupiny. Gi kama gintiere kar ka. Paro gi ne gintiere kanye? Wanya chako mana gi moko ma bende kwachako okinyi kanyo kwadhi e weche manyien kaka nupogo gi gi nyinge gi ma opogore opogore. Higni ariyo oganda owinj ane kawuono sigana ni koro e yo makare. Apa ni injili, injili kalo to be sigande anyalo wana chiwo ka- kuom ranyisi. E, wabedo piny gi Roda kama to waparo ni to koro gini inyalo luonge nang'o nikech ema ong'ise ni omany nying ng'at machielo be manya ni nying mondo koro wang'i ane to ere kaka onyalo donjo maber. To ne wang'iyo to wer mar injili koro kalo obi une isewinjo werno? Yesu kalo bine jadolo koro kalo so ne wang'i koro wago kwan gi Roda ka kwabedo ofiswa miluongo ni creatives kanyo. Jilo jamwaka be ne koro winjore bi ni koro donjo to wakawo nying mar injili kalo no e mondo oti to wachako waparo nyinge mamoko bende mane nitie to ka koro piny ji obedo piny koro aputo obedo piny ng'iye to wacho ni injili kalo ni to donjogo. Koro mano e kaka ne injili kalo nodonjo. Nitie mamoko bende ne wabedo piny kaka rogo mar nyithindo. Anya paro ka VOJ penjo ni to koro gini dobed nang'o? Obed mesa mar nyithindo, obed aguch nyithindo, obed ang'o? To wang'iyo ni rogo, ing'e ni rogo en kama king'iyo kuonde ma kata mana tie aora moro kata ma ewi got nitie kuonde moko ma samoro kunyore gi iye ma ng'ato nyalo dhi to donje tidhi ibede iluongo ni cave. Koro kuondegi kata king'iyo kinde machon nitie kuonde mane ji ne ponde kata kinde dhawo. Ne gipondo ei rogo moro to gi samoro ginya kata goye mbaka ginyalo timo wechegi moko. Koro nwakawe to wawacho ni ah, waket ni gini rogo mar nyithindo kama ginyalo chokore giwache wechegi. To mano e kaka ne aneno ka nying mar rogo mar nyithindo nobiro. Anya paro ka VOJ gwonyo wiye kabisa kawacho ni to waluonge nang'o? Koro wechegi nobiro e yore mopogore opogore. Jay bwonyo gi ni paro ni yawa to koro chenro mar wuok tich ni waluonge nang'o? Weche manyien mar tich ariyo ni waluonge nang'o e weche manyien? Tich adek waluonge nang'o? Kanyo mane wachako yudo nying machako rameny piny, wayudo e ratil. Ratil cha ni koro ji obed piny koro nade? Ng'ano kel kore, ng'ano kel kore. Ng'ama pek ne wadgi. Omiyo ka koro king'iyo kaka ratil en, samoro ineno ka ji gwarore kacha yak mabati iwe mani thuogi, lakini mano e kaka en. Koro iyudo ratil dhi koni, ng'ani ywaye, ng'ani chak ywaye. Koro magi ka ne watemo manyo nying go. Rameny piny ne wang'iyo ni nitie weche mathoth matimore ma samoro otimore kamoro achiel tinyalo yawe malach mondo mi wang'i to jomamoko to nene nang'o. Koro mano e ka rameny piny nobiro. Nitie muolo moro ma rameny piny nigo mopogore kaka king'iyo kaka ratil nitie. To nwachako wang'iyo ni koromo tich adek kama to samoro wanya bedo gi thuolo mar mondo koro jopiny bende openje penjo moko gigoye e simu kata e weche manyien, giore ote, buch jopiny nobiro kamano. Koro e weche nyingegi ne gibiro kaluwore kod paro maliw mane jogo mane nitiere ne nitiere godo gi lek mane gineno ni nyalo chopo kare kapo ni oti kod nyinge ma kamago. Ka chiwo bende ranyisi ka chenro mamoko machalo mag miel mag ngolo gi bende wachako wang'iyo ni samoro ji ong'iyo gi wer kata thum to wang'iyo ni kare kwaluonge ni pado nikech ing'e ni kinde machon nitiyo gi miluongo ni record player cha mane chalo san cha niwacho ni thum san ono ni ni pado kata pado san koro kwachako waduog nying mar pado cha ema koro ne wach pado manyien gi nochope. Ng'ato samoro ne nya paro ni obed pado maliw, pado ma to wacho ni pado manyien. To mago kaka nying ma kamago ne biro. Mwacho wachopo gi mbak ndalo, wachopo gi mbaka oromo. Koro ne gin agina bedo piny to paro. Nya paro ka jombuta gini be gwonyo wigi ni koro ngomo wake gik ma kamago. To moko be ng'eny kaluwore kod tudruok mane wantiere godo kod Ramogi FM ne bedo mayot nikech king'iyo wiye machalo guyo guyo gini, Fredi Janam gini kane biro gi chenro mar puth, apith kod pur to ne bedo mayot mondo mi nyingegi ne bi. Aya, mano bende nyakoro mag jwang' ipenjri kata penjo mathoth ahinya odiochieng' machalo kama. Ni okinyi mano ne kalapapla ma koro ineno kanyo achiel kachiel ma koro nitiere ka kacha nong'awe kendo nong'awe nong'awe malo saidi. Ewacho ni kindeno Ken Mugaparo nobiro kendo oganda openjore Ramogi TV olande alanda kama to koro ero wan e yamo. Odiochieng'ni paro mane nitiere mar tiyo kod kalapapla odiochieng' ma kod nyadhi mane nitiere kod odiochieng' ma, machalo kod ma higni 2 mokalo. Nochal nade? Joma ne tayo chenro mar keto rangi, iwacho ni kala, keto rangi kuom gima da timore no, mede ndhadhu, be ne paro matut ahinya. Ing'e ni ka ok kata ni joluo kende, nitie paro maliw mokik nyaka gi dhoudi mopogore opogore. Koro nitie joma nochung' ne chenro mar iko, moting'o Monica gini, oting'o Alex gini, ma ne giiko ni koro ji orwakre machalo nade. Cleophas gini oidh ang'o, gibig ang'o, gilor nang'o, gichop sa adi. Nitie joma ne otayo chenro no ma kata an owuon nitie moko be nobuoga nikech ing'e ni kila ng'ato ne timo ng'ato ka ng'ato ne timo kidieny mare. Wan ne watimo ikruok hie ni to ang'o midhi land otieno, ang'o midhi wachi sechego to dhi bedo nade. To nitie joma ne ng'iyo ni to idhi jogi idho gari ka gibiro koso jogi dhi chopo nade. Kendo ka ne Lydia gini lore e gine e ndek kalapapla ting'e ni ma be pod mana mwandu kambi. Ok en gimoro mane mano dhi oom mabor. Aneno boys moro kanyo lor. Koro ne en gima ber ahinya. Ka Roda gino fuyo gi DJ Ekolo gini. To apani ne ber. Tineno ka Trevor Mbija be chieng'no ji nofwenyo ni kare Trevor Mbija be nyalo wacho dholuo motegno. Koro apani en ranyisi ni nok wachako achaka gima ok wang'eyo. Ne wachako gima wang'eyo nikech kata king'iyo pek mane wachake godo, lwar alwara gi ndege kalapapla kiwuok go e kor lwasi malo kichopo piny, kidwa chako gimoro nyiso ma ni nitie ngadho moro ming'awe. Ong'awe kamoro mopogore kaka samoro ji nene gi piny ka ok oweth weth. Emomiyo jaluo go ngero ni nong'awe en malo. To king'iyo kama ne wang'awe no nyaka sani, pod ok walware. Gima anyalo paro ni liet to ne nitie. Kata un manoidho ndek kalapapla nonya wacho ni liet ne nitie, kata bed ni itwe tai koti noromi. Tinyalo paro ni nitiere buok moro kidogo nikech ing'e ni piny mangima koro ne ng'iyo. Ji ng'iye kowuok e pinje maoko, ji ne ng'iye kowuok e pacho ka, joluo nigi geno pok gibedo gi gima chalo kama. To simbe be samoro gore ni koa dala, moa kure, ma iyudo ka samoro niloro kata mana simbi nikech koro liet ne nitie. Ok dwawach ni nomuol ahinya. Kata wan joma ne nitiere toke ma be ne ok owuok kacha mondo mi newa hie. Ne wan kod liet ahinya. Kata odiochieng' machalo kama, Ken Muga, ineno kanyo Prince Indah gocho, nyakora mag jang'o ok ogoch sani. Mano achiel kachiel higni 2 mokalo. Koro Prince Indah gocho kar kacha, ineno VOJ gini, KK gini nitie ka jotelo mag Royal Media Services. Ken Muga, ochal nade sama kama Prince Indah gocho? In nitiere kumoro, go bado gini, upango gik moko kaka ji da kawo split, kaka ji da wuok ka, ng'ama da kawo ang'o, nochal nade? Ji miel, nin kanye ka? An sama ji miel ni, ma Prince Indah gocho ni, to ne wantie kama iluongo ni newsroom, kama watede weche. To wan gi Jay Bonyo malo kuchocho, to wan gi Judith Omondi gini, Chris Owino gini, ji obedo piny ma Nyambago obedo kacha, to yani kata wan kata ok iyud thuolo mar chopo ka nikech oliet. Nikech ma idwa weche manyien madhi e yamo mokwongo. Idwa ng'e ni to udwa kele machalo nade. But gini waseloro piny ka gi Lydia gini. Lydia gi Bati ema ne chako chieng' cha. Gin mane gidhi chako lendo mokwongo, mar habari. To ol be giol. To gin bende chunygi nyaka go kibi kibi matin. Koro wan waseng'isogi ni koro dhi umany chunyu ogonyre gi piny kacha. Wan waiko weche ka. Ne waike ma kata thumno ok iwinji. Iwinjo mana ni gimoro ywak, to ok iwinje nikech pachi nie gicha te. Ing'e ni wan gi mashinde be ginyien. Wan gi gik mitiyo gi miluongo ni softwares be nyien. Ne watiyo gi miluongo ni Octopus kacha. Jo ng'ato samoro pok ong'e tiyo kode. To ng'e to samoro be ng'ado weche pod ok ng'ato ok ong'iyo go ahinya. Samoro ng'ato nowuok e radio pok ong'eyo tiyo gi kaka otimore e TV. Ng'ato nitie samoro manowuok e mbalariany ma pok samoro lwete ong'iyo ahinya gi weche gi. Koro ne en wach, samoro dholuo mar ng'ani gi mar ng'ani pod ok owinjore. Koro ne en tich mar chungo gigo mondo gibed e wang'e, ne en wach ahinya. So wan kinde manulore e ndege, Madho soda. Ji madho champagne. Madho champagne. Eh, to ubilo gik mamit mamit go. Eh, wan wachamo liet malo kacha. Ma samoro kata ka en ng'at mane ichamo kiko chiemo to inyalo kori e ot matin ding'eny. Nikech eh, ne wadani mondo iseneno muoch ma samoro kayo ng'ato to igombo ni eh, ka en nyathi tigole e yo maler ma ok ibedo gi, gi ng'ukruok. Mano e kaka ne wang'iye. Ma sechego ing'e ni kata mana ng'ato dhawo ne wadgi ng'ato oke gi wadgi koro mano en chakruok mare ne en wach ma ka gi kacha ma ok odhi maber ma ok odhi to kane waneno ka koro eh, wacho niya koro to oseromo Oseromo. eh, usebiro ka musewacho ni kowuok eh, na, eh, Namataro kodhi kure Dhogo osieko. Dhogo osieko. Ang'e ni Sharon Ong'awo ka nitie kar kae. Ne warango nikech nitie gin weche mane opangi. nyaka wuotho gik Eh, nyaka Migori. wuotho gik Migori. Wabiro manyo weche gi kendo kelnigi achiel kachiel. Ka gi Eh. iwacho ni gichopo ni e yo moro maliw kendo wan wabed wang'i koda iti e kor gwenge. Mano ing'e ni Alex Mopogore Obado gini be iye ku. Mhm. Gimako iluongo yieyo ni iluongo nang'o gi gini? Mouse iluongo nang'o gi dholuo? Donge iseluonge ni oyieyo. Oyieyo mar kompyuta. Eh, gimako mitetni ateta nikech Mhm. ing'e ni kacha cha be ma giwuoye gi ng'ama ni ka Mhm. to joma ni ka gi be samoro ok ong'iyo gi gini ahinya. Eh, nikech koro iwacho ni ati ng'i kamera wan. Eh. Eh, ng'i Anya kamera paro- wan entiere ka. Anya paro kobago Eh. Lydia ma angoche. Angoche olwar ko mono kwanyo cha to kar obado gini bosemenye gi picha. Koro ne en ne en chapni. Tapani en muoch koro nyaka ne wanyuol nyathino. Ma gikone owuok. Gima gino nyalo paro ni gima kendo nyalo paro ni ne wantiere kod thuolo mar eh, puonjruok ma koromo kodong' juma achiel to wachake. Ming'e ni motelo ne wang'e ni wadhi chako gini kata dwe mar 12 kucho. To milome oduogo wuok ni koro wachake dwe mar 11 tarik 29. Ma ang'e ni ji ne jomoko nitie kata mane ji nindo nyaka ka. Anyalo paro kubedo ka koro dhogo osieko ok makre. Kinyi duogo ichako mana ichako e tiende. Sharon nong'ade. Ing'e mano gimoro ma bende nyakwar Ramogi Ajwang' ok dekon ni gini eh, Sharon Ong'awo nokawe eh, tek one, tek two moduogo kone ni koro ng'ade gini Charles- kik iwach te. Charles koro ng'ise ni koro koro Eh. koro ng'ade ang'ada. To koro bende nyaka Eh. nyaka itime mana kaka ondike kar ka. Nitie pangruok mag weche mopogore opogore ma bende nitie kar ka Ken. Ma bende pod wayudo kar kae. Willis Odembe wacho ni Ramogi TV pek. Afel Kosuda penjo niya, Ken, kata mbak ndalo cha to nuyude e yo machalo nade? Ero koro kamae kaka jorupiny bende nodonjo. Ang'e ni koro be ineno gi kacha achiel kachiel. Gin gi mopogore opogore ma bende nodonjo. Eh. Ang'e ni ang' wayud thuolo mag neno pichni machal kamano. Ng'ato Eh. penjo mbak ndalo, duoka ne Afel Kosuda. Owacho ni mbak ndalo cha to koro nuyude kanye? Uyude e yo machalo nade? Nwagole e dho ngere nikech nwang'iyo ni wanyalo wuoyo about weche matimore sani manyasani matimore e mbui matimore kuonde ma ji odakie to wanyalo go mbaka kaka ojende tieng' masani maluongore ni Gen Z to ne wang'iyo ni yawa koro waket gi nang'o gi dholuo e kindewani kata ndalowani wanya goye mbaka mage wanya kuodho piny nang'o wanya kuodho ji nang'o emomiyo ne wawacho ni wakete obed mbaka wagoye e ndaloni to wabiro gi wach mar mbak ndalo ne wan gi paro mamoko obed mbak kinde mbak tieng' to nwang'iyo ni samoro mano nyalo bedo motegno ahinya oda gimoro mabet yot koro mbak ndalo koro e mbak ndalo kanyo wanyalo kuodhe weche ma ka gi kacha Koro ukele jothumbe weche wacho mag ang'o kuoth. Kuoth odonjo e iye ka. Koro ema koro wach mar kuoth cha ne wang'iyo ni wanyalo wacho weche moko ma samoro timore kamoro to wanyalo goye mbaka kaka koro samoro ji iyudo kata ka mine dabed e chokruok gimoro to giwuoyo kuom gimoro to ne wang'iyo ni koro ma waluonge nang'o to nying mar wakuodh piny mineno bedo wa kacha cha ento ne wapare ka koro mbak ndalo osechakore. Kane gibiro gi Belo to wacho ni Abelo obedo nying motiyogo seche ma koro wache cha. Koro kacha cha to koro ji ong'e ni koro ma to koro kuodho piny. To koro kuoth mokuodhogo piny no, Gik mosebedo kacha ka timore. Koro uluonge ni Belo. To koro Ken, iwacho kar ka ni paro manitiere ka Ramogi chako chakre higni 2 mokalo. Nyalo bedo ni nitie lokruok moro amora ma oseneno ma oselok chenro moko kaluwore gi pon masani, gik matimore e kinde ma wantiere ni, manyalo miyo okel paro moro manyien. Iwacho mano kaka mano mar Belo, en gino madonjo diere ka koro Ramogi TV osechako kendo wadhi nyime. Lony mantiere ka ka otenore kod loko nyingi, kaka itimo chenro mopogore opogore sama gibire, mago bende pod biro ne un kaka jochung weche kaachiel koda ka jota chenro mamoko bende mane Ramogi TV. Osebedo safar machal nade? Ng'eni ne wawacho ni en dongruok marwa gi mar jopiny. To kata king'iyo kata kane wachako ni nowacho ni wang'iyo Ramogi TV kaka girwa gi gir japiny mantiere kanyo. Ma koro wan watiyo tich mar wan jotijegi gin ma gindikowa e tich. Jopiny nitie gi paro ma ginyalo wacho ni yawa kaka koro sani gioro ote no. Nitie seche moko ma jopiny be oro ote mawacho ni dwaher ni wabed gi gimoro mawuoyo kuom gima kama. Wan be waduogo wapedo piny wawacho ni a nitiere kwayo manitie mar mondo mi wamenye weche madhi kama kama ka wanyalo time nang'o. Koro seche koro warwako lony e iye. Koro samoro japiny to nokete e yo moro ma samoro yot yot to wakawo lony to wasoye e iye to wawacho ni koro wabi kode kama. Ma omiyo wabedo gi chenro machalo ng'e gwengewa ka. Kane wachako ne waonge kode. To king'iyo samoro ng'ato okete mbui mare mar Facebook kata Twitter mare, X mare, kowacho ogo picha en buto choto dong. Ndalo moko ne Lydia Koth Nyagang' Mung'ao ogo picha koketo choto dong. Nohero kalo kanyo ahinya to make. Komake. To ng'at machielo be ochako ogo moro namba, ng'at machielo ochako ogo moro kond nyigwen. Njeri Homa Bay. Njeri Homa. Koro wacho ni to gigi kare di kare wanyago mbaka gigi. To ema wabedo gi paro ma Jay Bonyo biro kod paro ni waluong gini ni ng'e gwengewa. Mondo jopiny bende ong'eye ni to weche gi chal ni samoro moko be chakore ga e matamowa kata lando to mano ka gin. Anya paro kane wakelo nying mar Sondu. Nitie mar Sondu. Mano chandwa moro. Ochako matek nikia kata ni itere nade amo. Ng'ato penjore ni jochung weche mag Ramogi TV gionge. To koro ka wawacho kacha ni jochung weche mar Ken Muga nigi ler mathoth kotenore kod masira motimore Congo kata madhi nyime Brazzaville. En ang'o matimore kar kacha? Pe jochung weche wa ni kanye e kinde ma weche ma kamagi kalo? Ma okalo nyaka lwedo mar Jay Bonyo jatend Ramogi TV ma bende jachung weche maduong'. Ing'eni kaka mar Sondu cha, king'iyo seche moko nitiere ma nitie gima en kaka en. Nitie seche ma ng'ato nyalo kaka koro chuo kaloso kama. Anyalo luongi ni diel to ok en ayany. Kapo ni ne wangerore kata wawuoyo awuoya. Kaka yawuoyi moso no, ma ng'ama diel. Ng'ama ondiek. Ng'ama ondiek ma. Nakwach. Ting'eni ka iyo wang' ni ichwanya to abiro nomera diel. Diel. Ting'eni mano koro en ayany. Koro nitie kaka itiyo gi weche. Nitie moko ma oum ahinya mok nyal hel ma samoro itiyo gi weche mamoko kiumogo. To nitie moko ma jopiny oseng'iyo tiyogo. Ma ok en gima lich ahinya luwore gi mitiyo kode sadi. Iwacho ni context. Kaka mar Sondu cha, mache nying kaka joko ng'iyo kode, giwache mayot kamano. To kapo ni ikawe mikete e yo ma iparego samoro ni ikawe gi chuny moro matek mogik, to samoro inyalo kawe ni en gima ok ni kare. To mano ok ruch nyinge no. Nikech king'iyo gweng' miluongo ni Pand Pieri. Ang'o miyo jogweng'no nok ogole ni gini olil? Iwinjo kanyo? Ne gikawe ni mae nying, to gikawe mayot. Ng'ama samoro pare matut mane ma ng'ama inyalo wacho ni to ng'ani dibed ni pache ema olil koso iwinjo? Nikech koro mano to nying. Nitie joma iluongo kata ma gi nyinge moko tiluongo gi. Ng'ato samoro nigi nying miluongo ni wich lum. Nitie ng'ama iluongo nyaka ni wich ng'ich. Ting'e ni ng'ani ma e nyinge kiluongo ni wich ng'ich nade? An maber. To kibiro iyanye miwacho ni ng'ama wiye ng'ich kabisa ema miluongo ni wich ng'ich to koro mano ayany. E, koro nitie seche moko mwang'iyo gik moko e yo mopogore opogore ma samoro japiny moro nyalo kawe ni en gima rache mogik to be ok orache mogik. E, koro chungo weche ka nitie kod weche mang'eny otherwise ka bed ni ni wachungo duto to wagolo te to samoro gima jacha chopo ne japiny onge. E, koro ne wadok e wach mar chako chenro manyien gi. Wasebedo ko wabedo kod lony ma wakete ei paro monitie ma jopiny ogolo moko bende wabedo go wan wawegi. Wasebedo gi chenro kaka king'iyo ma bende waseikore mar chako mar ni to gin kanye. E, seche moko iyudo ka ji penjore ng'ato samoro penjo ni yawa Joramogo kumanyna ng'ama iluongo kama kama kama. Opiyo Ouma moro. Nodhi kure ne en jathum kata ne en jaadhula. To wang'iyo ni king'iyo to adier wanyalo penjo ni to jogi ni kanye. Nikech samoro gin ji mane ji ong'eyo. Ne gigo adhula, ne giringo ng'wech. Nong'e gigo gita, samoro ne gigo adhu. Samoro ne gin jopuonj madongo mane idewo, samoro gin jotelo mane idewo. Koro tinde gin kanye? Waluwo ndachgi achiel kachiel irgi kapo ni pod gingima. Wamanyo anyuondgi kapo ni samoro ne gisenindo kata samoro ne gilal. Nitie samoro ng'ama de ong'e to nodhi molal mapok oyudi. Kanyo mwanyalo penjore wago mbaka gi anyuolane, gosiepege, jogweng'gi, jotendgi, joma ne gipon godo e kinde mane gidongo. Koro mago gin chenro mosebiro go mar gin kanye no. E lokruok bosebedo kata king'iyo kata kaka watayo chenro mag joma tayo chenro. Samoro ne Cleopas emochake, to ka gikone kanyo wachak waloke ng'ama chielo samoro Cleopas nyalo timo machielo cha maber, waket ng'ani mondo otim ma ng'ani nyalo timo ma maber. Koro ne en wilruok ma kamano. Nwachake kamano samoro bod wang'iyo ni ng'ane ochake to to sechege thoth ma e inye mok onyal tiyo maber. Samoro ng'ani ne tiyo seche 8 to king'iyo kit tich motiyo nyaka winjore bende otiyo kata seche 6 wacho ni kare waduok ne Cleopas mare ni chien. Ng'ane ochako oduogo mak ka. Koro wasebedo ka lokruok timore kamano nikech en gima ne wachako manyien to nwang'iyo ni to ere kaka onyalo medo dongo. Koro emomiyo samoro lokruok bedo ga ni okel ng'ama nyien kata samoro owil ng'ani odonjo ka. Samoro ng'ato be owuok odhi e chenro mamoko okel ng'ama chielo. Aneno seche moko jomoko penjo ni Ken Muga dak wawinji e redio. Mano adier akia ni somo otega mantie kar kae. Mano ote mowuok Mombasa kendo bende donjo kar kae. Irene Onyango wacho ni an adwaro mana udi mar Ramogi TV kuma uhingo higni 2. Mosna Ken kone oduogi e redio. Kwani TV ka ok odwa e Ken. Ken otimonwa ang'o e TV? To en e TV kae en ema ochungonwa weche. Koro ng'ato penjo ni in kanye? E redio kocha koro iwuok idonjo e Ramogi TV. Ibedo kor koni. To ok tiende ni ok inyal timo gimoro e redio podi. Pod wan mana e kambi achiel kar ka. Ing'e ni tich bedo mang'eny to thuolo be iyudo ka samoro koro idich ka ma samoro ma nyalo hinyore. Koro king'e ni ma nyalo hinyore tiwacho ni kare koro kech ma samoro kaluwore ma gima pod ng'aw ma koka ne wachako. Ne nyalo bedo mayot nikech Ramogi Radio kiparo kinde ma wachake weche manyien kana gawo tayowa ma gawo chwe owuok to nowewa konyisowa ni koro mae kaka itime. Koro wan bende joma ne achil kaka Emmanuel gini okaka gini bende ne wang'iso ni mae kaka itime. Kitieng'u kane udonjo kinde mane pod kokwa to ne wang'iso ni mae kaka inyalo time ma ka koro ni awuok aonge to ng'at machielo time atima e yo makare kaka owinjore bed ni Ok ne time. bugo moro maduong' Koro bugo ok bedi. Koro ineno kane wachako Ramogi TV to yudo ka wantiere kod ji mane pod nyalo timo mamoko ka nikech koro tich be nyaka bed malach koni nikech ma koro gima nyien. Ing'e ni ji ok ong'eyo ang'eya mondo weche manyien chop e yamo mar TV. Ok ogima yot ahinya. Mondo obed piny ma paro bi ni kawuono wadwa dhi timo sigana machalo kama. Samoro kaka oula omuomo ka nyoro ne watimo sigana mar Homa Bay County kama gweng' ma Bala mantiere Karachuonyo. Mano Rachuonyo South kocha. Ne obedo ne oula omuomo kendo modaro ji ma sani ji ojot e skunde. Mondo mi mach bedi, ng'e ni nitiere romo mokinyi mokwongo ma ji bedogo ma saa 2 saa 3 no. Ma Ali Abich biro nyisowa ni yawa nitiere report mochopo koni. Nitiere kama oula oyweyo ji kama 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 kama. En to chalo nade? Isego simbe ka samoro sechego Ali koro osego simu ne county commissioner, osego simu ne governor, osego simu ne Kenya Red Cross, osego simu ne jogweng'no, chief, ng'awa gini. Mago te timore. Kokiwuok kanyo, kok wang'e ni to ere kaka koro inachop gweng'ni. Samoro en gweng' mabor kata gi ng'ano. Mano ing'e ni timo ikruok nikech wamanyo picha. Ing'e ni de radio samoro Ali Abich kogocho ne county commissioner to oyudo duonde cha achiel kachiel tinyalo ti godo. Mana kok owuok modhi kamoro. Ting'e ni koro TV nyaka owuogi, giwuog kachiel kachiel ma gidhi nyaka kucho. Koro ma gichop kanyo ma gichak go picha. Ting'e ni kapok gidhi go picha to picha ni be ikuongo indike piny. Ni sama uwuok mudhi kacha cha, picha mwadwa ni wago en ma gi ma gi ma gi ma. Udhi manyo kama, udhi go picha machalo kama. Koro giwuok ka gin gi gimiluongo ni notes ma gidhi godo, madhi tayogi. Ing'e ni ma pod mana tich mantiere kama ng'ato ochung' koni pod chunge, ng'ato ochung' kocha bende time. Ma gichop kacha ma gigoye, ma gitieki, ma giwach ni koro waseyude kama. Samoro gibiro achiel kachiel saa 7. Magi duto pod nitiere ng'ama nyaka bed kaka chungo. Gitime achiel kachiel samoro saa 10. Giwuok ma gidok. Uchako pango ni koro osechopo kode, koro watime nang'o? Samoro gidhi go picha kata mana mar seche 2. Wadwaro dakika adi? 3 kende. Kodhi ahinya. Kodhi ahinya. To seche to gigo 2. Ma giwuoyo gi jogweng' turi, samoro giwuoyo gi jogweng' 100. To wanyiso ni wadwaro ji 3 kende mondo owuo. Koro ubedo piny koro. Koro dwaro thuolo malach. Ma be kawo kinde. Paro be okawo. Kok uchak kanyo muchop muchop ma ang' ochop ni koro en saa 12:30. Ali Abich pok iore. 12:45. Ali Abich ere go? Era ore. Kok ochopo kacha. Kok ichako ng'eti ka. Ma ing'e ni pod jachung weche pod nitiere ka, jang'ad picha be pod nitiere ka. Jai Bonyo ochung' kucho rite, an bende achung' arite. Koro en tich ma king'iye to samoro mondo mi ang' iwuog midhi itim ma moro cha, moro cha dhi kethore. Koro emomiyo nowacho ni king'iyo thuolo ni mondo mi wamed ket gino obed motegno. Koro kocha cha pod inyalo ta gi ng'ama chielo kapod wataye kanyakla e toke ka mondo wadhir moro ni be. To king'iyo to ibiro yudo ka seche moko be pod iwinja maka asomo dichiel ka dichiel e radio kacha, samoro atimo nyaka report ma ji wacho ni to tinde en reporter. Koro seche moko gigi gin gik mimako, emomiyo samoro iwinjo ka kata nanyalo timo sigana. Po kata ka Jay Bonyo obi otimo sigana moro, kata odhi obedo piny ogo mbaka gi ng'ato. Koro gin agina gik mimako nikech fwambo pod en mana fwambo. Ok tamre, kata kineno ka jatendwa Linus Kaikai seche moko iyudo kobedo piny ogo mbaka gi jatelo moro. Koro pod en gima pod omako amaka kanyakla. Onge ni ng'ato oringo dhi kuma chielo. Nikech iwacho ni kisedonjo e lemo moro, koro iweyo ne jok moko mondo otim gicha. Mago bende inyalo make amaka ne koro mondo Maka idwar. maka. Ka wantiere kar ka. Ang'e ni wandeo gi thuolo ma dakika 8 kama tang' akaw yueyo. Yiena mondo miye thuolo ma sani wakale ne ote mantiere kar kae. Bang' tiere minyalo duoki, ang' waduok sani. Kapod ang'e ni ang' udhi mbele mielo Prince Indah slow motion. Kata ka umielo Prince Indah on mute. Ang'e ni unene kanyo kower to miela miela. Ineno kaka ka jombo to dhi kama ni ng'eyo ni e chopo kar kanye, kata ka intiere kama chalo nade. Koro wameda meda kete Ramogi TV kar ka. Nitiere ote madonjo kaka wuok Engineer Lazaro Kanyambok. Owacho ni oyawre tim Ramogi TV. News, presenters, entertainers. Osedhi maber kabisa. Owacho ni that's why stations mamoko ywak ni Ramogi TV tieko gi ground. An bende I congratulate myself kaka bedo the first batch of Ramogi TV fans mane okwongo bedo hosted kaka Ramogi, ka Ramogi TV celebrate their first anniversary. Owacho ni thanks to Milton Jaka Black, Cleo, Sharon, Joyce Oduor, jatelo Jay Bonyo kaachiel kod kaka Ken Muga. Owacho ni kama Ken Muga kod osiepe ma Jay Bonyo oteloe nyaka tich bende dhi adhiya mbele e yo makare. Kik wich wil kod congratulate Lydia Claudia Okeyo mano nyaka Nyada kod Walter Nyambaga kod George Bati. Lydia Claudia oduoko nyaka youth e rito news gi liyo. I hope ni ubiro luonga kendo one day. An Engineer Lazaro Kanyambok ma Kariobangi, Jamaguje, Kanyada East. Youth go rito news na. Wacho ni youth rito ni, girito news koso girito Lydia. Aya, ang' ulerwa ne yudhe. En ang'o murito ga? Urito ga weche manyien mwachungo nu ka kae koso urito ga Lydia. Kata kamano, rituru ariyogo. Ni kare, girito kama gintie. Iwacho ni gintiere kidienje mopogore opogore. Lakini mae tielo moro madwa ni mondo wamak kendo ka waduogo Ken, e kinde bang' wasekawo yueyo masani, to ang' warangi ni nitiere jok madonjo chako tij fwambo manyien. Ere kaka utiyo kod gi Ramogi TV ma waloso brand ma koro nyalo bedo ni e piny Luo duto en emotelo. E piny Kenya wantiere, wachamo kek gi joka mantiere malo namba 5 ka 4, wan mana kodgi malo kaka ma wantiere ni nyaka sani. Gin ang'o mantie kar kacha manutimo manyalo bedo ni umako lwedo jok mowuok e mbalariany, jogi mowuok e sekta mopogore opogore, nitie jogo mane uso obiro lendo, nitie jogo mane timo tij fwambo to tich ne pod onge ka giyudo thuolo mar donjo, nochal nade? Afelko Suda dhi mbele kanyo kowacho ni Ken Muga amor kodwa ahinya. Ogal Peter ang'e nang' ayude ne ote mare no kanyo e yo makare. Owacho kanyo ni Kabondo making us proud, be blessed. Mano Winnie Ati, be blessed cousin Ken Muga. Cousin dineno TV okinyi Mano ma kawuono. nyamera. Mano nyameru. Ber. Ogal Peter bende wacho ni entiere kar ka achiel kachiel kodwa. Wycliffe Ogutu wacho ni an gi komba kae, onge ringo mitaduo aluwo chenro. Owacho ni ng'e gwengewa kanyo to dwarore mondo ujiw kabisa. Mano ote madonjo kar kanyo e mbui marwa mar Facebook. Japolo Uma Ongata Rongai nitie chenro kaachiel koda ka Okode Ojwang' Okode wacho ni omera be usemoro joluo kabisa. Onyango Kevin mar Nguku Kanyadoto bende nitiere kar kae, wacho mana ni omedo luwo chenro achiel kachiel kowacho ni omor kod chenro. Msonga the chairman wacho ni Egerton University present without apology entie chenro. Eric Gono wacho ni an bende amor kod kaka Ramogi TV nochakore, now is 2 years down the line to pod opek meli. Erokamano ahinya kuom kete kar ka. Isaac Jones Oganga Ken Muga awacho ni Ken Muga mosna Cleo wacho ni chieng' moro ne abed kodu kanyo. De en mana geno, en mana lek kaachiel koda gino ma itimo mondo mi chieng' ma kamano bende ochopie e yo moro makare. Awacho ni ung'awe to pod umedo mana ng'awe to be ema wadwaro med mana make gi kanyo. Ote ma pod nitiere kar kae mokwongo iluonge ni Makwogo Mark Petro wacho ni mosna wuod Masai Mara alumni the editor. Ramogi okelo oganda machiegni sana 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 jo-onagi. Nitiere weche mathoth pod nitie kar kanyo. Ang'e ni picha ma koro be nitie kar ka mabuogo nyakwar Perez ka en kaka Jombuta dayawo champagne. Odiochieng'no wawinjo awinja kaka nobedo chieng'no, kaka koro ne kaka ne gitime odiochieng'no, kaeto bang'e ang' wakaw akawa yueyo to wawinj ane kaka iyawe. Idwogo champagne. Aya. Wadhi kwano nyaka 3, donge? Iseikori? Secret mar champagne e twist diuchiel. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Mano professor. Mano professor ong'eyo wach mar champagne. Okay, let's go. 1, 2, 3. And now the entire Royal Media Services says, welcome to the new Ramogi TV. All right. Brilliant. Aya, nyoko Ramogi Jwang', koro machiegni, mae Ramogi TV. Wachako higa mar 2 kochakre kiny, higa mar 3 watieko higa mar 2. Koro sani ka wakwayo ni hawi maber e kinde mantie sani. Pok watieko chenro, pod wadhi nyime. Ote momed wuoro kar ka, med kete ka wamedo neno Ramogi TV. Happy birthday ka wadhialo higni 2 mar bedo e yamo kaka Ramogi TV. Chenro mar upiny, kaw yweyo mare mokwongo, kik idhi mabor. Nasalamia watu wa Migori, nimewin shilingi 1,100 na naona furaha, nasikia fiti. So ndio hii cheki yako hapa hivi Nathan. Pokea ushindi wako kwa shangwe na nderemo. Asante. Nimesema asante mno. Hii ni mchezo wa kweli kabisa. Na wanaongea ukweli, wanafanya by action. Ka osiep motegno kod joot moherore ritore. Nyako cha, hey, pi mondo ondisori. Wayudo ng'eyo tong-gi. Ipani akia gik mitimoga. Koro wengi donje matusi na ukweli donge. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Udogo shwag wene Musa Jakadala. Justice for Odi. Ng'ane ngima nyar kochia kod osiepene kaachiel kod joodgi. I am busy. Gima ruoth omiya ok anawene jachien. Sama giromo gi pek mar ngima, joot kod osiepe. Nyasaye neno gi wang'i ma ok opimni. Akwayi ni mondo imak tieja karibu to kopuodho tilew chunye. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Nyako cha irachna e joka. Koka ite to tegore mana ka it apuoyo manie go. Nyar kochia, tich abich ka tich abich, saa achiel gi dakika 55 otieno. Mana e Ramogi TV. Jok ma mine gin singo mar oganda. Nyakwar Ramogi Ajwang', piny sani olony. Wawuok e ndalo machon ma ng'ama miyo ne en mana ng'at mabedo e pacho. Melini, an ema an first officer. Tija matiyo en riembo, an driver. In mbakani en mane? An aketo tiles. Kik ng'ato wuondi ni ok inyal nikech in ng'ama miyo. Ka Nyasaye omiyi ngima to inyalo. Tudri kod Stella Brenda Ochieng' tich adek ka tich adek chakre saa aboro mana e chenro mar Mine Nyalo. I got my cancer when I was 16. I explained to the doctors, they told me that it's just adolescence, I'm just maturing. We see cancer even in one-day-old babies. Ang'o makelo kansa? To be thieth mare nitie? 50% of cancer treatment is information. To e okang' mane? The doctor tells you go and look for a million, you have no choice. Be in jatuo mar kansa kata jatuo mane otony e thieth mar kansa? Kansa e kuku mar wach. Dweni achiel kachiel e Ramogi TV. Tich adek tarik 29 dwe mar 11 higa mar 2023. Kik bai. Siaya County untie. Tarik 2 dwe mar 12. Ramogi TV oikoni budho mar tipo. Tiedero biro bedo gi rumba mokwe kowuok Little Gem Resort. Manidudi wabo bedo gi jothumbe kaka Lesasa Joka. Don't miss to enjoy rumba with Lesasa Joka Bilenge Music International. Karibu sana. Koda Doyo Afrik Kagimi rumba at room temperature. Chakre saa 10 odhiambo. Ninja the Entertainer, Stella Brenda kod DJ Smollett be biro bedo kanyo. Happy birthday Ramogi TV. Wanere. Ikri ne wuoth makende mar puonjruok weche thieth kod rito ngima ji. Nitie gik moko mwanyalo timo mondo mi wageng' tuoni. Kochakore kar yeng'o nyaka kuonde thieth. Kik imuony yath moro amora kapok daktari opuodho. Wabiro wuoyo gi ji e yo mabiro mulo chunyi kendo miyo pachi yawre. Awuoyo about cerebral palsy. Anyalo nyiso jonyuol mamoko ni gin be kik giluor. Ng'eyo en teko. To kodok korka ngima mar del, bedo gi ng'eyo nyalo kelo lokruok maduong'. Wach chanjo mar jomadongo, ng'eny ji ok dhi nikech ng'eny ji kia. Bende wariwo jowinjowa e mbaka madhi nyime kokalo kuom nonro matimore e lela. Nitie program moro mabiro miluongo ni penj laktar. Ober ahinya nikech opuonjowa gik mang'eny. Koda ka tudruok e yor mbui. Riwri kod Ruth Otieno e penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Ngoma Owake en od jothum. Ngoma Owake akelo ni mix mokwe. Reggae, ja, Rastafari. Twak gi jothumbe nyaka romo gi kamoro amora kumoro amora ma gintie. People crave is the different. They crave the exotic. Ng'eni kila thum nigi kare. Kama nene edition. Benga kaluo kae. Tich abich nyakora Magajwang' Sukus kamwatime mana kama. Kite mana e ngoma wake. Nyinga en Papa Vic. Wuok tich, tich ariyo, tich adek, tich ang'wen, tich abich. Saa 10 gi dakika 15 nyaka saa 12. Warom. Nyokora mogi jwang' machiegni kendo wantiere kae tielo mar ariyo mar chenro mar Upiny. Wamedo mana koni gigo bende matimore e gwenge mopogore opogore nyaka sani. Wach mantiere ma bende wakeloni weche manyien nyaka sani en ni aora Rangwena koro omwomore kendo ywero gweng'no mano ma Wahambla mayudore e kaunti ma Homa Bay. Chenro mag reso jogo bende ma pi odaro dhi nyime kacha ka koro iterogi e sikundno mano mar Rangwena Primary ma bende nitiere kacha e kaunti ma Homa Bay. Chenro ma kamano itayo kod apis gavana ma kaunti ma Homa Bay Gladys Wanga kaachiel koda ka apis Red Cross bade ma Homa Bay kaachiel koda ka apis commissioner e kaunti ma Homa Bay mano Lilan, Lilan ma bende otelo kanyo e chenro ma kamano. Jofwambo mantie kar kacha kendo ang'e ni Joyce Oduor ang' kelonwa chal mar wach nyaka sani osechopo kanye, weche manyien madhi biro diere kacha saa 3 ma ang' warango chal mar fwambo kuonde mopogore opogore. Wantiere kar kane wasingo ni ka mondo mi imed oro ote kaachiel koda ka paro ka idhi alo Ramogi TV. Rapar mari Ramogi TV e thuolo mar higni 2 ni chal nade nyaka sani. Oluoch Polaudi wacho ni mosna Ken Muga mano wuoyi mathiring'inyi. Penjnago ni ang'o momiyo Mombasa ok udwa tere sherehe kaka makoro opang Bondo. Mombasa be nigi onagi. Gin go oula sa. Duok penjo ni mondi kaeto asom mar Eric Okeyo Kizito. Mombasa sani nigo oula. El Nino nomuomo kono. Koro samoro inyalo keto nyasi tipo ka koth ochwe moloko sup. Ma sup okethore. Lakini wan kanyakla. Nyasi ni en mana ni koro achiel kachiel wabiro bedo kwatime Homa Bay to gi gwenge mamoko mag Siaya. Mokalo cha ne watime Kisumo kod en ma gima luorore. Nikech ok warum sani. Dong kiny wachako kwano higa mar 3 koro wachako kwano mondo kachop dwe mar 11 kendo higa manyien to waromo higni 3. Ang'e ni Mombasa pod wabiro. Pod wantiere ka. To gima nyien en ni pod wadhi nyime kod bero weche kendo nyiso jopiny gik matimore Mombasa. Ang'e ni kata bed ni oula ne omako piny kamano, to mano dok de mon wachopo. To gima lich ahinya en ni pod wantiere kodgi kanyakla. Aya, wang'e ni ang' waler, ang' wachiw ler e wi kama nyasi ochomo. Mana kinde mwantie sani nikech oganda mathoth bende koro penjore ni nyasi mar Ramogi TV ka koro gidhi alo higni 2 gichomo gwenge mage. Eric Okeyo Kizito wacho Ramogi TV omiyo oteno ringo kendo lal kar kae. Owacho ni Ramogi TV omiyo amedo tiegora e weche mag fwambo. Happy birthday Ramogi TV. Wacho ni Cleophas mos na jachung weche mano migosi Ken Muga. Erokamano ahinya. Odendo Rich wacho Ramogi TV nyalo kendo wantiere kar ka. Afel Kosoro wacho ni an bende koro nyaka uluonga on behalf of jopiny. Agone jo Ramogi TV erokamano kuom yawo wang' jopiny. Ageno ni chieng' tich abich, chieng' tich abich mabiro, mano odiochieng' maluwo kiny, wadhi bedo gi thuolo mar twak kod rowere. Warangi ane ni gin to ginene e yo machal nade kotenore kod weche gi mag Ramogi TV dhialo higni 2. Ubedo kacha ka uchiwo sigana Ramogi TV ni usenene e thuolo gi duto. Ang'e ni mae thuolo ma Afel Kosoda bende inyalo yudo ka en Nairobi ka. Kanyo kama wadhi yudo kar kanyo. Ang'e ni nitie chenro mopogore opogore Ken. Ang'e wadong' gi thuolo matin ne dakika 20 to watieko sani. Nitiere kidienje mopogore opogore ma bende dhi bedo kata chenro mopogore opogore madhi bedo e weekend mano kochakore odiochieng' ma kiny mano ka wantiere kacha e counties wa ma Kaluo. To kata kapok wachopo kar kanyo, lerne nyakor Ramogi Ajwang' nitie jafwambo mantiere Facebook live ka mar Ramogi TV. Openjre ni ka en Ramogi TV chako bedo kawo jogo maonge experience nuwanyo jo 20 years experience jogo mane gombo neno Oguyo Jakamolo jok mane rito neno Fredi Janam e TV jok mane rito neno Milton Jaka Black jok mane rito neno James Rabala jogo wasedongo kacha kwaneno ka gin gintiere kar kacha kendo gin e jok manomako Ramogi Radio kuom kindego duto kacha koda jogo bende manotelo negi gik mantiere kar ka makoro waneno ka oganda mathoth ne penjre Ramogi TV jok manokawogi Ne gin jok mane wacho ga dholuo e radio, radio moro mopogore, koso gin jok mane timo werni mopogore opogore. Nukawo jok ma talanta nyaka sani, nyalo bedo ni gisebedo gi tiegruok mano machal nade? Apani Ramogi TV kano ma ok apar ma to adieri ni Ramogi TV kano donjo nokobiro mar mondo ochakre to oneg redio. Mano gima nitie. Ramogi Radio ema nonyuolo Ramogi TV. So it means ni jowa mane nitie Ramogi Radio ema ne nyaka ta kweth manyien ma koro biro bedo ka tayo Ramogi TV. To nok en ni koro joma nie redio te obi e TV te mondo koro gik moko okethre kocha. Emomiyo ineno ka ne okaw ji manyien manyalo dongo gi Ramogi TV gichop e okang' machielo. Koro Ramogi Radio nyaka sani pod tayo Ramogi TV e weche mathoth. Emomiyo nitie moko kuom mane ineno ka ne okadho mobiro koni mondo mi omed dhiro mondo TV ni oyud ngadho mowinjore bed noyudo, oyud ndhadho bende mowinjore bed noyudo. Samoro ng'ato ne geno mar mondo one Oguyo Jakamolo ka timo chenro e Ramogi TV. Ting'e ni nitiere Jakamolo ma ji ong'eyo e mos gi tich ma kidwa gole Jakamolo e mos gi tich mondo koro ibi oket otim mbak ndalo to ichalo ng'ama timo gima ok nyalre. Koro Jakamolo pod ne nyaka dong' mana Jakamolo e Ramogi FM cha. To koro en ma koro ng'iyo ni koro ka DJ Vic kata joma timo rumba gi utime e yo mane. Koro en ma nyaka otiegi ni koro in sama itimo rumba ni cha titime kama. Sama itayo chenro mari titaye kama. Koro mano e ting' mane Ramogi FM nigo ma pod nigo nyaka sani. Kapo ni ng'ato tayo chenro mar pith kod pur to Fredi Janam nyaka taye ng'ise ni koro sama itime kidwa penjo penjo tipenjo penjo kama. Weche pur gi timore kama, weche pith timore kama. Koro mano e kaka Ramogi FM osebedo ka tayo Ramogi TV. To king'iyo joma nokaw mondo mi ochak chenro ni, nokik ji. Ne nitiere joma osebedo gi ng'iyo e paw fwambo gi keyo, to nitiere joma ne koka ne chako e paw fwambo gi keyo, nitie joma koka nowuok e tiegruok, kuonde tiegruok madiere, kuonde mbalariany mopogore opogore ma bende noket e iye kanyo. Kwachiwo ranyisi, ing'e ni nitie joma nodonjo gi lony ma gisebedo godo. An owuon nadonjo ka asebedo e redio kuom higni moko ma dirom 6 kama. Pok nabedo gi ng'iyo e TV, to bedo ni an e iye ka, koro nitie weche moko 1 3 mane ok nyal kadha, to bedo ni ayudo tiegruok kuom thuolo mar higni 4 e weche mag fwambo. To nang'eyo ni koro mae itimo kama, mae itimo kama, obed od fwambo mar TV, obed mar redio. Koro nokel lony ma kamago. To kinde mane itimo kepo be ning'iyo ni to nyime chalo nade. Samoro ing'iyo ng'ato kawuono, kang'iyo Cleophas kawuono, samoro dholuo mare ok otegno ahinya. To king'iyo Cleophas ni kaluwore kaka owuoyo, kaka ochano wechege, kaka otemo lero korka kore. Mano en adier. Mbele kucho nyalo chalo nade. Nitiere ng'e ni koro king'iyo Royal Media kaka tiyoga kuom kinde mathoth, iyudo ka joma oyudo tiegruok karwa ka ok wawegiga kamano, nikech ma ng'ama osepuonjore kodwa wang'eyo kaka onyalo dach. Nitie joma ne wachakogo kaka jopuonjre, kaka in mane obedo japuonjre ka, Chieng' Emmanuel gini mane obedo jopuonjre ka, Collins Okaka gini mane obedo jopuonjre ka, modongo mwaneno ni ng'ani nyalo timo gima kama. Koro kata samoro dholuo ne nitie kaka ok oriere, ting'e ni ma inyalo rie, nikech samoro kumiseaye kode kumochope bor. Nitie jang'ad picha wa miluongo ni Eric Ounda, ma seche moko iwinjo ka timonwa report mar lweny ma kind Israel kod kweth mar Hamas. Samoro ji penjore to ng'ama duonde jierni ma to ng'a? Eric Ounda na kane japuonjre, kane an e redio kocha, ne atemo winjo dholuo ne matemo teme kidogo. To ne nokong'e dholuo. To tinde kiwinjo ka Eric Ounda nyalo go report mar dholuo mar nyiso kaka lweny timore Israel, ting'e ni macha en sigana matek timo, nikech mondo mi wach nyinge ka ni ne ogogi gi miruto, ogogi gi mbom, ochiel gi magina, mano matiende ni ng'ato osedongo. Koro nitie thuolo mar dongo. Anyalo paro in kane idonjo, akia ni Kisumo cha ne ok wach e dholuo nikech Kisumo nowacho to nowacho kidieny e rang'iny mopogore. Wacho e rang'iny mopogore. No ok ichwenye dholuo kane idonjo ka en japuonjre. To King'iyo kinde mane iwuok bang' dweche moko 3 to nawinjo ka dholuo ni oselokore. To tich mane itiyo be ne en tich motegno. Anya paro kata bed ni nitie kinde moko samoro jogo ok ong'eyo ni isenego ng'ato e mbui. Owada, en sigana ma intiere kar kata koro chuno mondo mi ikete e mbui. In idhi mana manyo picha. Iketo pich ng'ama ngima. To awacho kanyo ni ma koro e jaod bura ma Monindo. Baringo South ma koro bende onindo. Mitetni ma kuok ochoto e chuny lweti. Owada moko na dhi e ot idhi ywe, iduog chieng' wuok tich. To ne mano pod ne ok wawito geno nikech nwang'iyo ni ng'ani kata bed ni makosa moko nitie matimore ka to king'iye to nitie maber monyalo timo mbele. Koro nwang'iye e yo ma kamano. Koro nyalo bedo ni samoro ne ok ochwiny e chakruok to king'iye samoro dweche 3 bang'e kata higa 1 bang'e kata koro higni 2 bang'e to en ng'ama koro opogore nikech none kode nyime. An ing'e nagawo Patrobas ka nokawa moketa e redio nokawach ga dholuo moriere nikech oyudo ka an alando Kiswahili. Koro lando Kiswahili tiwuok e Kiswahili kibiro lando dholuo. To dine bed ni samoro ing'iyo ang'iya dhano mathany thany samoro dine ok okawa mabed e Ramogi FM. To ne ok wang'i dhano mathany thany. Judith Omondi nowuok e mbalariany achiel kachiel kabiro ka. Pok nobede e Nyakalondo, pok nobede e television. To koro king'iyo Judith Omondi higni 2 bang'e, kata an samoro kawinjo kata ka wich bar moro an go, to samoro agone simu ni Judith ka wiya bara kama dubed ang'o? Nikech chi ochalo laktar, nikech otimo weche mag thieth kendo omako motegno, nikech osedonje matut. Kendo kata kochiwe sigana, to ochiwe motegno molo kaka an dibed nanyalo chiwe. Kong'iyo weche mag somo to samoro ni helb na okwamo itimo nang'o, mbui cha donje nang'o, Judy ema biro gone simu. Koro ng'isi ni dhano en ng'ama ok ng'i mathany thany, nikech samoro inyalo ng'iye mathany thany kawuono to kiny buogi ni samoro kumachielo miweyo oringo odhi e cha otime maber kendo ma koro hinyi in owuon. Koro nwang'iye e lai machalo kamano. Omiyo nwakawo nyaka ji manyien, ji ma samoro pod a to nwaneno kodgi mbele. To en erokamano ni pok wadhi marach, nikech king'iyo sani Ramogi TV ing'iyo kaka achiel kuom television ma odongo mapiyo kabisa, kendo koro sani wan e piem mar king'iyo television 3 mokwongo kata 4 mokwongo to wan e nyime e Kenya mangima. Ting'e ni wan ok walos gi jo Kenya duto, waloso gi mana gi jaluo kende. To ne kuchocho wasekalo nyaka joma wacho dhok ma omako Mosebedo kanyo higni 10 gi higni 10. To ing'e ni mano mana higni 2 kende. Koro ng'isa ni dibed ni samoro kepo kata wang' mane neno joma ne donjo e Ramogi TV gi ne ok en wang' makare, samoro dibed ni ne ok wabedo kanyo. To wang' ni ne ok ng'i ang'iya ni samoro ng'ani en oselendo kuom higni 20 en ma koro kawe. Wang' ni ne ng'iye ni ng'ani pok olendo, to ka ng'iye to higni 2 mabiro ng'ani biro miyo dhano ma gin oganda Luo madwa winjo wach, winjo wach mowinjore bed nowinjo. Koro mano e kaka ne wang'iye. Erokamano ahinya. Ang'e ni thuolo modong' sani, kaka thuolo mondo mi waler ne nyakwa Ramogi Ajwang' bende ni koro chenro nitiere kar ka Ramogi TV dhialo higni 2 e yamo. Kendo koro nyaka sani nyakwa Ramogi Ajwang' wadhi bedo gi thuolo e chenro moro mar arieya ahinya e gwengewa ma Kaluo ma bende wadhi miyo thuolo Ken Muga mondo mi okonwa kama chenro gi ochomo e weekend ka weekend. Iwacho kata weekend kochako chieng' mano tarik 1 odiochieng' ma kiny, tarik 2 nitiere kar kacha, tarik 3 kwado nyaka tarik mano chieng' Jumapil, mano ka wantiere kar kacha chieng' Injili kalo. Ken Muga, ing'e ni nitie chenro mopogore opogore mantiere. Oganda wa koro nyaka yud mor kaachiel koda ka puonj e kinde ma wantiere sani kata ka wachomo gwengewa ma Kaluo. Wantiere kod chenro mwachano. Ang'e ni maduong' moloyo. Aneno ka ng'ato penjo kacha ni yawa to Homa Bay winjo mani koro watuo ahinya. Ukelonwa thieth kato Tero penj laktar achiel kachiel koro bed kodgi. Kato kwa kanyo to dhi miel bondo. Koro jobondo ngima gin gi miel. Wadhi Sena, Sena Level 4 Hospital mano nitiere e gwenge mag Mfangano kocha. Mwabro chake koro en chenro mobagi mar weche mag thieth. Ruth Nyajimo biro bedo kanyo gi kweth mangima matayo chenro mag penj laktar to gi Ramogi team mangima. Wuoth ma kama en mar mondo mi jopiny obed kod thuolo mar mondo girad kod lakteche, girad kod jous yedhe, girad kod jolony e weche mag ngima, thieth mar oganda. Wasebedo waseneno kwaneno ripode mawuok maka gi kacha mag weche mag tuoche mawuok e gwengewa ma Kaluo, obed malaria, obed tuo mar pneumonia, obed tuo mar TB kata kahera, obed tuo landruok mar kute mag ayaki. Koro magi duto kokel jolony machiegni gi jopiny to jopiny bedo kod thuolo mar penjo penjo, yudo thieth, yudo pimruok ma ka gi kacha. Koro mano biro timore Sena Level 4 Hospital, mano mantie e gwenge mag Chula kocha, ma Mfangano kocha. Mano kochakore saa 1 okinyi to biro bedo kwa dhi nyime nyaka saa 9 mar odhiambo. Mano tarik mabiro bedo tarik 1 mar dwe mar 12 ni. Koro bang'e kanyo biro bedo kod chenro mabende biro timore e gwenge mag Mbita kucho, mano mar Mbak Ndalo, ma bende wabiro bedo godo. Koro kapok mano otimore to ing'e ni seche ma chenro dhi nyime mano mar thieth cha, jopiny be biro bedo ka nitiere kod thuolo mar neno gigi bende achiel kachiel. Ko biro bedo kwa watudogi, ng'ama samoro onge kono to pod onyalo neno gima dhi nyime kocha. Wabiro bedo kwa waringo wadhi kocha, waneno to ang'o timore e weche mag thieth kono. Koro wabiro bedo ka watimo mana ahinya mondo mi jopiny obed kod thuolo. Ibed ni in Migori, ibed ni in Siaya, pod in kod thuolo mar bedo e kanyakla ni nikech pod inyalo wuok midhi achiel kachiel nyaka Sena Level 4 Hospital kanyo, kata inyalo neno kapo ni wabiro bedo kokelo nigi achiel kachiel mondo mi in bende ibed kod thuolo. Kuonde mag tudruok mag mbui ma ka gi kacha bende wabiro bedo kwa watime weche mag thieth ma kamago achiel kachiel kowuok Sena. Then wabiro bedo kod mbak ndalo, wabende biro bedo gwenge mag Mbita, wabiro bedo kod kidieny ma kamano. Kopogore gi mano bende wantiere kod nyasi mar tipo mabiro bedo go The Garden Bondo, mano Siaya County. Mang'e ni team mangima biro bedo ka gi joma pok noidho ferry mawuok Mbita Rusinga kadhi Bondo. Ang'e kaka an pok aidho ferry. An aseidhe, an nogola Mbita nyaka Lwanda Kotieno. Lwanda Kotieno. Nachopo Uyoma. Koro gobado. Wabiro bedo kod thuolo mar idho ferry kwachomo The Garden Bondo. Kanyo DJ Kolokol Instrumental biro bedo kanyo kod team mangima moriwo koda ka jower, jolendo, ma John Junior biro bedo kaka achiel kuom jodito ma biro bedo ka go banjo kanyo. Mano chieng' tich abich otieno. Mano koro tich abich otieno. Mano ing'e ni bang' kosechanjwa motegno to koro wadonjo kacha, koro wang'e ni wategno. Koro wamielo amiela nyaka okinyi chakre saa 4 otieno nyaka che. En mana ngolo mayom gi BV Band, mano John Junior gi kweth mare. Biro bedo ka muro budho kanyo. Mano dala gi Young Tax Oburu kocha, mano Bondo, The Garden. Koro mano biro bedo godo kanyo. En thuolo ma jopiny duto kamoro amora ma intiere mar kod thuolo mar chopo. Koro kik wabed gi luoro ni samoro en gir jobondo kendgi. Jobondo jomohero ji. Ing'e ni Bondo king'iyo gwenge mag Sakwa, Sakwa olak nyaka Migori gini kucho nitie Sakwa. Koro jobondo jomorwako ji. Omiyo kata kokete kanyo to ing'e ni omako jo Migori be nikech Jo Migori yudo invite nikech nitie. Jo Sakwa ma Migori ma thuru. Koro gini maru. Koro en nyasi mabiro bedo godo The Garden Bondo. Koro mano be japiny owinjore bed ni bedo kod ng'eyo. King'iyo bende e nyasi machielo ma tarik 2 mano chieng' Ngeso. Wan gi Tiedero. Tiedero ni en biro dhi timore kama iluongo ni Little Game Resort. Kamoro ni dudi. Ang'e ni nitiere joma ong'eyo ni nitie dudi moro Homa Bay County. Kine ndara mowuok Sondu kochomo Oyugis. Dudi secondary kanyo. To ma to koro ok dudi ma Homa Bay. Ma dudi mag ma koro dudi ma gwenge mag Siaya County kono, Bondo kono. In the Little Game Resort. Koro wantiere kod jongolo ma wantiere kanyo kod Adoyo Afrik ma biro bedo kanyo, to kod jangolo machielo miluongo ni Lesasa Joka ma bende biro bedo kanyo e Tiedero. Kanyo wabiro bedo kod jolendo onge timo Nginja the Entertainer, Stella Brenda Nyakach gini biro bedo kanyo. DJ Smollett biro bedo kanyo. Gibiro moro budho e Tiedero. Ing'e mana gima timore e Tiedero. Ngolo mag Nyatiedero gi bende ung'eyo. Kidwaro rumba mokwe, mano rumba at room temperature. Koro ka mano chakore saa 11 odhiambo nyaka saa 1 chieng' Ngeso. Chieng' Ngeso. Mang'eny achiel kachiel obiro bedo ka bende watudore kocha mondo wang'e ni ang'ama dhi nyime e budho madhi nyime no. Tiedero kanyo nasewacho ni wan Adoyo Afrik to wantiere kod Lesasa Joka ma bende biro bedo kanyo e Tiedero no. Koro kopogore gi mano bende wantiere kod lamo be nikech ok en aena timo erokamano e yore mag budho gi thieth To watimo erokamano bende ne lamo. Nyasaye. Nikech iwacho ni bor mwaseaye gi kama wachope en nikech teko gi nyalo mar Nyasaye ma be osekudhonwa muya ma nyaka ne wachaki gi jotijewa mantie Ramogi TV ka pod wangima waduto. Koro en erokamano bro goyo e lamo mwadhi bedo godo e kanisa mar St. Michael and All Angels ACK Cathedral Bondo. Jo Anglican Kisungu ging'eny go kendo wamor ahinya. Koro chieng'no wago tenderesa ka walamo St. Michael and All Angels ACK Cathedral. No wach ni nyingno Bondo. iwach maler. Ma kanisa ma kanisa mano okona ka ni Alan Obiero neno chenro kanisa gi ok iwach awacha kamano. St. Michael and All Angels ACK Cathedral Bondo. Kiwe achiel ero. Koro. Mano koro ji go Koro erokamano kidwa jo monjo injili minyalo kanyo. Angels. Yes. So mano madhi bedo kocha tarik 3 mano chieng' Jumapil. Chakre saa 12 okinyi en lamo nyaka 7 odiochieng'. Ng'e ni koro mano injili kalo. Roda Nyar Kokitmo, wan gi brother Bernard kanyo biro bedo ka nitie to gi the Chualist wuon wuon Ken the DJ. Ken the DJ biro bedo ka nitiere kanyo. Koro chieng'no wachokore kanyakla. Abiro nuoye kendo ni en St. Michael and All Angels. Yani en St. Michael Mtakatifu Mikael to gi Malaike. malaike duto. Mano kanisa mar Anglican mar St. Michael and All Angels ACK Cathedral mayudore Bondo bende county ma Siaya. Okay. Ang'e ni jo Siaya osebedo kawacho ni yawa to dak wane Siaya ka ahinya. E wang'ni wantie Siaya. Aye. To mana kaka nasewacho, ok wawe Migori oko. Jo Migori gir Bondo giru nikech sakwa ni Obondo, sakwa ni Migori. Wacho ni kamano kaka ikwalo ne jo Migori ng'wech. Aya. Kata kamano nyaka Ramogi Jwang', mano e chenro mantiere kae e weekend. To ng'eni bende ok en gino marumo. Chenro ka chenro dhi bedo ka dhialo higa 2 magi, kata higni 2 magi mag bedo e yamo kar kacha. Wan kaka chenro mar Rupiny kod Mbaka oromo kiny. Wadhialo higni 2 are ne wadhi e yamo. Neno kinyi moro manobiro ma opogore opogore kende. Yes. Wan ka osetiek miel John Junior, osetiek Prince Indah, tikonowa ni koro kiny. Sharon, Joyce, Cleophas, kiny untiere Okinyi. Okinyi. Rupiny. Welo gintie ka gi ka gi ka. Unumu ma nunu. Donjuru. Unumu lo. En geno manuketo sacha pod wantie kode. Koso nikech kuom wacho adier, wanyalo wacho ni en erokamano, kendo en gimoro ma odhi maber. E thuolo mar higni 2 no, wasebedo ji 3 kamano e chenro ma nyaka sani. Koro ka kori, inyalo wacho ang'o e chenro mokinyi, kato bang'e, ang'e ni ang' chiwo wach mari mogik gi ote mari, kaeto ang' walor alora gi kanyo. Chenro mar Rupiny higni 2, wadhi alo odiochieng' ma kiny, tarik 30, ka koro nodhi e yamo e tielo kata odiochieng' mokwongo marwa. Nulitna, to sani koro mora. Higni 2 bang'e. Ne ulitna nikech koro ne en chakruok. To en gima nyien, to Rupiny ne en chenro marabora. Ma idwa chako okinyi nyaka ang' rom saa 5 odiochieng'. To geno ne nitie ka Jay Bonyo Perpetual gini obedo piny mowacho ni a wakete Cleophas, Sharon, Joyce emotimo okinyi ni. En odiochieng' mokwongo kane udonjo ne obedo matek. Emo nyaka ne wachak walochore wadonj ka watime gaset 2 3. Samoro dholuo be ne ok ochwiny motegno ahinya, samoro nonro nikech ing'e ni un nyaka usom ahinya. Eka mondo utim chenrogo nikech kawuono ida dho ng'ama wacho weche mag thieth, kiny ida dho okil, kiny so ne en weche wach matek mang'eni ne wayware ahinya ni koro dak usomo, dak usom, koro un e klas. To sani tineno ka ng'ato ka manyo namba tibiro imanyo kuom Cleophas nikech un ma un gi nembni te, un ma un gi lony ma kapo ni nitiere wach tinyalo paro ni mano nitiere ga e pend chik namba ma kama nikech uwacho gi pile pile, uwuoyo gi jogi pile pile. Koro en morwa ni geno ne nitie to koro geno nyuolo lemo higni 2 bang'e. Ema wacho ka ne ng'ato nyalo ng'eyo ni nunumu kindeno nikech koro iwendo e gini to sani to koro dhano mopogore. Ang'e ni kata kama okil joma chalo Midenga gini ng'iyo ue, kama chalo Wilberforce gini ng'iyo ue. Sani ging'iyo mopogore. Nikech samoro kinde mane uchako ne gineno ni ng'acha be nyalo daa dhoga adier. To sani samoro kobedo kodi piny to owinjo ma koluor nikech nitie kaka itere ma samoro ka ok otang' to ok onyal wuoke. Koro en mor na ni wasego okang'. Janeno be pod ok owewa. Higni 2 bang'e pod wan mana kode kendo pod gimedo mana ywa jomoko pod medo mana biro. Kata kuondewa mag tudruok mag mbui oselak. Ang'e ni kane wachako ne nitiere piem ma jomoko be ne kawo nyaka nyingwa, koro gin ma giketo weche ni mane Ramogi TV. Wathuthni ma wachwe wakalo mago te. Koro ohinga osebedo mang'eny, to bang'e to wanyalo wacho ni nitiere mor. Wasebedo kod lweny be ma ka gi kacha, ahinya to kaluwore kod kit kaka owinjore bed ni waluongo weche, to wasedhi kwadongo kamano ma gikone wawacho ni koro ma waluong kama, ma waluong kama, ma waluong kama. Kendo koro aneno ka wan maber. Ng'e ni pod nitie mathoth mabiro nyime. Higa manyien wabiro bedo kod chenro mamoko ma bende biro bedo ka medore, wabiro bedo ka wanyieno mantiere go, wabiro bedo ka wamedo keto ndhadhu kuomgi. To gima duong' ni wamed mana makore gi janeno nikech en ema kae ka oonge to koro ng'ama wuoyo go onge, ng'ama ondikowa tich koro onge. Koro matiende ni Ramogi TV be onge. Koro Ramogi TV nitiere mana ka nikech jaluo dwa ni Ramogi TV obedi, to koro en mwatiyone. Kane kata goni erokamano ahinya. Ang'e ni nitiere chenro mathoth ahinya mapod nitiere kar ka, kendo oganda wang' yude thuolo mar luwo kama opogore opogore kama gidonje kar kae. Ka adong' mana gi thuolo, onego bed ni atieko chenro okinyi ma kawuono kama wantie sani. Akalo mana ote moko 2 3 kantiere kar ka. Violet Achieng' wacho ni happy birthday Ramogi TV. Mago antiere kodo ka e Ramogi Facebook mar Ramogi TV ka somo gi achiel kachiel. Nyar kocha Ramogi TV. Magi bende gima nitiere kar ka. Nitie jok mobiro gi pages mopogore opogore ken kendo mamoko mapod nitiere kar ka, ang' wayudgi ane achiel kachiel mana ka wantiere kodi kar ka. To nitiere ote mamoko bende mapod medo donjo kar ka. Nitie gik moko ma kata sani ka wayudogi, iwacho ni usebedo kanyo ka uluwo chenro e gwenge mopogore opogore. Wacho kanyo jogo Sharon Daisy waneno kae kacha wacho ni happy birthday our favorite local TV mantiere kar ka. Ramogi sani odhi international. Ineno ka wa host welo nyaka mawuok Berlin. Ineno ka Professor Odote nitiere mana kuma opogore opogore kar kanyo. Ipenjri ni gin to giyudowa ka gintiere e gwenge mage. Iwacho ni mano e ber bedo kaachiel koda gigi duto. Nitiere jal moro ni Omondi Badoa, ageno nayudo nyinge e yo makare. Ote mari chopo e yo makare. Owacho ni ndugu, mosna jogi kendo inyisgi ni ma engineer Omondi mano Akelo, mano nyakwar nyapi mano Kanika Dongo. Omosogi ahinya kendo obedo kanyo koluwo Ramogi TV e chenro pile ka pile okinyi nyaka odhiambo ka entiere kar ka. Engineer Omondi Akelo nyakwar nyapi koso nyapi ero ang' wayudi ing'e nyingno ma bende ma gweng' mantiere yo Kadongo e gwenge ma Kabondo do kanyo yude yo makare. Mano osiepa ma engineer. Entie Kadongo kanyo mano Midusa. Entiere Kadongo. Mano nyakwar nyapi. Aya, ber mar atari nyakwar Ramogi Jwang'. Wan gi ote mamoko ma pod bende medo mana donjo kar kae ka wantiere ka kod ote mano mar Eric Joakim wacho ni Ramogi TV milele antiere kar kae are odiochieng' mokwongo kendo pok adok ga chien ka antiere kar ka. Erokamano ahinya kuom ote mari. Wycliffe en owacho ni ma Wycliffe ma osiep Nyambaga. Gwela e twak e TV mondo mi agol ane pacha e Ramogi TV kaka osebedo chieng' tich abich. Waborango ka nambani nitiere, wabiro tudre. Nyambaga komiwa nambani wabiro yudo e yo makare. Eric Joakim neno ka nitiere kaunti ma Homa Bay, giwacho ni gidhi nyime kod chenro mag daro ji e gwenge ma Wahambla kama aora Rangwena bende koro omwomore kendo oywero gwenge ma kamago. Ang'e maber ni wan gi Emma Chok Abandu wacho ni mbak ndalo gi Ramogi Night, Injili kalo, arito maratari ka nitiere gwenge ma Bondo. Grace Ann Okulo, happy day Ramogi TV. Eunice Adhiambo, Viviana Mwaura wacho ni wan together e chenro okinyi ma kawuono. Erokamano Ken, inene nyaka gi Jolang'o, Abandu, jok ma gintie oko kar ka duto. Kendo mae morwa, iwacho ni kata samoro ineno osiepe wa moko ma ok wach dholuo, gineno Ramogi TV ka gintie kuonde moko, gihero thumbe ma wakelo, kata ka ok giwinj dhok, thumbe ma wakelo ong'ado kuonde mopogore opogore. Ang'e magawa moro Nairobi ka ma be ok en kata mar jaluo, to be ok ni joluo ema dhiye, to en ga mar Ramogi TV. Kidhi donjo kacha cha, kendo omiyo ka adwa dhi e magawa to nyaka raw kanyo. Nikech iyudo ka kacha jodhok mopogore opogore ema chieme. To en mar jal mawuok Masawa. To en Ramogi TV ema oketi. To kichak idhi e ot machielo man e iye kanyo to koro oket Citizen TV. Matiende ni koro oketwa kaka kanyuola, kanyakla. Aya, kamano Ken Muga. Wach mari mogik ne janeno mar Ramogi TV. Wachako odiochieng' ma kawuono. Ang'e ni are kiny wan e hikwa mar adek koro kwa dhi nyime. Wach mar mogik en ni bok obi bedo mogik nikech koro mana nikech chenro. Kamano e chenro. To en ni wadhi mana nyime kod makore nikech mano emomiyo ne gino chakore. Wamed puonjore kokalo kuom chenro ma wantiere godo. To wamed bende oro ote ma biro medo ng'adonwa paro to en yo mane mwanyalo medo tego godo chenro magwa mag Ramogi TV. To wadhi mana nyime koda luwo chenro gi kendo kwakolo ni to en ang'o kendo machielo ma de wapar ni nyalo biro manyalo kawo kata mana thuolo mag chenro go. Samoro in kod paro maliw, mage te ioro mana e nembni wa mantiere ma osebed king'isi kinde ka kinde mag tudruok, mag SMS, mag email, mag kuonde tudruok manyasani mag mbui mar social media kod mamoko. Wadhi nyime bende kod herore ng'ato ka ng'ato mondo dongruok marwa kik bed manyap nikech komakore to kanyo mabiro bedo kwayudo konyruok marwa kaka oganda. Weche mag somo wamak motegno, weche mag pur wamak motegno. To siasa to ema weche mang'eny chakore mag dongruok to wago siasa e yo moro mariek. Wantiere ka, wabedo wang'i, wabedo iti, wagolo odok e iti kuonde madwarore. To maduong' moloyo wamed keto geno marwa kuom Jehova Nyasaye. Aya, nyakwar Ramogi Ajwang' mana kaka obedo kar kanyo, nitie gik mathoth ahinya miwacho. Iwacho ni makruok marwa e achiel e dongruok marwa. Kwawacho wechego bende mar makruok gi hera, ote donjo kar kae mano mar Morino Kal. Owacho ni ahero Ramogi TV ahinya, Ramogi TV ler ndi. Tiego nyaka experts. Nyiso wakelo jolony ka, to bende giyudo lony margi kaluwore kod chenro mabedo go kar kae. Zack Onyango, manenwa kantie gwenge ma Seme, owacho ni bwana Oluoch oyawre ahinya kendo amor ahinya gi chenro. Owacho ni miyauru direction ma ochomo Bondo. Wabokoni ka in kata kod Chacha mawacho ni gintiere Bondo. Miwauru direction mano machopo The Gardens Bondo. Chopuru Bondo, Google Map nitie, donjuru kar kanyo. Kusechopo, achiel kachiel, Kapio Junction onere. Mane makelo e giko mar chenro ka wachako dhialo Ramogi TV e hike mar ariyo e yamo. Med kete kar ka ka imiyowa sigandi kaachiel koda ka gino ma iseneno ma diher mondo mi wadhigo nyime kata mondo mi waloki e yo machiel kata machielo, ikete mana kar ka. Iornwa ote machuok, SMS line 2 3 6 0 0, tudri kodwa achiel kachiel e mbui wa duto te. Natayo chenro ma kawuono kantiere ka kod Ken Muga, nyakwar Perez, jachung weche marwa mar Ramogi TV. Anyinga Cleophas Oluoch, jakelni chenro mar Rupiny, an ja Kisumo ka nyakwar ma okew nyaka Sango. Gino notama wacho chieng' mana timo introduction kata mapenja ni ja kanye. An ma ja Kisumo. Aya ka unang'e, aja Kisumo ka nyakwar mokew nyaka Sango, oriti masani. Higni ariyo nyaka ne wachak chenro magwa. Nyasaye osebedo jakorwa. Emomiyo tarik 3 dwe mar 12 chenro mar Injili Kalo biro iri e alama kende mar goyo erokamano. Wabiro riwore gi Jokristo mag Anglican Diocese ma Bondo e kanisa mar St. Michael's and All Angels Cathedral mantiere chuny boma ma Bondo. Bi mondo wapak Nyasaye kanyakla kochakore saa 12 okinyi nyaka saa 7 odiochieng'. E ohala gi mwandu, wakelo ni jolony e weche ohala. It is important mondo wan kaka joluo wabed gi dongruok. Wafwenyo ni adiera matut mag timo ohala. Tijni kidwa time en mana mashin mar luoko to gi kuma inya yude pi. Wawuoyo e wi yore makare mag timo ohala. Kisechopo e level mar bedo brand, onego bed ni gimoro amora mitimo en gima timo ang'o makelo pesa. Wakonyi dongo ohandi ka wamiyi yore mag kano mwandu. Investment group kawache mana gi nyinge no en choko pesa kasto ikete kamoro kasto ogolo nyinyo. Mabiro konyi e kinde mabiro. Omiyo wakwayo ni ji duto oket pesa gi e savings mondo wapuonjgi kaka gibiro tiyo godo. Riwri kodwa chieng' tich ang'wen saa 1:45 otieno mana e Ramogi TV. got my cancer when I was 16. I explained to the doctors, they told me that it's just adolescence, I'm just maturing. We see cancer even in one day old babies. Ang'o makelo kansa? To be thieth mare nitie? 50% of cancer treatment is information. To e okang' mane? The doctor tells you go and look for a million, you have no choice. Be in jatuo mar kansa kata jatuo mane otony e thieth mar kansa? Kansa e kuku mar wach. Dweni achiel kachiel e Ramogi TV. Tich adek tarik 29 dwe mar 11 higa mar 2023. Kik bai. Kit thumbe mawakelonu otenore e ndhadhu maggi. Ka wakiko gi makare, yud thumbe mihero mapacho ka kod pinje maoko. Yud thuolo mar winjo thumbe manyien e chenro mar pado manyien mabiro biro ni wuok tich nyaka ngeso chakre saa 5 okinyi nyaka saa 6. Kik ibari e chenro mihero e wang' jowi mari mar Ramogi. Nyakor Mgajuanga, gi nengo mar ngima mamedo hidho. Be ing'e ni pok mari nyalo kelo ni yuto mari? Talent ni no nyaka isweti. Ok ni en talent ni koro irie tiendi ni en talent koro biro, no. Ng'ato ka ng'ato nitiere gi pok mare mana Nyasaye omiye. Iyudo kaka kata mana anyuola kweri ni kik idhi nyis ji, to kok inyiso ji, ng'ama biro ng'eyi onge. Chieng' tich ang'wen chakre saa 2:30 nyaka saa 3 mar okinyi mar mondo mi wamiyi jip makare kaluwore kod pok ma bende intiere godo. Omiyo tudri kod an Sharon Ong'awo. Chieng' tich ang'wen chakre saa 2:30 nyaka saa 3 mar okinyi e TV mar Ramogi. Kwakelo ni chenro mano mar pok opogore. Yud chudo maromre kodi kaeto iti kod omenda matin ne chudo miyudo. KCB ni yetu. KCB ni yangu. KCB is mine. KCB ni yetu. For people, for better. Machiegni e chenro machielo kendo mar tedo gi chiemo e Ramogi TV. Mana kaka ineno kawuono en odiechieng' maduong' ne wan kaka Ramogi TV nikech warwako higni 2. Nyasi ma kamendie oromore kod chiemo ma wadwaro loso gi odiechieng' ma kawuono. Machiegni e tedo gi chiemo. Kawuono ma bende dwaro konyowa e tedo ni kawuono wana Homa Bay County lilo. Nya Homa Bay kod ja Homa Bay County machiegni. Erokamano ahinya. Nyinga Collins Odhiambo, a Homa Bay Rangwe. Rangwe. Rangwe Karachuonyo. Maduong' en county oting'ore malo. To e tedwa kawuono ni aneno ka mesa ber. Tiwacho ni ilosonwa gimoro maber moromore gi nyasi mwantiere godo kawuono. Erokamano. Kawuono wan gi rech moa mana Norway. Ni jaluo ohero rech. Koro ma nyasi maduong' nyaka wami mana jaluo gima ohero. Ok mong'iyo go mar nam kae kamongo. Ni ngege pile pile mano ok wadwa. Wadhi mana Norway wakelo mana rech miluongo ni salmon. Salmon en rech moa Norway kendo en rech maduong'. Koro no an gi rech maduong' wang'ade into pieces bathe matin. Ema wadhi loso kawuono. Iwacho bende ni ok oa Norway mondo ochop kae. Iwacho ni idho ndeke adi? Ndeke 3. Ndeke 3. Ok oyot. Matin mineno ni. Ma nengo ne romo adi? Ma nengone ber. Ng'e ni jaluo pesa pesa is nothing kuom jaluo. Ok waluoro. Ma 4,000 Aluf kende. ang'wen. Kende. Kiloso mae miketo no e mesa to siling Aluf 4,000. ang'wen. Adongo romore gi nyasi mwantiere godo kawuono. Koro mana kaka ineno rech, naneno kopogore gi mago mawuok e nembe wa koni. Ma aneno ka kwar kwar, mekwa gin ga rachar rachar. Ma nikech en rech ma special. Adaptation ne emomiyo ochal kama. Emomiyo kawuono nyaka wa prepare maber. Okay. Koro wadhi lose nade? Koro wadhi chako gi medo ndhadhu e rechni. Wadhi kawo ma chumvi, waketo chumvi waketo matin. To kaka Koni gi koni. Ing'eno owuok e nam man gi chumbi. Koro onya bedo ni en gi chumbi ne? Oonge chumbi ne, onge chumbi ne. Seketo kamano, watiyo gi black pepper matin be. Ma apilo ma marateng'. Ero. Ate koni gi koni. Wakawo mo. Ma mana salad ma kawaida ma watiyo godo. Collins, awinjo ni nitie jomoko kata kuonde moko ma rechni unyalo miye welo konumu kamano. Ma rech minyalo chamo ka numu. Ok ochuno ni tede. Ok ochuno ni tede. Lakini nitie kaka ilose. Nitie kaka ilose mondi. Nyaka ilose maber. Iloso majwa. Mano chumbi, waketo ne pilo, waketo ne mo. Koro en gi ndhadhu, koro wadhi wang'e e mach ka. Kato koro watere kocha. Keto mo matin. Nyaka pan ni mak mach maber. Mobed maliet. Moko maneno ka gi magi biro bang'e nikech aneno ndim ng'eny wang'iyo. Ng'eni ok onya keto mana rech kende kamano. Nyaka iket ne gima dhi miyo wadhi kode maber. Wan gi alot kae. Wadhi chielo alot no. Kasto magi ma spinach. Magi spinach. Adhi chako gi bathe koni. Manigi piene kono. Gi piene. Piene no nyaka tuo maber ok waloke. To kiketo sufuria maliet ok odhi wang'? Kata ni koro omoko piny. Ok onya moko nikech waketo mo. Mo moket ma koro dhi. Kasto pan mwatiyogo ni non-stick, koro ok onya moko piny. O koro ng'ato kik kaw akawa sufuria. Kik ikaw akawa sufuria ni ikaw sufuria ni idwa tedogo, mano dhi moko piny. Kaka watede ni style ma watede godo ni nikech ang'e ni ma rech ma inyalo chamo kata dichiel e higni. Kaluwore ni en gima special, ok en gima itimo pile pile. To nitie rech moko ma wantiere godo kaka ngege, mbuta gini. E bende wanyalo lose design ni. En be inyalo lose. Wuoge moro ma ichielo tiketo kado, iloso gimopogore. En be wanyalo tiyo gi kaka waloso ma. Inya tiyo kode kamano. Emiwacho ni ipuonjori apuonja, ing'i kaka iloso gimoro. Tedo ng'e ni gima mit ahinya. Iyiero mana gima itimo. Gi kaka itime. Iwacho ni you cook with love. Iketo hera itedo. To chiemo wuok awuoka maber. Kone kinyisa bathe kacha ni motelo kapok idonjo e tedo, nidwa bedo jalendo. Nadwa bedo jalendo. Naber ahinya e osungu. Osungu naber ahinya. Lakini koro nachako tedo, ng'e ni babu wajatedo. Koro kaka nachako tedo kamano. Mano ni bedo kode kumotede koso? Nachako kaka nachiko school, nachako tedo kode. Koro wadhi kete oven mondo tuo maber. Mana dakika matin kamano to oromo. Aneno ka rangi ne oselokore kae. Oselokore kamano. Koro rechwa no wasetere e oven, odhi bedo e liet mar 180 degrees. Kasto odhi bedo for only 10 minutes. Dakika 10. Dakika 10 kende. Kasto wagole, odhi bedo ready. Koro sama waiko mano. Sama waiko mano to wadhi loso greens, ma wan gi spinach ka. Wadhi chielo. Ng'ato bo penjore nang'o miyo ochal kama? Mano osebedo blanched mondo Blanch nyiso nang'o sama Okete e pi Ng'e ni, maliet. Okete e pi maliet mondo tede obed mayot. Koro adhi keto mo. Kaeto aneno ka koro rangi ne be dong' ralum moro ma jaber. Mondo kik olokre. Kik olokre. Ma otungu ema waketo. Onge weche mang'eny. En koro ichiele achiela ma En ichiele achiela ma kawaida. Apenji. Dibed ni ubende wach nyanya ni kaguwe momiyo ok ane nyanya ka koso ok chiele gi nyanya? Sani wach otungu ema rach. Nyanya sani nitie, otungu ema beche tek. Ane kiole ne gima. Nyaka ipim. Ok iket aketa mang'eny. Otungu ni nyaka chieg maber. Mabe ok owang'. Ok owang'. Bed mana marabuor. To waketo spinach wa. Magi moko kuom mupuonjori bedo gi lwedo ma timo gik moko chap chap. Nyaka ibed gi lwedo no. Ok inyal. Anya paro ndalo moko nitiere ng'ato noketore ni loko kama. Ma chiemo odhi te. Wachako manyien. Mano asara koro. Asara koro. Mago gik mipuonjori sama in e skul matin. Nyaka ipuonjri gik machal kamago. Koro adhi keto chumbi mana matin. En ok ikete gik mang'eny. An gi penjo. Penja. Ang'o miyo kinde telo aneno kaka mae dakika 10, dakika 15 chiemo oseikore. Emomiyo kibet e mesa tinyisi ni miwa dakika 15. Nikech Nikech watende e ot to seche. Seche, dong' pod ioro nyathi mondo odhi oom, akia nang'o. Un gimoro amora uketo. Iseketo kanyo nikech in ibiro tedo. Ionge wach machielo mibiro Ok timo. idhi gam, dhi nyiewo, dhi tim ang'o. Koro mano ni sawa. Mano waseike kamano. Aseike kamano. Koro onego itede ahinya, madhi idhi ketho. Watoke chuth koso warit rech. Koro wadhi rito rech. Koserito rech, koro wadhi timo presentation kaka Sama oikore. Koro sama warito rechwa mondo oikre, igona mbaka kaka nigombo bedo jafwambo, tidonje tedo, babau ne jatedo. Koro nidhi konye. Baba ne jatedo, sani en retired, obedo jatedo for 40 years, sani en pacho. Nikech mana tieko school, nwadhi kode functions matin matin, aneno kaka otedo, kasto gino odonjo e remba. Ma wacho ni koro wach fwambo ni, waket kando matin mondo watim gima jaduong' timo. Nikia ni pod idhi duogo e kinde ma kama. Ema neno ni. Koro iyudo ka tedo koro dhi kodi maber. Tedo dhi koda maber. Ma ika mar 8 e tedo. Idwa ni mondo ilo babau. Nyaka aloye. Ikal 45 koso? Ok adwa tiyo higni mang'eny kaka en, lakini adwa bedo gi experience mang'eny moloyo. Okay. Aya, koro wabodhi mondo wang'i ane rech kaka kaeto waduog wakele. Aya, kamano. Koro Collins waselose, aneno kisekelo rech oliet. Oliet. Ma koro oseikore. Oseikore. Koro inyamulo kama. Kimule kamano, ang'o midwa winjo? Pien mamalo ni nyaka tuo maber. Koro kimule tiwinjo ka? Kotuo maber. Otuo to ok owang'. Ok owang'. Ineno. Kaeto ring'o moro ni? Akete be gine matin. Ibiene ndim. Ndim matin. Donge koro Koro wadwa toke. Wachako gi alot. Ok watok ka dani. Dani ng'e ni iketo ni chiemo odhura dhura mondo iyieng'. Ka waketo gi Emomiyo urwako gloves go. Ng'ato kik bi wach ni imulo ne chiemo. Ni imulo ne chiemo. Keto mana matin kamano. Mano oromo. Mano oromo. To akawo rechwa ni. Kaka intie, okete. Ikete kanyo. Mano ang'o? A sauce. Ma watiyo kode ka garnish. Mano koro irembesha e godo. Rembesha ego. I sauce no nigi ang'o? Ma nigi tomato, nyanya gi peppers. Nyanya gi peppers ema wakete. Apilo moko ma be Eh, nie eh, nyalo apilo be golo nie mano. iye. Waketo ka. Kuon keto ne kuon kanyo. Ma balot. Ma, eh, magi balot. Gi Cauliflower. balot, eh. En owang'e koso obule? Eh, owang'e awang'a e grill matin to kete chumbi matin. So ma be ndim gi nyanya. Wachuoyo e wiye ka. Kamano. Ndimni kanene to Ndimni wawiche gi paprika kasto wawang'e e grill matin. We lokane mondo piny onene maber. Ma koro en ndim ma udhi uwang'o matin. Eh, wawang'e matin. Mondo omed ndhadhu ne Eh, koso eh, kisewang'e to timo ang'o? Medo ndhadhu. The smokiness no ema idwaro. Kato sauce kanyo. Mana kaka koro ineno kae, mae e chiemo ma olosno kawuono. Wantiere koda rech moidho ndeke Adek. Mawuok mana e piny Norway, iluongo ni salmon, ma bende olosnwa kendie. En rech ma pesa siling 4,000 mana kaka ineno kokete kae. Gima ok ipimona ni en ang'o to mae, mang'o, ma sauce. Ma sauce iluongo ni lemon butter sauce. Koro kik ng'ato bi ni kaeto luongo ni miya soup. Ok Soup, bi- soup opogore gi sauce ahinya. Eh. Soup ichako madho kapok ichiemo. Ah, sauce ichamo gichiemo kanyo. Kichiemo. Eh. Koro wacho ni sauce ni entiere gang'o e Kaka iluonge no, lemon butter. lemon butter. Butter, eh. Koro butter to gi ndim. Eh, mobi e ndim obi e iye. Kasto okete ojusi matin mok anyal nyisi Mok ka. Wacho ni mano niluongo nang'o? Siria jikoni. Eh, Siria Ma jikoni. kiwacho to tiji nyarumo. Eh, tija nyarumo kawuono. Koro mae en ma e chiembwa ma nyasi ma odiochieng' ma kawuono. Wantiere koda rech ma salmon, wantiere koda kuon bathe kanyo. Nitiere alot spinach ma bende akia ni panda alot nang'o, nitiere alot piny kae, kaeto gi waluongo ni cauliflower ma bende obul. E wiye kendie iole sauce. Iole sauce, nyaka iole sauce kokichamo. Kokichame. Eh. Kopogore gi kuon, ang'o kendo mwanya chame godo? Inyalo chame gi mashed potatoes. Inyalo chame gi roast potatoes. Inyalo chame gi mchele. Mago te Eh, kaka dhi ihero. adhiya Eh. kode maber. Eh. Sawa, koro wang'weny koso Ah. kaluwore ni nyasi ang'o gini idwa ni Ama kaka nwawacho ni jaluo janyadhi. Bas. Nyaka ikaw fork gi knife ing'ade Ing'ade. maber. Aya, anira kaw mara. Ero. Tikwongo na mondo nyisa ni Sawa. to koro bedo nang'o. Koro Koro iwacho ni kaka imake be eh, ma fork wan go e lweti koni kasto knife koni dong. Gi pala koni. Eh. Kasto sauce wani. Koro sauce no koro Eh. Koro to kiole gi koni dong ng'e ni pien onge gima kalo kadhi e iye koso. pien no donge idhi ng'ade. Ah, kaeto Donge koro- wadhi ng'ade. Koro nyaka ichuoye piny, ichuoye ting'ade. Ting'ado. Ne ka sauce odonjo e iye. Pala pala ok bith ahinya. Pala pala ok dwarre mabith ahinya. An gi penjo. Ero. Ma ne en aena maridadi. Mano ne maridadi. Oh, Lakini inya chame. Maridadi michamo. Sawa. Ber ka ang'eyo nikech inya toke to an mae ma koro akawo achako ywayo ndim. Koro ang'ado rechna, akawo Ikawo spinach matin. Emomiyo aketo spinach piny kacha. Dong. Eh. Koro ichako gi mano. Kaeto kuon yude mbele. Eh. Abende mana kaka iwacho imako fork, ibiyo, ing'ado godo rech. Koro inya medo sauce matin. Ya sauce. Kata kaw godo alot. Alot. Onya kalo e apilo no. Oyom. Oyom. Ero. Iwinje nade? Omit. Emomiyo iwacho ni ng'ato nyalo kata chame kaka entiere no. Ng'ato nyalo chame kaka entie. Awinje, awinje kober kabisa. Anyalo medo ne. Apilo neno be awinjo ka ok Donjo rach. kode. Romre kode. To ni kuon ok umul. Kuon wang'iyo go. Omiyo to ayie godo. Donge. Ah. Nitie kaka opogore gi rech mong'iyo godo. Ne, opogore Mar ahinya. mbuta, mar ngege gini. Nitie kaka en gi mili mili moro. Moromore. Moromore Ero kode. kamano. Koro chame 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 gi kuon mondo imi Ma wane. kong'isi ni ichulo 4,000 be inya tamori? Ah, ok itamri. Ok inya tamori donge? Ok itamri. Ichulo ne rech. Aha. To nitie gik matindo ma bende iwacho ni iketo bathe kagi. E be en. To ma en En be odhi gi ichame. mane? Wan gimoro amora mwakete e disni nyaka cham. En bo donjo e sauce gi. En be ichame kamano. Omit, omit kabisa. Erokamano ahinya. Erokamano. Chef Collins kuom losonwa chiemo manyadhi kamae. Chiemo miwacho ni kigolo pesani, ok igole pile ka pile. En gino ma bende ikawo kinde to iyie godo ni ikawo kata ichamo gima nyadhi kabisa. Mano rech mar salmon ma bende olos odiochieng' ma kawuono. Sama bende wan kaka Joramogi warwako higni wa 2. Chef, mana wachni mogik ka waloro. Anya wacho ni kata in ka in e ot kacha to idwa loso ne jaduong' chiemo ma odhi puoyigo. Ma inya loso e ot kacha. Ayie. Donge. Gi rech moro amora ma in godo. Rech moro amora ma in go. Iketo aketa, wawacho ni iketo hera e chiembi. E gimoro amora mitimo, te chiemo Iketo moro hera. amora miloso, ilose gi hera. Ilose gi hera. Chiemo dhi wuok maber. Erokamano. Erokamano Erokamano ahinya. Mano hera maduong' ma Chef Collins okonyowa godo loso nyasiwa ma odiechieng' ma kawuono sama warwako higni 2 mag Ramogi TV. Ageno ni yudo 1, 2, 3 moko ma bende in inyalo tiyo godo mar loso rech e ot kanyo ero. Ok ochuno ni rech ma pile pile walose kaka wang'iyo godo. Inyalo kawo kaka waloso godo rech ma salmon ma kawuono mondo ibende ilos gima opogore ne nyasi ma intiere godo. Nyaka odiechieng' machielo, nyinga Jailieta. Kamano. Wanya- Maki ero. Ero. Koro chamo Kuoni. koro kuon. Kuon. Nataka kuwajulisha na kuinsist kwamba we will only call our winners through the number 0709 767 000. That is 0709 767 000. I got my cancer when I was 16. I explained to the doctors, they told me that it's just adolescence, I'm just maturing. We see cancer even in one-day-old babies. Ang'o makelo kansa? To be thieth mare nitie? 50% of cancer treatment is information. To e okang' The mane? doctor tells you go and look for a million, you have no choice. Be in jatuo mar kansa kata jatuo mane otony e thieth mar kansa? Kansa e kuku mar wach. Dweni achiel kachiel e Ramogi TV. Tich adek tarik 29 dwe mar 11 higa mar 2023. Kik bai. Higni ariyo nyaka ne wabi e yamo. Joneno magwa osebedo jokorwa ahinya. Kaka yorwa mar goyo erokamano e kindegi duto, warwaki e chenro mar thieth maonge chudo. Free Medical Camp. Tarik 1 dwe mar 12 e kar thieth ma Sena Level 4 e Chula Mfangano, Homa Bay County. Wan gi lakteche kod jolony e thieth mabiro pimo kendo thiedho tuoche ma opogore ka ochakore sa achiel okinyi. Nikech pile wawacho ni ngima en mwandu. Warwakou duto. Book your festive holiday Navview Travel. 3 days Masai Mara from 15,000 Kenya shillings. 3 days Amboseli, Samburu, Sava from 30,000 Kenya shillings. Coast self-drive from 14,000 Kenya shillings. 5 days Coast SGR from 45,000 shillings. 5 days Coast flying from 72,000 shillings. 5 days Dubai from 800 USD. 5 days Zanzibar from 940 USD. 5 days Thailand from 1,550 USD. 8 days Singapore and Malaysia from 2,450 USD. Book a group and travel free. Call 0703 254 254 or book online www.viewtravel.com. Ka osiep motegno kod joot moherore ritore. Nyakocha, hey, timondo ondisori. Wayudo ng'eyo tong-gi. Ipani akia gik mitimoga. Koro wengi donje matusi na ukweli donge. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Udogo shwag wene Musa Jakadala. Justice for Odi. Ng'i ngima nyar kochia kod osiepene kaachiel kod joodgi. I am busy. Gima ruoth omiya ok anawene jachien. Sama giromo gi pek mar ngima, joot kod osiepe. Nyasaye neno gi wang'i ma ok opimni. Akwayi ni mondo imak tieja karibu to kopuodho tilew chunye. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Nyakocha irachna e joka. Koka ite to tegore mana ka it apuoyo manie go. Nyar kochia, tich abich ka tich abich, sa achiel gi dakika 55 otieno. Mana e Ramogi TV. Samoro hera biro gi lit kod kuyo. Akwayi ni mondo ing'won-na. Samoro hera biro kod luoro kata mana mirima. Ketoga singo mag mriambo kende. We ang'isi adier Sarabjit Singh. Hangona gimoro amora ka to bende in iwacho miriambo. To samoro hera fwenyore kuom nyathi matin maonge ketho. Jogi paro ni P for Param ofuwo ahinya. To paronwa ni ok rach hero ng'ato kendo. Ok wachak wadhaw kendo. Mokwongo Param dwaro ranyisi mar adier. Joot rito kendo joot nyalo kelo lit. Kaka nene chal ni podi iyi owang' koda. Dibed ni in pod iparo gima an natimoni? Kata kamano, joot pod gin joot. Sarpanch ji. Dawe an madhi kuongo tugo. Asewacho ni an ema adhi kuongo tugo. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Explain the justification for the continued use of corporal punishment. I think my life has been very colorful, lots of twists and turns, nothing that I've ever expected. I never expected to go blind, to be honest, when I was young, when I was a teenager. I never expected to work at the BBC in the UK. I never expected to become, a nationally acclaimed award-winning singer, songwriter. And I never expected to become a politician. That's when I went to an ophthalmologist, and then they told me something is wrong. It's not natural how your eyesight is declining year in, year out. So they did some tests, After a few tests, then I was diagnosed officially with glaucoma. I'm a level up upper building. The water don't need to look for waves. Swim. I was the kind of kid who wasn't very expressive out loud. Yeah. I wasn't able to really speak my feelings Your and thoughts. stuff. So I would used to write them down. And from there, you know, having that sort of skill set, I then realized that if you just put some music to a bit of poetry, it's basically a song. Yeah. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's number one app, Citizen Digital. Nyakora Ramogi Ajwang' en dakika 10 tok sa 3 mar okinyi kamoro amora ma intiere okinyi ma kawuono machiegni e chenro mar Mbaka Oromo. Mbaka Oromo chenro machakore pile ka pile kochakore sa 3 nyaka ngomol kanyo sa 5 mar onyango. Pile ka pile e chenro mar Mbaka Oromo ka wachako to wachako kod chal mar fwambo mar mondo mi wanyisi weche matimore pacho kae, weche mabende jofwambo magwa luonwa e kor gwenge mopogore opogore okinyi ma kawuono. Okinyi ma kawuono Nyakora Ramogi Ajwang' wach mabende adwa ni wachak godo en kaluwore kod higni 2 ma koro TV mar Ramogi hingo odiochieng' ma kawuono. Kaluwore ni odiochieng' maket kod mae tarik 29 dwe mar 11 higa mar 2021 e odiochieng' ma bende Ramogi TV nochako ayanga keyo weche manyien kaachiel kod kelo ni chenro mopogore opogore ma bende isebedo kineno e gwenge mopogore opogore e pacho kae. Omiyo odiochieng' ma kawuono wawacho ni happy second birthday Ramogi TV. Ka bende wachwalo puoch kaachiel kod pak ne jogo duto ma bende osebedo kaneno kata nitiere ong'ala manyime mar neno ni in kaka janeno marwa iyudo weche manyien e wang' sa. To ok en weche manyien kende, wantiere kod chenro mopogore opogore ma bende wasebedo kwakelo ni in kaka janeno marwa ma wageno mar neno ni kinde duto iketo mana TV mar Ramogi ma ok iloko station moro amora. Omiyo e kinde ma bende odiochieng' ma kawuono Ramogi TV hingo higni 2, nitiere chenro mopogore opogore ma bende waikoni in kaka janeno magwa e kinde ma bende wabiro bedo kwa hingo higni 2. Kwanyalo mana ng'iyo moko kuom chenro ma bende wabiro bedo kwa kelo ni in kaka janeno marwa, wantiere kanyo kod chenro mokwongo ma bende wabiro bedo godo tarik 1 dwe mar 12 mano ma higani. Wabiro bedo kod medical camp ma bende biro bedo katimore Sena Level 4 Hospital. Ka bende wang'eyo ni en chenro ma bende kinde duto otudore kod chenro marwa mar penj laktar mikelo kanyo kod Ruth Otieno. Omiyo kapo nono ni intiere gwengego mag Sena, inyalo bedo ni ichopo machiegni kod Sena Level 4 Hospital mano tarik 1 dwe mar 12 mano ma higani kochakore sa 1 okinyi nyaka sa 9 ma midhiambo. Wabiro bedo kanyo mar mondo mi wakelni thieth manono mar mondo mi in kaka janeno magwa ibede kod nyalo mar yudo services mopogore opogore mag thieth e kinde ma TV mar Ramogi chopo higni 2. Kopogore kod mano, waiko ni chenro ma iye lacha mano kochopo kanyo mano chieng' onogo bende wabiro bedo kanyo kod chenro no mar Ramogi Night ma bende biro bedo katimore The Garden Bondo mano e kar chung' od bura ma Bondo e kaunti ma Siaya. Ka bende wabiro bedo kanyo kod jangolo John Junior ma bende chenro ma kamano itayo kanyo kod Nginja the Entertainer kaachiel kod DJ Kolo. Wang'eyo ni chenro mar Ramogi Night biro ni chieng' tich abich ka chieng' tich abich kochakore saa 4 mar otieno nyaka che. Omiyo ka intiere Bondo to ng'e ni tarik 1 wantiere Bondo kanyo, chenro mar Ramogi Night biro biro ni achiel kachiel ka nitiere The Garden Bondo mano e kaunti ma Siaya. Kopogore kod mano, chenro machielo ma bende wabiro bedo kwaiko ni kanyo, wantiere kod chenro mar Tiedero ma bende biro bedo kanyo katimore Little Game Resort ma bende yudore Dudi. Ka bende chenro ma kamano wang'eyo ni kelo kanyo, wantiere kanyo kod artist jangolo ma bende biro bedo kanyo, wantiere kod Adoyo Afrika. Chenro ma kamano ineno jogo makelo ni chenro ma kamano, wantiere kanyo kod Nginja the Entertainer, wantiere kanyo kod Stella Brenda kaachiel kod DJ Somlet. Duto biro bedo kakelo ni mor. Kaluwore ni chenro mar Tiedero bende en achiel kuom chenrogo ma bende jo piny kata johera mag Ramogi ohero. Chenro ma kamano biro timore chieng' tarik 2 mano dwe mar 12 mano higani kochakore saa 11 ma midhiambo nyaka saa 1 ma midhiambo. To mana kaka asenyisi, obiro bedo kotimore Little Game Resort mayudore Dudi. Omiyo chak iko weekend mari e yo makare nyakwa Ramogi Ajwang' mondo chenro magwa duto kik bayi. Wang'ni wantiere kaunti ma Homa Bay kaachiel kod kaunti ma Siaya. Chieng' Jumapil wabiro bedo e kanisa mano mar St Michael and All Angels ACK Cathedral Bondo. Ka bende chenro ma kamano mar Injili kalo ibiro bed kitayo ni kod jogo makelo ni chenro ma kamano. Wantiere kanyo kod DJ, wantiere kanyo kod Ken the DJ, wantiere kanyo kod wantiere kod Roda Nyako Kitmo kaachiel kod nyawadgi machielo ma bende gikelo go chenro ma kamano chieng' Jumapil ka chieng' Jumapil. Chenro ma kamano chieng' Jumapil, chenro ma kamano chakore saa 12 mar okinyi nyaka saa 7 mar odiochieng', mano tarik 3 dwe mar 12 mano ma higani. Omiyo in kaka jahera mar Ramogi TV ok waweyi oko e kinde mar Ramogi TV hingo higni 2 odiochieng' ma kawuono. Waikoni weekend ma iye lach kochakore chieng' tich abich nyaka chieng' Jumapil. Wabiro bedo kod chenro mopogore opogore mana kaka asenyisi kanyo. Omiyo ka intiere kaunti ma Homa Bay, chop Sena kacha. Ka intiere kaunti ma Siaya, bende inyalo chopo kuondego duto ma bende asenyisi mar mondo mi iriwri kanyakla kodwa e kinde ma wahingo higni 2. Kopogore kod mano, nyakwa Ramogi Ajwang', weche mamoko ma bende pod waluwonu odiochieng' ma kawuono e wechewa manyien ma bende ibiro bedo kod geno ni ibiro bedo kineno en kotudore kod romo ma bende kweth mar siasa mano mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance odiochieng' ma kawuono obago romo ma bende gibiro bedo godo kanyo kar saa 8 mar odiochieng'. Ka romo ma kamano mano mar jood bura mag Azimio, romo ma kamano oluongi mar mondo mi gitwagi kotudore kod report mar NADCO, report ma bende kamiti ma bende nochuogi mano kamiti mar Kenya Kwanza kaachiel kod Azimio nochuog kamiti ma kamano mar mondo mi gitwagi gipedhane report ewi gik mopogore opogore ma gidwaro noket kare mondo jo Kenya kik dog e maandamano. Kata kamano nyaka sani wang'eyo ni nitiere jomoko manitiere ei Azimio makoro nopogore kod report ma kamano ka giwacho ni ok ginyal keto sei margi e report ma kamano nyaka weche mag pek mar ngima bi mul e yo makare. Mano emomiyo oluong romo ma kamano. Romo ma kamano biro bedo katimore kar dak ma Karen mano kar saa 8 mar odiochieng' mar mondo mi gitwagi gibed kod duol achiel kotudore kod report mar NADCO ma bende nosepedh ne jatend piny Kenya William Ruto kaachiel kod ogai mar Azimio Raila Odinga. Kopogore kod mano, nyakwa Ramogi Ajwang', wach machielo ma bende waluwonu odiochieng' ma kawuono. E odiochieng' ma kawuono, nyakwa Ramogi Ajwang', mano min od jalup jatend piny Kenya mano Dr. Dorcas Rigathi odiochieng' ma kawuono biro bedo ka otayo romo mano ma bende en romo mar miyo kata mar luongo kanyakla jogo manitiere sekta mar matatu mar mondo mi otieggi e yo makare gikeda kod wach mar madho kong'o asasa, wach mar tiyo kod yedhe mamero ji. Wang'e ni nitiere yedhe mopogore opogore mamero ji. Kata kamano, min od jalup jatend piny Kenya mano Dorcas Rigathi kokalo e apisi mare e bwo chenro mano ma bende iluongo kanyo ni A Dignified Future for Vulnerable Population osebedo ka chwalo kedo kod yedhe mamero ji ahinya ahinya e kind jogo manitiere e sekta mar matatu. Gibiro bedo ka gibago camp mar thieth kata medical camp ma bende biro bedo ka geto jogo mantiere e sekta mar matatu mondo mi gitieg gi bende rach mar tiyo kod yedhe mamero ji mar mondo mi kik giti godo ahinya ahinya to e kinde ma gintiere e tich. Romo ma kamano biro bedo ka timore Aga Khan Walk mantiere machiegni kod bengi mar Cooperative mano buore Nairobi ka. Wabiro bedo kwakelo ni wach makamano achiel kachiel e wechewa manyien mamoko mag odiochieng' ma kawuono. Ka wadhi mbele, nyakwa Ramogi Ajwang', riwruok makedo kod yedhe mamero ji mano NACADA odiochieng' ma kawuono kaachiel kod Interreligious Faith Council odiochieng' ma kawuono biro bedo ka twak kod ute fwambo. Ka bende gibiro bedo ka gitwak kod ute fwambo mano Kenya Institute of Curriculum Development KICD kar saa 6 mar odiochieng'. Wach ma kamano bende jofwambo magwa biro bedo ka chopo kuro achiel kachiel Mar mondo mi wanyisi ni ponono Nakada kaachiel kod duol ma ochung' ne jotend dini e pacho kae. Ponono gin bende gidwaro temo kedo kod yedhe mamero ji ahinya ahinya to e kindegi ma bende olor skunde. Wang'e ni rowere nitiere dala onego bed ni ipuonjogi e yo makare mar mondo mi gitegre kata giwe tiyo kod yedhe mamero ji. Tipuonjogi e yo makare to ok en tij ng'at achiel. Omiyo mano e gima omiyo Nakada kaachiel kod duol mochung' ne jotend dini obiro kanyakla mar mondo mi ginywak lwedo e kedo kod yedhe mamero ji e pacho kae. Wach machielo ma bende wabiro bedo kwaluonu machiegni odiochieng' ma kawuono, riwruok mar jothieth mano mar Kenya Union of Clinical Officers odiochieng' ma kawuono gin bende gibiro bedo ka gitwak kod jofwambo Gik mopogore opogore gibiro bedo ka gilose odiochieng' ma kawuono. Achiel kuomgi en kotudore kod wach mar dhi ataro, mano mar ogirimiti ma bende ne gikete kaachiel kod chopo e giko mano mar collective bargain agreement ma bende gisebedo godo kod sirikal. Wach machielo ma bende gibiro bedo ka gitwake en kotudore kod weche ma bende nitiere e Primary Health Care Act mano mar higa mar 2023 kaachiel kod weche mamoko ma bende wabiro bedo kwaluonu achiel kachiel odiochieng' ma kawuono. Mar mondo mi wawinj ane ni to riwruok mar, mar jothieth mano mar Kenya Union of Clinical Officers nitiere kod ng'ur mane ahinya ahinya to gi sani ma ponono gidwaro ni obernegi lwasi margi mag tich e pacho kae. Kopogore kod mano, weche ma waluwonu e counties magwa Nyakwar Ramogi Ajwang', e county ma Homa Bay Nyakwar Ramogi Ajwang' otieno ma piny oru godo kawuono ne wayudo lipot ni aora mano mar Rangwena mayudore Wahambla mano e county ma Homa Bay ne ong'ok ma ochopo e mier ma Wahambla e county ma Homa Bay. Ka nyaka sani jogo ma bende ochung' ne reso ji mago matiyo kod msalaba makwar e county ma Homa Bay kata Red Cross kaachiel kod county commissioner ma Homa Bay mano Moses Lilan kaachiel kod governor e county ma Homa Bay Gladys Wanga ochopo kuro mapiyo piyo mar mondo mi gitemane mar mondo mi gires jogo ma bende pi ne omonjo udigi otieno ma piny oru godo kawuono tok aorano ma Rangwena ne omuoch kata ne omuomo ma koro odonjo e mier. Ka nyaka sani jogo manoresi nitiere e skund primary ma Rangwena mayudore e county ma Homa Bay. Nyaka sani koro ang'e ni kony mopogore opogore osebed kitero ne jogo kaluwore ni koth mapek mamedo chwe pacho kae osebedo ka kelo midhiero e gwenge mopogore opogore. Kata kamano sirikal mar county ma Homa Bay osetemo matek mar mondo mi gikony jo Wahambla ma koro pi mawuok e aora mar Rangwena mayudore e county ma Homa Bay nomuoch ma odonjo e utegi. Wach ma kamano Nyakwar Ramogi Ajwang' ibiro bedo ka ineno e wechewa manyien mag odiochieng' ma kawuono. Kopogore kod mano, Nyakwar Ramogi Ajwang', wach machielo ma bende wabiro bedo kwaluonu odiochieng' ma kawuono otudore kod wach ma bende waluonu machiegni mano e county ma Mombasa. E kaunti ma Mombasa, Nyakwar Ramogi Ajwang' en kotudore kod romo ma bende timore e kaunti ma Mombasa. Romo ma kamano en romo ma bende kelo kanyakla counties ma bende yudore ka dho wath nam chumbi. Ka bende romo ma kamano en mar bero lwasi mag nembe. Ma wang'e ni ka dho wath nam chumbi wantiere kanyo kod nam ataro mano mar Indian Ocean. Omiyo romo ma kamano mano mar Blue Economy Investment Conference biro bedo katimore mano ma Mangina Waterfront e county ma Mombasa mar mondo mi okel kanyakla counties mopogore opogore ka dho wath nam chumbi mar mondo mi giberane lwasi mar nembe e pacho kae. Kaluwore ni kinde mang'eny iwacho ni koket mwandu makare e nam kacha to bende nyalo nyuolo tije mopogore opogore. Nyakwar Ramogi Ajwang' weche mathoth to podi waluwonu machiegni mak mana ni e chal mar fwambo wangeko ni mana matin moko kuom gigo minyalo bedo kod geno ni biro bedo kineno e wechewa manyien duto mag odiochieng' ma kawuono. Yiena mar mondo mi akaw yueyo madundo gi kanyo, tok yueyo makaw gi sani taduogo kod twak mar ariyo e chenro mar Mbaka Oromo. Kik idhi mabor. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial star 487 star 2 hash and get your airtime at PAP with zero transaction costs. Sasa kwa thao moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili, bonyeza star 487 hash. Weka namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe thao moja tu. And your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial star 487 hash upate third party motor insurance valid for 30 days. Pap, ni thao tu. I got my cancer when I was 16. I explained to the doctors, they told me that it's just adolescence, I'm just maturing. We see cancer even in one-day-old babies. Ang'o makelo kansa? To be thieth mare nitie? 50% of cancer treatment is information. To e okang' mane? The doctor tells you go and look for a million, you have no choice. Be in jatuo mar kansa kata jatuo mane otony e thieth mar kansa? Kansa e kuku mar wach. Dweni achiel kachiel e Ramogi TV. Tich adek tarik 29 dwe mar 11 higa mar 2023. Kik bai. Kete manaka. Ochopo sama koro Ramogi TV yango hike mar ariyo e yamo. To mae ok nyal timore ka ionge kaka jahera marwa. Tarik 1 dwe mar 12 koro wachwake to mana maber chuth. The Garden Bondo, John Junior, Ma John Junior kaachiel kod Ramogi TV wakelonu budho mar tipo kowuok e dala mar Bondo kama iluongo ni The Gardens. Ramogi TV, happy birthday, kete mana ka. Kod BV Band biro chwako budho nyaka che. Jolendo magi mag Ramogi TV mawero bende biro betie. Mae kik bai. The Garden Bondo, Kapio Junction, Samachon. Jok mamine gin singo mar oganda. Nyakwara Ramogi Ajwang', piny sani olony. Wawuok e ndalo machon ma ng'ama miyo ne en mana ng'at mabedo e pacho. Melini, an ema an first officer. Tija matiyo en riembo, an driver. In mbakani en mane? An aketo tiles. Kik ng'ato wuondi ni ok inyal nikech in ng'ama miyo. Ka Nyasaye omiyi ngima, to inyalo. Tudri kod Stella Brenda Ochieng' tich adek ka tich adek chakre saa 8 mana e chenro mar Mine Nyalo. Ngoma Owake en od jothum. Ngoma Owake akelo ni mix mokwe. Reggae, ja, Rastafari. Twak gi jothumbe nyaka romo gi kamoro amora kumoro amora ma gintie. People crave is the different. They crave the exotic. Ng'eni kila thum nigi kare. Kama nene edition. Benga kaluo kae. Cha beach nyakura magajuang sukus kamwati memana kama. Kitemane ngoma wake. Nyinga en Papa Vic. Tich ariyo, tich adek, tich ang'wen, tich abich. Saa apar gi dakika 15 nyaka saa 12. Warom. Kangeso okinyi bedo maber kendo maler moloyo. Wan gi talanta loso gi lwedo, wapuonji tedo, miel manyasani, sigana kod moko mamit. Yeye ni mrefu hadi ndege ikipita naomba change. Chenro mar nyithindo mawuoyo e wi nyithindo kendo makelo nigi nyithindo kikelo ni kod Lox P, Sally the Queen gi Josephine Jos mana e rogo mar nyithindo e Ramogi TV. Rose is the lucky winner of 500,000 shillings courtesy of Jipange na Viusasa. Si ndio? Rose? Nimefurahi sana hey! Napenda vile Rose amefurahia wazee. Eh, hii pesa unapanga kufanyia nini Rose? Napanga kuongeza bisna yangu kidogo. Niongeze kadraya kalikuwa kameisha na niongeze ka blow dry. Na sijamaliza kukuzawadi bado. Hii tunaitanga the Jipange goodie bag. Hii ni yenye tunatumianga kufanya watu wenye hawajipangi wasikie wivu. Kwa hivyo hii hata tutawaambia ni nini, hii ni yako. Jipange ushinde na Viusasa. Shinda kila wiki, shinda kila mwezi, shinda mamilioni, mamilioni. Obed paw siasa, ohala, telo, thieth, jiwo ratich oganda kata mana somo. Ka onge jiwruok e kindwa to ok wabi bet. Ng'ama miyo, duonde kata tekone nyisore e okang' mamalo. Dhowa ni e can do so much. Wuo gi ng'ama inyalo wuoyogo, many network ni. Kamoro amora ma intie pacho ka, mine osekelo dongruok mathoth e pewe ma gimako kendo lony margi kelo lokruok mathoth. Asementor ji moromo kendo an very proud of that. Winj lony, jip kod puonj ma gichiwo. Gimoro amora midwa timo, tim gi tekoni te gi chunyi te, nikech mano kende e yo minyalo dongori godo motegno. Ngeso ka ngeso e chenro mar Mine Wacho kod Jaelieta. Nyakora Mugia anyisi ni tok kelo ni chal mar fwambo to abiro duogo kod twak mar ariyo e chenro mar mbaka oromo okinyi ma kawuono. Twak machakore sani aneno kanyo ka en saa 3:30 kata saa 3:31 ma kendo biro dhi mbele nyaka saa 5 mar onyango. Okinyi ma kawuono Nyakora Mugia Jwang' wadwa twak kotudore kod ng'eto ma bende doho mamalo nogolo odiochieng' manyoro. Kodiochieng' manyoro jong'ad buche 3 mago mag doho mamalo ne ong'ado mor mar jokenya e kinde ma bende koro ne gimiyo sirikal ndalo 45 mar mondo mi ponono oket odgi kumoro makare e koluwore kod choko usuru ma gisebedo ka gichoko e wi gedo mar udi ma nengogi yot. To magi duto timore e kinde ma doho nogo bende ne oseng'ado bura ni usuru ma kamano ichoko ataro mar chik. Ang'o matimore? Mane twak ma bende wabiro bedo ka watwake okinyi ma kawuono. Ka okinyi ma kawuono antiere kod welo 2 ma wabiro bedo godo kod twak maket kod mae. Kata kamano wendo achiel kende ema osechopo e studio achiel kachiel okinyi ma kawuono. Antiere kae kod CPA Zakayo Masiro ma en jalony e weche mag uchumi. Machiegni ahinya Zakayo, okinyi ma kawuono ichiew nade? Achiew maber Joyce. Un uchiew nade? Wambo achiew makare, machiegni e twak. Erokamano. Nyakwara Mugia Jwang' mane wendo ma bende osechopo e studio kae achiel kachiel okinyi ma kawuono. Wendo mar ariyo ma bende biro bedo kariwore kodwa dakika matin kende kwasedonjo e twak marwa en Fred Ogola. Fred Ogola bende en jalony e weche mag uchumi ka bende en achiel kuom jogo ma bende ne ochwalo bura e doho ka koro gikwedo okang' ma bende sirikal nokawo godo mar miyo jopiny ochul usuru mar gero ot, kata ne gichwalo bura e doho ka gikwedo Finance Act mano mar higa mar 2023 kata chik mar omenda mar higa mar 2023. Obiro bedo kotudre kodwa e kinde mwadhi mbele kod twak marwa. Nyakora Mugia Jwang' in bende kamoro amora minenowa okinyi ma kawuono inyalo riwri kodwa e twak kichwalo paro, penjo moro amora kokalo e nambawa mar ote machuok 236 00 Mbui marwa mar Facebook kaka pile ibiro yudo wa Ramogi TV, X at Ramogi TV. An bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor. Mbui mara mar X ibiro yuda at Joyce Oduor underscore. Kapok wachako twak marwa ayanga okinyi ma kawuono, adwa ni wawinj ane sigana kata lipot manolosnwa odiochieng' manyoro kod jafwambo marwa Chris Owino. Ka Chris Owino ema ne luwo ng'eto makamano achiel kachiel kowuok e doho mamalo ma pachoka. Wawinj ane kaka weche nodhi kuro odiochieng' manyoro eka wachak twak marwa. E ranyisi mong'ith mar miyo ng'ato mich gi lwedo ma kor kachich kendo maye gi lwedo mar acham, doho mamalo omiyo oganda jo Kenya fuong'ruok bang' yudo ni osuru mar gero udi ma nengogi ogonyore en ataro mar chik. E bura ma ong'ad kod joyal buche adek mag doho mamalo Justice David Majanja, Lawrence Mugambi kod Christine Moeli e twech achiel, jong'ad buchego owito oko chikno ka gilero ni chik mar juogo jopiny osuru mar gero udi onge kod mise mar chik. And we find that the introduction of the housing levy amendment to Section 84 lacks a comprehensive legal framework in violation of Article 10, 201, 2010 of the Constitution. That levy against persons in formal employment to the exclusion of other non-formal income earners is without justification is discriminatory and irrational and arbitrarily and in violation of Section Articles 27, 201, B1 of the Constitution. Kaluwore gi doho, jatend migawo mar lope onge kod teko mar chiko duol mochung' ne choko osuru KRA mondo ochok osuru manyien ma onge kod mise mag chik. Further, it is the minister or cabinet secretary for finance who is permitted to amend the schedule to authorize KRA to collect a specific tax. The notice issued by KRA informing the public that it has appointed a cabinet, it has been appointed by the cabinet secretary, Ministry of Lands, Public Works, Housing and Urban Development to collect the housing levy does not have any legal basis under the KRA Act. E neno margi, KRA ne oramo ne giluwo chik mar dhi nyime kod choko osuru mar gero udi bang' yudo thuolo kowuok e migawo mar lope. Osuru mar gero udi en achiel kuom mise motegno e chik mar omenda mar 2023 kendo duol mar KRA osebedo ka juogo jotich atamalo 1.5 mar osara margi dwe ka dwe. That an order is granted prohibiting the respondents from collecting, charging or otherwise the charge known as the Affordable Housing Act on the basis of the Section 84. Kata kamano, bang' wacho ni osuru mar gero udi en ataro mar chik, piny owacho kokalo kuom jatend komiti mar od bura mar chik George Murugara okwayo doho mondo ochwal nyime keto e tim chik makamano kuom ndalo 45 mabiro. Allow me to apply for a stay or a conservatory order for 45 days. In those 45 days, I urge you to suspend the operation of those particular findings in the judgment and any decree that may flow therefrom, pending the filing of a formal application under Rule 32.2 of the Mutunga Rules, as they are popularly known, and eventually under Rule 5.2b of the Court of Appeal Rules. Kwayono kata kamano okwed motegno kod riwruok mar Azimio, ker mar riwruok mar Okinde Eric Theuri kod duol mochung'ne ratiro mag jopiny. Kata kamano, joyal buche adek mag doho mamalo omiyo piny owacho loch tok yie kod kwayo margi. An order of stay be and is hereby issued, staying the effect of this judgment issued today, 28 November 2023, pending the filing of a formal application for conservatory stay and conservatory orders in the Court of Appeal. And these orders of stay shall remain in force until 10th of January 2024. Doho omiyogi nyaka tarik 10 dwe mar achiel higa manyien mar keto e tim ng'eto mar bura ma kawuono. Murugara oyango ni gichano chwalo bura mar kwedo ng'eto mar doho mamalo e doho mar Aywagra chieng' tich ang'wen jumani, kaachiel gi tiyo kod thuolo mar ndalo 45 mabiro mar keto chike madwarore mar neno ni chenro mar gero udi odhi nyime kaluwore kod chik. Now, the 45 days we've just obtained means this. Tomorrow we'll be filing the notice of appeal and possibly an application for a stay of these orders or a conservatory order from the Court of Appeal. That will enable us now file an appeal and proceed to urge the same before the judges of the Court of Appeal. Theuri kod joma ne otero bura e doho kata kamano oseyo okang' mar miyo sirikal ndalo mamoko mag juogo osuru mar gero udi ka giwacho ni en chenro mar doho mar miyo sirikal loch. Kendo iyudo ka kawuono giwacho ni there is no law anchoring the housing levy. The housing levy ichoko maonge chik, there is no framework, goes against the rule of law, all that the court has said. Ok unya dok kendo tukawo ni uketo stay. Stay on what basis? Usewacho ni the law is unconstitutional, weye gi kanyo. The best thing mane de gitimo, de giweyo mondo gini odhi e Court of Appeal, warom gi jogi e Court of Appeal wadeal go. It's a sad day. It's not what we expected. They have now commenced the process of regularizing, and what the court is doing is to give them that window of opportunity to be able to regularize, and that and it almost feels as if the court is working in cahoots with the state. Duol mar KRA osebedo ka juogo jotich osuru mar gero udi ma nengogi ogonyore chakre tarik 1 dwe mar 7 higani. Ng'eto mar bura ma kawuono nyiso ni oganda jo Kenya biro dhi nyime kod tweyo okanda kuom ndalo 45 mabiro kata odoko ni joyal buche 3 mag doho mamalo oyudo ni chik mar juogo oganda jo Kenya osuru mar siro lwedo chenro mar gero ute ma nengogi ogonyore ne odhi ataro kod chik. Chris Owino, Ramogi TV, Milimani Law Courts, Nairobi. Mano lipot ma bende nokelnwa kanyo kod Chris Owino. Ka bende jong'ad buche 3 ma bende ne ong'ado bura ma kamano odiochieng' manyoro, manoriwo Justice Lawrence Mugambi, Justice Christine Moeli kaachiel kod Justice David Majanja ma bende ne ong'ado bura ma kamano odiochieng' manyoro e doho mamalo ma pacho kae. Nyakora Ramogi Ajwang', e kinde mane wachako anyisi ni antiere kod welo ariyo, wendwa mar ariyo mano Professor Fred Ogola, jalony e weche mag uchumi, bende osedonjo e studio ka achiel kachiel okinyi ma kawuono. Machiegni Fred, ichiew nade okinyi ma kawuono? Achiemo maber, Joyce. Machiegni. Kotudore kod ng'eto ma bende doho ne ogolo odiochieng' manyoro, kwachako mana kodi, inene e yo machalo nang'o? Ing'e ni case no ne antiere to kata Linda Jamii, nikech an ker mar Linda Jamii, ne nitie kod petition. To ruling no ne oko, ruling ma putting it to be unconstitutional ne en kare. Lakini ruling mar stay in order no to nyaka bed nitie gima notimre between lunch time to kod seche maduogo, nikech ng'e gisetimo ruling gimo sa 7 hama. To giwacho ni waduog sa 9 mondo giwachnwa gima dhi mbele. Nitie gima nyaka bed notimre between sa 7 gi sa 9. Nikech gimoro notimore e kinde ng'a gi ng'a ma koro ponono nomiyo jong'ad buche, ponono koro ne gisewacho ni gini koro en e tok chik, ma bende nomiyo jo Kenya nomor, kaluwore ni jo Kenya koro moko nosechako mor ni koro idhi duoknwa omenda marwa ma KRA nosechoko. Kata kamano koro pod nitiere ndalo 45 ma koro med sirikal. Yes, kendo mano ema kwayo na nyoro ni ok kik wach ni oni ne en e toki sheria to duok pesa manosekawo. Ing'e to kokawo pesi kata Biblia wacho ni kise konwang' ni kwalo gir ng'ato, duok mondi kapok idhi altar. Koro nonego bed ni giduoko pesano. Koro gimomiyo an owang'o ing'e ni petition mar Linda Jamii ema neno oduoko oketo gino mondo obed e tok piny, nikech newacho ni sheria ok nyal tim ka obagua ng'ato. Nikech owach nitie jomoko manyalo nwang'o ot, nitie jomoko mok nyal nwang'o ot nikech ofukegi. To sheria wacho ni sheria moro amora mikalo nyaka obed ni oketo ayanga ni kila ng'ato ang'ata nyalo nwang'o ber mare. Koro ka jogi nowacho ni giwacho ni omigi 45 days, chal kaka kama, konwang'i kitimo richo, tiwacho ni gini en richo, time atima mondo wamiyi 45 days mondo wane kaka kendo onyalo goli richo. Richo en richo. Kata an kaka ja-Catholic, onge ng'ama inyalo mi nwang'o komunio kodak gi ng'ato kapok okendo. Koro nyaka iwuo gi kenjno mondi eka dinwang' komunio, ama nyaka ikel kendo mondo obed gima kanisa oyie eka idhigo mbele. Koro wacho ni gin gidhi mbele gi richo ma gitimo ni, nyaka 45 days no, gino nyaka bed ni gima notimre. Emomiyo an nawacho ni jogo no, nikech kaka un kaka judges, uteronwa otoyo, otoyo ema koro mondo amuanwa gik madhi mbele. Otoyo ni koro en mana parliament, otoyo mar ariyo en executive motel go William Ruto. Ae bed ni giluwo sheria, digiwacho nu, ing'e ni katiba wacho nu, what is unconstitutional Ok nyal mi stay in order. We wawinj ane pach Zakayo Masiro bende, ma bende en jalony e weche mag uchumi ma wantiere godo e twak okinyi ma kawuono. Zakayo, in korka kori kaluwore kod ng'eto ma bende doho mago jong'ad bucha adek e doho mamalo nogolo odiochieng' manyoro, ni nene e yo machalo nang'o? Joyce, ng'eto no nye ber. Ne ber. Kaluwore gi kaka jopiny ne hinyre. To ng'eto no, mana kaka prof wacho nini, nye en tieng' didi? Diriyo. Mokwongo owacho ni gini nie tok chik. Ok ne en kare. Ma jopiny nosemor kaluwore gi gima notimre kata gi gima osebet katimre e yore mag ng'eto mosebet king'ado gigo kowuok Julai nyaka sani. Par ni chikni gin e chike mokwongo kaniloso finance bill kata kaniloso chike mag omenda manochakre dwe mar auchiel higa mokalo makoro pod ringo nyaka sani. En gin e chike mokwongo manochak tim nade, manobedo implemented kata manochako tiyo e tok ka finance bill cha nosekal. Koro gini doho kata king'iyo to nyowacho maber niya, gini is discriminatory, tiende ni opogo ji. To kane giwacho kama ne ging'iye tieng' diriyo. Mokwongo, ne ni gini is discriminatory nikech iyudo ka ok opogo odhi mopogo ji niya, joma nie formal employment gin ijuogi. Joma ok nie jok ma ok nie formal employment, tiende ni jok moko ndiko e yo makare kata mantie e jua kali sector, gin gionge ka. A good tax system should not be discriminatory. Tiende ni chike mag usuru maber ok onego bed ni obago ang'owa. Onego bed ni time e yo machalo nade in kaka jalony weche mag uchumi mar mondo mi ahinya ahinya jogo mondike tich kik winj ni wan to koro sirikal obembowa gi usuru to jogo ma po nono timo kata ohala maonge lai makare manyiso kaka ondikgi e tich to po nono winjo wega ni gin to koro ok ng'adgi omenda ma kama ma koro kelo wich bar ne jo Kenya. Ineno Joyce, gini kata kanilose norikni kode. Nikech kata ka penji kaka ijafwambo, nyaka ne gini chakre higa mokalo nyaka sani. Osewachni ni ng'ano ma is eligible monego bed ni yudo ot. Nikech mano ne part mar ariyo. Ng'ano ma eligible monego bed ni yudo odni. Nitie ng'ama ok nyal yude nikech yuto mare, to nitie ng'ama biro yude nikech yuto mare. Un osewachnu ni ng'ano manyalo yude. Ok entie ka. Ler pok ochiw. Ler pok obete. Tiende ni in the first place or kata mokwongo nok onego bed ni gima kamano otimre nade nitie. Norikni kode. Nok ong'iye yo makare. En gima kane obed go piny to ji obet piny idhi ir prof tipenje ni prof un mupingo wachni ni. Onego bed ni watime nang'o? Pok otim gima chalo kamano. Pok gibiro ira ma gipenja ni Masiro. Un mupingo wachni ni onego bed ni itime nang'o? Tiende ni onge gini kaka nok olose maler kapok okele mondo obed implemented. To ma ywak manobete kata last year kapok gini obet. To in korka kori Masiro, bende iparo ni nyaka sani koro doho omiyo sirikal wanyalo wacho ni en 45 days stay order mar mondo mi ponono ging'i ane wach ma kama nikech kaka osewachi ni en unconstitutional matiende ni chik ma pacho kae ok opuodhe. Mano emomiyo nyaka sani koro nowacho ni ok en unconstitutional kata kamano omi sirikal ndalo 45. Ndalo 45 go bende oyangi kata is it necessary mar mondo omi sirikal ndalo ma kamago? Gino nok necessary. Ing'e ni kane en e tok chik to pod en e tok chik. To kaka prof owacho, ang'o ma koro miyo bedo maber e ndalo 45 mabiro? Gino ni e tok chik to ndalo 45 go ok ne necessary nikech adieri tiende ni ka japiny ne hinyre to japiny ne ywak tibet piny tiwacho niya japiny hinyre to japiny ratich japiny okethi. Onego bed ni iweye kanyo. To ok inyal chak iwach ni nokethi to we gimed ketho for another 45 days mondo eka wabi walose tok 45 days. To remember ne ginyiso ne giwacho niya sirikal nyalo appeal kata nyalo medo loso gini mondo align kata mondo okete e chik koro. Koro duoge okete e chik. Kane bed ni gini en e tok chik to gini noseter e doho, onego bed ni ipuke oko tiweye. To mano imiyi tichak imayi, iwinjo no manyang' e dhoge. Omiwa dakika ariyo to kapok wabet piny mwabulo ng'or kata mwa celebrate tiwachonwa niya ni stay order nitie ni sirikal otimre nade? Oendelea mana gi ng'adou. Ang'ono ma doho nowachonwa? In short, doho no ok okonyowa. And it was unnecessary. Tiende ni en gima ne ok onego bedie. Kane gisewacho ni gini en e tok chik, nye en e tok chik. Koro giweyo sirikal ponono timo okang' ma gidwaro. Kata kamano adwa ni wawinj ane kaka jatend piny Kenya William Ruto noloso odiochieng' manyoro tok ng'eto mar doho. Doho ma bende ne ong'ado ni mano finance kata usuru ma bende ijuogo jo Kenya mano mar gero udi ma nengogi yot. Usuru ma kamano doho nowacho ni ng'ado e tok chik matiende ni en unconstitutional. Kata kamano tok mano jatend piny Kenya William Ruto bende nochwalo duonde kotudore kod ng'eto ma kamano. We wawinj ane mondi. I know the court have said we should go and readjust the law to make it aligned appropriately. That we are going to do so that the 120,000 people can become 200,000 and can become 500,000 in the next 5 years. Because if we don't engage these people in productive work, they will become a very big challenge to all of us. The young people out there, unless we create real opportunities. And you know, we used to talk about we are going to grow the economy and the economy is going to create jobs. It's now beyond that. We have to be deliberate. We have to be intentional about where we are going to create those jobs. Mano duond jatend piny Kenya William Ruto ka bende noloso odiochieng' manyoro tok ng'eto ma bende nogol kanyo kod doho mamalo ma pacho kae. Mano e bura ma bende ne iyalo kod jong'ada buche adek mag doho mamalo. Fred korka kori nyaka sani koro sirikal mano jatend piny Kenya William Ruto ma bende ne ochwalo chik ma kamae. Nyaka sani koro wacho ni ero doho oseng'ado ng'eto margi. Kata kamano gin bende koro gidhi neno kaka ginyalo keto chik ma kamano mar mondo mi obed chik mano kotudore kod juogo usuru mar gero udi ma nengogi yot. Ponono ibiro time e yo machalo nade kose en mana gino ma inyalo mana chuogi mar mondo mi ochop dwaro mar sirikal ma ok odew dwaro mar jakenya? Joyce, penjo mi penjo kata masiro ka, nitie gima iluongo ni legal anchor. Ne wagiunu legal anchor. To gi dholuo en nu kata wan joluo kidwa timo gimoro nitie ng'ama iluongo ni jachung'. Ichung' kanye? Ng'eny nyaka ichung' e gimoro kiloso. Koro seche ma jatend piny ochung' no, ochung' achung' e State House, lakini ochung' e sheria. Nyaka bed ni ichung' e gimoro. Koro chik ni ne onge kumochung'ie. Parie ni itiyo gima ikia ni ochung' kure, gima ochung' e yamo. Nikech koro giwacho ni ginyalo, ne giwacho ni ginyalo dhi parliament mondo gitim act of parliament mondo koro eka nwang' kuma koro gino chung'ie. To penjo minyalo penjo ni to en achune mar ang'ono? Mano telo mar achune. Nikech jopiny mokwongo owacho ni ok gidware. Mar ariyo, sheria ok oyie. Koro achune ni to en achune mar ang'o? Nikech telo ok tum gachune. Ka jo Kenya otamre, ginyo hinyo ofukogi. Jatend piny dwa nwang'e ang'o maduong' ahinya machuno ni nyaka koro kendo gidhi lose. To wach ni sheria To no. Fred kiwacho ni ka jo Kenya otamre nikech Wadwoko wach mar 45 days. Ing'e Tiek gima mano omiyo mano ma kasto apenji penjo moro nikech e doho nyoro ka e kinde ma bende ning'ado bura ma kamano, doho nowacho ni wachno mar kawo pach jopiny kata public participation notim e yo makare. To kiwacho ni jopiny ok dwa gino, ponono public participation notim atima mar mondo mi ponono kochwal bura e doho tibiro bed kindiko kanyo ni notim public participation. Kose ka notim kawo pach jopiny, pach jopiny go be noket e tim hie kose na en e yor andika to ponono pach jopiny ok noket e tim. Okay, mano adwa duoki to kapok aduoki mano 45 days inochiw nikech loko katiba bulos act of parliament nyalo kawo 45 days. Manyoro aloso gi Justice Murugaru nyo nyisa ni obiro chako tumo gino kawuono mondo within 45 days gilwang' legal anchor gikal go e parliament. Emomiyo naluongo ga e parliament no ni gin mana ang'o no hyenas. Nikech hyenas ibiro tigo nikech gima iluongo ni greed. Justice Majanja nyoro nyisa nyaka bed piny nikech aluongo ni hyenas to ne kaluongo ni jogo gin hyenas. It's analogy. Nikech wan joluo ng'at mowuor en go otoyo. Donge? Koro ok in otoyo lakini iwuor. Ng'ama owuor ing'e ni iwuor kotoyo. Koro gimomiyo natemo nyisi ni gima gidwa ka temo loso ni ok nyalre nikech public participation nyoro awinjo ka Justice Meoli explain public participation. Nitie penjo mana penji petition mara. No criteria man mane gitiyogo mondo gikaw gik ma jopiny owacho to man mane gitiyogo mondo giwit gik ma jopiny owacho. Nikech jopiny nowacho ni ok gidwa house levy, house levy owe ni private sector. Mano mokwongo. Mar ariyo, nowach ni pay slip biro bedo mathin sana. Kiketo house levy gi levies mang'eny gi, pay slip biro bedo matin sana. Mar adek, nowach ni onge criteria ma joma biro nwang'o ot gi joma ok bi nwang'o ot. Giwacho ni ibiro tume kaluwore kod be iluonge ni lottery, donge? Ji ne koyie kod framework no. Mar adek nowacho ni there is no legal framework. Onge kuma chik nochung'ie kidwa kawo ushuru mag ji. Basto out of the 170 memorandum mane oor i parliament mane otamre wach mar Finance Act ni, parie ni mobedo adopted en mana ariyo mane giwacho ne gikwan ariyo kende. Koro apenjo judge ni to criteria mane mane itiyogo? To Judge Meoli nosomo ni ok ochuno parliament mondo explain ni ji kaka ne gichopo i gik mane gikwanyo kuom jopiny kod gik mane giwito. Joyce paro ni kanyo nitie gima rach nikech dware kipimo ni ji ni an gi criteria ma atimo ga kwano ama mano biro koketi kala ma yellow ma Kenya Kwanza ne wakawo, mano okeli blue ne watamre. Nyaka ipim nwan to criteria man mitiyogo. Ok inyal wacho ni law onge criteria nikech law must be logical also. Ema nawacho ga ni an ok ayie gi wach mar public participation no to Linda Jamii dhi timo appeal ma kiny wadhi timo notice of appeal ni wadhi timo appeal warito ga mana mondo wanwang' judgment mobedo written go certified no kwasenwang'o written kod certified judgment no to wadhi timo notice of appeal to wadhi appeal wach mar public participation nikech wawach ni ne nitie 508 pages mane ne en mar mane obedo consolidated mar gima iluongo ni feedback mane ji ogolo to within 2 days to gise pass gino e parliament. Onge parliamentarian manyalo nyisi nyalo somo book ma en 509 pages in a span of 48 hours. Wang'eyo wabunge. Wang'eyo gi, onge giongo thuolo no. Basto king'iyo bunge, giongo kod academic economic competence ma ginyalo somo 500 pages mondik kod economists. Ginyalo somo mokwongo mondik gi jopiny ginyalo winjo, lakini mondik kod economists kod tax experts ok apar ni ginyalo winjo nikech kiwinjo kane gidebate ga e bunge, ne en mana oh Raila, oh Uhuru, nikech Ruto, nikech bill ni noket ni ka Finance Act ofail to mano en a blow to Ruto. Ka finance opass to it is a tick to Raila. To Ruto. Koro ing'e ni wach mar Raila versus Ruto ema ne ji discuss ga e parliament. Onge ng'ama nodhi on the substance. Basto nitie introduction moko mane gik mane obedo introduced in the floor of the house seche mane gino bedo discussed ma are not amendments. They are like he introduce a new agenda. Mago ne watamre. Koro wadhi timo appeal, mano bende wa ok oyi nikech public participation ok tim maber. Bas ng'en public participation ok tim maber, nyaka nitie avenue. Jogi nobet Hilton Hotel man in Mombasa Road, mantie Mombasa Road next to the airport. Jopiny nyalo chopo kanyo nadi? Kiwacho ni jopiny no orna gi email. Onego bed ni time e yo machalo nade mar mondo mi wawinj ni duond jopiny hie mano kawo. Nikech kaluwore kod ng'eto ma kamano, iwacho ni atamalo 90 mar jopiny ne oyie kod housing levy kata omenda ma bende idwa juogi. Statistics no, ng'at mane otimo Mano survey. mar juogo udi, mar gero udi ma nengo gi yot. Statistics no onge. Ng'en gima timore ka ni kidwa ng'eyo, William Ruto kaka jatend piny osekawo gimiluongo ni tag ma ng'at mok nyal bedo trusted. We wawinj ane Zakayo Masiro bende. Kata sani kowacho ga nu, nodwa miyo tich ni jo youth to odwa miyo tich, odwa miyo jogi ot. Onge legal framework kata economic framework ma informal sector nyalo nwang'o go ot. We wawinj ane Zakayo Masiro Mano e gima biro bende. bedo ne matek. Korka kori in iparo nano wachni mar public participation bende en wach ma bende nonyiedhore e lela odiochieng' manyoro ka bende nyaka sani kiwinjo kaka Fred wacho kae ni ok notime e yo makare. Joyce, akia gima chik wacho. Mana kaka prof wacho. Ing'e ni kaluwore gi kaka wan kata kaluwore gi kaka in, public participation ni waneno gi e media kata yanga kanye jo the committee members oluongo jopiny mondo otimre nade mondo odhi ochiw pachgi. To ok ang'eyo gima chik wacho ni kosetim public participation criteria mane mitiyogo mondo wach niya wakawo ma to wawito ma. But statistically kata kaluwore gi yore mag timo research kata nonro, ibiro yudo ni sampling is one of the ways kata mana kawo achiel kata mana ewi ji 10 mondo ochiw pachgi, ikwanyo kacha, ikwanyo kacha, tikwanyo. Ok di many pach jopiny te, but ibiro kawo achiel, ariyo, adek tiwinjo. Achiel, ariyo, adek manokaw kata mane nie media ka, kata mane inyisowa live kane jo komiti mar od bura ne kawo pach jopiny, ne gidagi. Koro kaluwore gi gima ne waneno out of the sampled numbers mane bedo interviewed, ne gidagi wachni. Iwinjo? To Joyce, nitie gimomiyo jogi nodagi wachni. Pach japiny. Gimomiyo waparo ni pach japiny ne ok oket e yo makare. For the few manobedo sampled kata manobedo interviewed kata mano oket ni mondo ochiw pachgi, ne gin gi issues mane gi raise ka. Ne nitie sababu momiyo ne gitamre chikni. To kwawuoyo e wi jopiny, kae ne nitie employers, donge? Kae ne nitie employees, tiende ni weg mwandu mondiko ji e tich. To ne nitie jok mondiki miluongo ni employees. Jogi duto ne bedo affected. To kata civil societies, jogo nowuoyo kama koro prof giri jodonje and all that. Iyudo ka employer ne ywak ni to ka koro ikete nachulo 1.5%. Bro miyo atim gik moko e kore ka ma ok bro dhi maber gi uchumi. To kata en owuon kaka wuon tich. Tiende ni kikete nochul 1.5%. Ma ng'acha chulo cha. Imedo osigo moro kuome. To osigo ni ema ne giywago, to giwacho ni osigo ni kimeda to an biro chuno ni abiro riembo ji e tich, kata abiro bet naloro tija nikech koro ok anyal timo ang'owa, ok anyal chulo osuru machalo kamano kasto kasechulo ng'ato osara. Iwinjo? To employees be neno ni koro kichako iduogo payslip na osepong', tichako iduogo imeda another 1.5% deduction, idhi hinya. Iwinjo? Magi duto paro manochiwo. To kara paro mag jok mano support ma sirikal tiyogo ni en paro mane gigolo kama nade. An in the public opinion kata public view, kata kang'iyo the type of samples manotim kata jok manobedo interview, ng'ama noyie ne onge. Iwinjo? Koro gikono to en mana aneno ni sirikal ni kaluwore gi haraka mane gin go gi kaka ne gi implement gini very fast, aneno ka gima sirikal ni gin gima ne gidwaro ne en pesa. Nikech sirikal ok nyal wuondo jopiny niya, wan gini wakawo iru mondo wa create employment. To employer bende nyisi ni an kikawo gini ira tadhi duoko the number of employees piny. Tiende nadhi duoko number of jotich mandiko piny. Kaluwore kod pek ma embo yudo e ng'ato atamalo achiel nukta abich. Kamano. Kendo ochako duogo nyise ni to kok oduoko number mar jotich piny, to tiende nodhi ng'ado sachgi. Tiende ni kana miyi pesa mamalo, tadhi duoko sachi piny. Kaduoko piny to bende koro duoko na tax burden ang'owa? Piny. Sama nichuli kata mana wawach na 50,000, to ng'ane wacho ni sirikal omeda gowi, an koro amiyi 20,000 kata amiyi 25,000. In kaka ng'ama ondiki donge ihinyri? To sama onyisi, wuon tich onyisi ni an sirikal omeda osigo. Koro kang'iyo ni un ji 100 e kambi ka, aduoko ji 50 dala, adong' gi ji 50. Donge hinyo, donge ohinyu nikech nitie ng'ama koro onge source of income. To gigi duto katimre, let us look at economy in a bigger picture. Sama president en owuon owacho niya, gini otimo kendo ochuno go jopiny notimo nikech odwa create employment kata odwa loso tije piny kacha ma ji dhi timo. Ang'o momiyo wiyi wil gi ng'ama already nie tich mihinyo ni miriembo ga tich kadhi dala? Ang'o momiyo wiyi wil ni sama iriembe no to pesa miwuoye midwaro ni ok idhi yude? Nikech kiriemba ka ayudo 50,000 tachulo tax. Sama wawacho kamano, let us look at tax. Nitie direct tax gi indirect tax. Jogi sama ne loso gini, sana sana ne gidhi e direct tax. Direct tax tiende ni en osuru ming'ado at the source, kata osuru ming'ado kamichulie cha. Mae gima sirikal nomako ni kamichude cha ema timre nade? Ema gikawe gini. Koro penjo en niya, ka jatend piny wacho ni en odwa loso ne ji tije, to chikni dhi riembo ji e tije, to chikni dhi miyo weg kembe loro kembe. Ang'o momiyo nong'iyo mana tije gedo piny kacha? Ma bende wakia ni criteria mitiyogo kata mana mondo okawgi bende wakia. Lakini ma to tich mosebet. To ang'o momiyo sirikal wiye wil ni koriembo jogi to the direct tax ma is pay as you earn ok gidhi yudo. To katieko, king'iyo kata mana earnings mag sirikal, king'iyo the tax obligations kata responsibilities magimiyowa kaka jopiny, king'iyo kata mana pin mari kata mana oboke mari mar chulo osuru, ibiro neno kondikni kacha ni in gi obligation mar income tax pay as you earn. Kambi ibiro yudo ndikni kata mana gi income tax pay as you earn, income tax, corporate tax, kata nigi value added tax. King'iyo gigi duto, mane mamiyo sirikal pesa mang'eny mogik en pay as you earn. Tiende ni en direct tax ming'ado osara mag jopiny. Tiluwe gi value added tax. Tiende ni tax mikawo sami ing'iewo gik moko, tax on consumption. To king'iyo chikni, gima miyogi pesa mogik ma en pay as you earn, ema koro gigoyo gitieko. Rationale mane ma gitiyogo, kata chik mane ma gitiyogo, kata paro mane ma gitiyogo mondo ne gilos chik machalo Aya, adwa ni umak parono gi kanyo. Adwa ni wakaw yueyo mokwongo mondi e chenro mar mbaka oromo okinyi ma kawuono. Nyaka Ramogi Ajwang' pod wantiere twak. Wamodho mana pi matin waduogo, med chwalo penjo kata ote moro amora ka intiere godo. Abiro bedo kasomogi achiel kachiel. Kik idhi mabor. Jipange na Viusasa iko hapa sasa. Jishindie maelfu ya pesa kila siku kwa kutazama content kupitia Viusasa kwa shilingi 50 pekee. Kuna mshindi wa shilingi 1,100 kila siku, 1,500 kila wiki na mshindi wa grand prize ya shilingi 3,000,000 cash money. Kushiriki, piga star 487 star 3 hash. Chagua Jipange na Viusasa. Kisha chagua video package, ujipatie points na uongeze uwezekano wako wa kushinda mamilioni. Hakuna kudownload au kusubscribe. Unaenda tu nywe. Jipange ushinde mamilioni na Viusasa. Mamilioni. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB number 2978. Siaya County untie tarik 2 dwe mar 12 Ramogi TV oikone budho mar tipo. Tiedero biro bedo gi rumba mokwe kowuok Little Gem Resort Manidudi. Wabo bedo gi jothumbe kaka Lesasa Joka. Don't miss to enjoy rumba with Lesasa Joka Bilenge Music International. Karibu sana. Koda Doyo Afrik Kagimi rumba at room temperature. Chakre sa 10 odhiambo. Ninja the Entertainer, Stella Brenda kod DJ Smollett be biro bedo kanyo. Happy birthday Ramogi TV. Wanere. I got my cancer when I was 16. I explained to the doctors, they told me that it's just adolescence, I'm just maturing. We see cancer even in one-day-old babies. Ang'o makelo kansa? To be thieth mare nitie? 50% of cancer treatment is information. To e okang' mane? The doctor tells you go and look for $1 million, you have no choice. Be in jatuo mar kansa kata jatuo mane otony e thieth mar kansa? Kansa e kuku mar wach. Dweni achiel kachiel e Ramogi TV. Tich adek tarik 29 dwe mar 11 higa mar 2023. Kik bai. Mondo iyud wendani kaka Skiza tune mari, dhi mana star 860 star 418 hash. To pare ni Ramogi TV enie ot mar jower te. Mtu wangu, imagine kuna over 1000 ways to win on shabiki.com. Usimiss out, pata multibet boost massive ya 1000% ukicheza on shabiki.com. Cheza sasa na shabiki.com na upate up to 1000% multibet boost. Min shabiki na nadeku place tena, nilieka kichwa yangu ikabai tenda. Machiegni kendo nyaka Ramogi Ajwang' e twak marwa e chenro mar Mbaka Oromo okinyi ma kawuono kama twak kae kod CPA Zakayo Masiro, jalony e weche mag uchumi, kaachiel kod Profesa Fred Ogola ma bende en jalony e weche mag uchumi. Watwak otudore kod ng'eto ma bende ne ochiw odiochieng' manyoro kod joyal buche adek mago mag doho mamalo ma pacho kae ka bende ne giyalo bura mano kotudore kod chik mar omenda mar higa mar 2023. Kapo ni kitudori kodwa gi sani, med mana chwalonwa ote penjo moro amora kokalo e yorewa duto te mag tudruok odiochieng' ma kawuono. Adwa nasoma ne moko kuom ote ma usebedo ka uoronwa okinyi ma kawuono. Ote ma kamago abiro bedo kasomogi achiel kachiel. Ote mokwongo kanyo, mano mar Engineer Lazaro Kanyamboka wacho ni taxes mar affordable housing levy ne ok oket kaluwore kod chik. Jogi ne ok consult raia through public participation. Ne ok owe wapenjo kata ni utego idhi ger kure. Ere kaka adhi ng'eyo ni ma e oda mane another pyramid scheme in waiting. Owacho ni mano another pyramid scheme in waiting. Odhi mbele kowacho ni courts ma Kenya kae bende nindo konchiel. Ma otamo mana wang'gi nikech jowa ma jo Mount Kenya mane omonopolize ohand udi mipangogi e boma kae bende ne pingo gini ne ginene kaka competitor in their main field of income. Ka ok mano to dine okale. Mano ote mar Engineer Lazaro Kanyambok. Ote machielo mar David JJ Omondi wacho ni awuoro kaka kata rais mane okoni odhi konyo jopiny olokore nyiedho piny maonge huruma. Kendo doho kadwa konyo jo Kenya to gigol kum mar adiera kendo obed supported kata nyaka gi wabunge. Ok ni wabunge moko to wuondo joggi to gihinyo oganda man piny. Mano ote mar David JJ kanyo. Vitalis Ochieng' wuod Gem Karari wacho ni geno onge kanyo. Ka doho podi ochiwo ndalo 45 onge madhi duogo bang'e. Sirikal masani gima ng'eyo kuome en ni gike ok pingi kata ok pinga mano osedhi. Kendo ne aneno kata ka Ruto ok obuoka. Oduoko mana ni oyie gi ng'eto ma doho timo, but chunye ma iye nitie kaka nitie ma Kenya. Ote machielo mar Maurice Ogweno Ochuro wacho ni it will be on regardless of that ruling. Our courts have no power nowadays. Ote machielo mar Benta Nyar Onyang' japuonj wacho ni ka ng'eto no nyalo tiyo to Ker Ruto owe bedo ng'at machuno jopiny gi pache kende owuon. Nyaka orit kendo olu chike mane jo Kenya oloso. Mago ote ma joneno magwa chwalo nokinyi ma kawuono. Boniface Atik bende wacho ni gino pok orumo nikech ka dine doho dwa konyo jo Kenya de ok giwacho ni nyaka Januari de ging'ade dichiel to wachno orumo. Mago ote ma joneno mag oronwa. Ka ote mogik kanyo mano mar George Henry wacho ni Kenya kae ute mag ng'ado bura chal ma idhiro gi kod sirikal omiyo ok giyal buche e yo ma huyanga. Mago moko kuom ote ma joneno magwa chwalo no okinyi ma kawuono. Nyaka Ramogi Ajwang' med mana chwalo ote magi pod wabiro bendo kwasomogi achiel kachiel ka wadhi mbele kod twak marwa odiochieng' ma kawuono. To kaka pile e chenro mar Mbaka Oromo watudore kod jofwambo magwa mar mondo mi wawinj ane ni to giwacho nang'o kata giluwonwa ang'o odiochieng' ma kawuono. Ka e thuoloni adwa ni wadhi achiel kachiel e kaunti ma Homa Bay. Watudre kod jafwambo marwa e kaunti ma Homa Bay Ali Abich. Ali Abich, ichiew nade e kaunti ma Homa Bay okinyi ma kawuono? Tinyalo mana nyisowa kotudore kod weche mag oula ma nyaka sani koro osebedo ka ywero ji mano e gwengego mag Wahambla e kaunti ma Homa Bay kaachiel kod gwenge mamoko e kaunti ma Homa Bay kono. Abich. Erokamano ahinya Joyce wuok e studio mar Nairobi. Abiro achiel kachiel kawuok e gwenge mag Wambla ka chud bura ma Homa Bay town. Wang'eyo ni kodhe mag El Nino mosebedo ka dhi nyime kod chwe kor gwenge ma pacho kaendi osebedo ka kelo masira e kaunti ma Homa Bay kaendi ka gwenge mar Rachuonyo North, gwenge mag Suba kaachiel kod Homa Bay town constituency gin moko kuom gwenge moseneno pek mokalo kaluwore kod koth mosebedo ka dhi nyime gi chwe kor gwenge ma pacho kaendi ka otieno ma piny ruo kawuono. Joyce en ni aora Rang'wena ne obarore kendo donje e puothe kaachiel kod kuonde mag dak mano okelo pek mokalo ne jodak ma kaendi. Kendo kaka inyalo neno en ni senta kaendi en kama chenro mag ohala osebedo ka dhi e nyime, kendo jo ohala mosebedo ka loko e senta kaendi gin e moko kuom jogo moyudo lal kaluwore kod pi mapong' kendo muomore mane omuomore bang' ka aora ni endi obarore kendo donjo e ute kaachiel kod puothe kod kuonde mag ohala ma gidhi nyime kod time chenro gi mapile mag ohala. Amor mar bedo kod jatelo kata chief ma rito location kaendi mabiro nyiso ni to gin midhiero mane ma pini nokelo, gin family kata households adi ma oyudo masira kaluwore kod koth mane ochwe momiyo aora Rang'wen obarore kendo donjo e miere kaachiel kod puothe kod kuonde goeko ma itimo ohala e senta kama wantie ni endi, kaachiel kod kony madwarore ne jogo eko ma sani koro pi oselonegi. Inyalo chako gi nyingi ting'iso location mari kaendi chiegni. Erokamano Ali, an Senior Chief John Akado morito East Kanyada location. Adwa kawo thuolo momondo mar goyo ne oganda na mos mane midhiero mar pi omako odhiambo manyoro kane pi aora mar Ang'wena omuomo nyadidek kendo omonjo gweng' miluongo ni Wahambla, Lower Kanyach, Nyalkinyi Center to kod part of Rang'wena village. Atimo mos ahinya kuom jogewa mane ohinyore to akawo thuolo be momondo mar goyo ne gavana marwa Mama Gladys Wanga erokamano maduong' kabisa nikech nokawo okang' mohiu kowinjo ni joge pi omonjo oringo mobedo kodwa nyaka midnight ka gin gi county commissioner ma Homa Bay kendo ne gitimo tich maratego ka gi relocate jogewa mane onge kama nyalo ninde nyaka Rang'wena Primary School. E skul kanyo ne jogewa oninde dhano malaro 50 mondo mi giyud kaka gikonyore, kendo ne governor odonate food items ne families mane obedo affected. Ta adwa nakwa jowa modak e piny ka ni wan gi wedewa ewi got, wayie wadhi wadag kodgi nyaka kodhni dog chien, nikech pi mane omonjowa nyoro ne koth ok ogo gweng' kata e koth ogo malo rodi kuma aora mar Ang'wena source ne nitie. Omiyo akwayo ni wadhi wadag e mierewa ma ewi got gi wedewago nyaka teko mar koth dog piny eka waduoge e mierewa ma kawaida. Ta appeal ne gavana nyocha nosebiro ka motelo ne wakwaye ni mondo wayethiedh chandruok mantie ka en ni nyaka wayaw wang' aore ariyo ma en Diwuor Ochido gi Rang'wena mondo mi water flow into the lake obed mayom maonge thur. Omiyo adok chien gi chuny motur kakwayo gavana ni mondo oyie nyocha no offer nodwa drenching of river Diwuor Ochido and part of Rang'wena mondo pigni sa asaya mopong' to kik oyud nafas mobarogo moketho godo ohalre jowa ka. Mogik, yiena kendo agone Red Cross team erokamano. Ne coordinate mobilize team ne kendo nyoro ne gikonyo jogewa mane piny otieno to they we were able to coordinate activities mag humanitarian assistance mane onge hinyruok moro amora kata matin. Agone jo ohala ma center ka mos nikech giyudo hinyruok mamalo to kendo jopur ma e tie nam akwayo governor si promise ne obiro ng'iyo kaka ochako chungo gi malo e weche mag kothe. Jogi ka ok ochung malo ok dhi yudo kaka ngimagi ma kawaida dhi mbele chakre dwe mar achiel mabiro. Omiyo en kwayona makende iluw oganda mohinyore ni Lower Kanyach, Wambla Village, Nyalkinyi Junction and Rang'wena villages ni mondo sirikal one kaka miyogi that support which is necessary. To gima dwarore sani, familias malawo 100 nyoro ne ok wanyal able to yudo kwan kamili mag joma ne ohinyore. Ka koro atim assessment ka wan gi team mar Red Cross, so far waseyudo dhano 150 mane ohinyore directly madwaro some humanitarian assistance on food items and some beddings. Okay. Masira jaduong' biro chako nyingi tinyiso ni kaka gin achiel kuom jogo eko modak e senta kaendi en kit midhiero mane miyudo kalo kod aora mane omuomo modonjonu e kuondeu mag dak kod kuonde ma otimo ohala machiegni. Ne wan gi an gi koso min. Wan gi posho mill 2 ka. To pi nodonjo e igi te ma serve this area as a whole. Koro ji dhi nindo kech kawuono ma kata mogo ok giniyudi. Koro sirikal koyie to konye kata dukni ma ka onge gima ti kata achiel onge. Koro posho mill go pi odonjo e igi te. Koro aonge gi wach mang'eny ka sirikal oyie ni nenowa to gikonywa. An mano e wach ma an go, aonge gi wach mang'eny. Sani ok en mana kama wantie kende, gwenge mag Rachuonyo North, Chiwo Komala, gwenge mag Wangchieng', gwenge mag gwenge mag Miriwo osebedo ka neno pek kaluwore kod koth madhi nyime kod chwe pacho kaendi ka gwenge mag Lambwe, Suma South kaachiel kod Suma North bende nitie miere ma ji osedare kaluwore kod koth madhi nyime kod chwe e pacho kaendi kendo pod wabiro dhi nyime kod luwo ni to en kit kony mane ma onego bed ni sirikal chiwo to bende imedo kwa jogo eko modak e wang' oula mondo one ni kuondego eko ma sani koro gidake gidar mondo mi kik giyud masira mikelo kod pi mapong' kendo muomore mosebedo ka kelo masira e pacho kaendi mangima chon. Erokamano ahinya Ali Abich kowuok e gwenge mag Wahambla e kaunti ma Homa Bay. Wawinjo kanyo kaka jopiny oyudo hinyruok mano tok ka aora mano ma Rangwena ne omuoch kendo okelo oula kata opong'o mier mano ma Wahambla e kaunti ma Homa Bay. Ka bende nyaka sani wang'e ni ne giseyudo kony matin kata nodargi ba otergi e skul machiegni gi kanyo. Kata kamano to ang'eyo ni pod gidwaro kony mapiyo ahinya ahinya to e kindegi ma koth pod imedo chwe. Kata kamano pod wamedo jiwo ji mar mondo mi obed akicha e kindegi ma koth chwe mar mondo mi gibed motang' kik pi oula ywergi manyalo kelo masiche mopogore opogore mano moriwo nyaka thoe ma koro nyaka sani waseneno ji mathoth mago mohewo 100 osewito ngimagi kaluwore kod pi oula mabiro kaluwore kod koth mapek mamedo chwe e pacho kae. Pod wabiro medo luwonu chenro ma kamano nyaka Ramogi Ajwang' ibiro bedo kinenogi e wechewa manyien mamoko mag odiochieng' ma kawuono. Kata kamano pod antiere e twak okinyi ma kawuono. To kapok waduogo e twak marwa, bende kweth mar Azimio ne ochwalo duondgi odiochieng' manyoro mano kotudore kod mano chik mar omenda mar higa mar 2023 ma bende ne nitiere doho mamalo e pacho kae. We wawinj ane kaka kweth mar Azimio noloso tok ka doho nosegolo ng'eto margi odiochieng' manyoro. Leo hii nashukuru Mahakama Kuu, the next court in line, our appeal court judges wamekubaliana na msimamo wa Azimio la Umoja wa Kenya, wakatupilia mbali ushuru wa inaitwa in housing tax. 3 judges wakasema hii koti hii ushuru wa nyumba ni unconstitutional. Kwa hivyo hapo wameanguka flat. Sasa wametangaza wanataka kuuza mashirika ya serikali. Moja yao ni ile shirika ya kusafirisha mafuta, Kenya Pipeline Corporation, wanataka kuuza, na National Oil Corporation. Kenya Pipeline Corporation ikienda kwa mkono ya watu binafsi, bei mafuta itaenda hata mara 100 hapo. KPC is a strategic investment that should not be sold under any circumstances. Ukiingia ukienda Ukambani, maisha ngumu. Pwani, maisha ngumu. Mimi nataka niwaulize ndugu zangu, wewe Mheshimiwa William Ruto, shukisha taksi chini, hawa watu ndiposa wafanye biashara, wapate pesa waweke mfukoni. Haya, mago jotenda kata jogo mantiere kweth mar Azimio ka bende ne giloso odiochieng' manyoro e kaunti ma Kisii kotudore kod chik mar omenda mano mar higa mar 2023. Kata kamano pod wantiere twak kae okinyi ma kawuono kod Professor Fred Ogola kaachiel kod CPA Zakayo Masiro ka watwak kotudore kod weche makamago. Fred, korka kori nyaka sani koro weche mabende ne ogolore e lela odiochieng' manyoro, nyaka sani koro iwacho kanyo ni KRA bende ne omi ting' mano mar choko osuru makama. Kata kamano iwacho ni ok en ting' mar KRA mar choko omenda makamae. Po nono in kaka jalony e weche mag uchumi to bende kaka okil, inyalo mana nyisowa e yo makare ni po nono KRA onego bed ni choko omenda mage to mage mok onego bed ni omulo. Ka nyaka sani bende e kinde ma koro nosewach ni chik ma kamano en ataro mar chik, jo Kenya nosechako penjo ni pesa wa to koro wayudo karang'o to wabiro yude e yo machalo nade? Yeah, ing'en Joyce, gima timore en no wan kod sirikal ma ok nitie, gionge kod gimidwaro, gima iluongo no dwaro timo gima kare. Nyoro aloso i doho kawacho ni nitie gimiluongo kod Kiingereza ni deontological principle. Deontological principle wacho ni gima rach rach to gima ber ber. Kata en kawuono kata en kiny orach. Kata obiro timoni ber kama obiro timoni rach orach. Ka Finance Act mar House Levy no rach. Kata idwa mana miyo nyithindo tije bilion adi gino rach. Gima rach rach koro weye kamano. To ineno kaka taxes magiwachogo. Gima timre en ni jogi ok gi understand kaka taxes bedo collected. Wan watiyo kod gima iluongo ni bad economic model. Ing'e ni Joyce ng'ato ka sani adwa ori dalawa Ugenya. Tami map marach. Ani chop Ugenya. Koro the economic model miluongo ni bottom up no ema rach ga mokwongo. Nikech onge, nikech ji wacho ni iwacho ni matako juu kichwa chini. Ing'e ni matako juu kichwa chini ok nyal tiyo. Ka osebedo gima iluongo ni ataro. Ing'e ka joluo ni gima kosebedo ataro, gima en ataro en ataro. Koro wachak wadwang' ni William Ruto ripo yie ni the economic model no ok obedo published anywhere. Ing'e ni kineno kata book mandiko mar Solomonic Economics ni donge obedo published gi CC Africa. The author en Professor Fred Ogola donge. To penjie jo Kenya Kwanza gin bottom up ni who is the author? Penjgie ni publisher to en ga ng'ano? En Jomo Kenyatta Foundation kose en Ruto, William Ruto Foundation? En ga foundation ma de dhi ndi emo publish nikech ok inyal wacho nyithindo nosom book ma onge publisher. Donge mano en mriambo? No reference. Kata sani Ramogi ka ogolo news nyaka wach ni news ni owuok kanye. Donge? Kata newspaper. Kata un dongo miwa gima iluongo ni sheria ni kapok i produce news nyaka ing'e ni source en mane monyalo bedo verified. Donge? Koro wan bottom up onge kod verifiable source. Emomiyo economic model no rach. Basto sani jogo stay in order go nyiso ni gibiro collect taxes duto ma onge matamo gi sani nyaka the 45 days orum. Koro kama nyalo bedo reverse nyalo bedo reversed. To wabende kwa timo appeal wabro tamo moko mane oyien gi collect go mondo gi collect. Lakini wan kaka Linda Jamii wadwa dhi court mondo wa challenge seriously the issue of public participation kod money bill. Money bill no en mar Okiya Omtatah was the one who headed the issue of money bill. Koro Okiya Omtatah ko challenge the issue of money bill no bo challenge bo approve no Finance Act was a money bill. Tibro nwang'o ka wach mar concurrence mar speaker cha bende. No speaker man Senate nyaka concur nikech ing'e ni iwacho ni ka en money bill pesa ni pogre na nikech nitie pesa moko ming'ado madhi nyaka i county donge. Koro ka nitie pesa ming'ado miketo nyaka i county to moko bedo collected in the county system to bedo national government. Ok inyal weyo ma Senate ok participate. Senate ok en mana rubber stamp kanyo. Koro wadwa challenge mano. Kadwa pimo ni ma little bit mar public participation no. Mana Public wapiyo. participation nyaka timi weche abich. Mokwongo inform. Sirkal nyaka inform ji gima gidwa timo. Mar ariyo nitie gin consult. Consult nyiso ni ipenjo jopiny ni un to unene nadi ka wadwa timo hama. Nikech nitie yore mang'eny minyalo nego go ang'ono. There are so many ways to skin a rat or a cat. I don't know. A cat or a rat. Koro nyaka inyis no to idwa timo hama ama idwa timo hama. Mano ma yo maber. Consult. Mara adek en involving people. Involving people en nyiso gi all options. Udwa ot? Yes. Kudwa ot? Uchulo od ni wagernu kaka sirkal koso tum go private sector. Mondi iti proposal ng'ato wacho ni yes, yes, no. Kaka sani Joyce kin gi jaodi to ni ot onyisi ni kawuono wadhi misa saa 4 on Sunday. To konyisi ni wanyalo dhi saa 6 mano ok en involving you. Osemiyi direction. Manyiso ni kitamri to koro ji gorega. Donge? Nyaka onyisi ni wadhi i misa modhiambo ama wadhi misa mokinyi. In ineno nang'o? Mano involving. Bas collaboration nyiso ni ji oripo mi platform nikech ng'eny jogi miga ji resources. In sirkal nitie kod onyalo book hotel moro amora mondo otiye. To jopiny to kata hall kuma dibedie onge, transport onge, kidwa ndiko kata oboke moro in michulo. Ing'e ni onyisi ga ni in iongo kod resources mar public participation. Bas mogik ma is the most important en empowerment. The constitution is clear, no sovereign power is to the people. Koro wach no final decision oripo rest with the people. Mar Manyiso ni jopiny. jopiny emoripo bed ni oyie ama otamre. Kiwinjo ni jopiny gin ma giwacho ok jomalo jopiny. Mwandu bende mar jopiny. Teko mar jopiny. Koro mano nyiso ni kwadhi court wabiro challenge ni to kaka gipass Finance Act ni, who had the final decision? Ka gin ma gin go final decision, nyiso ni ok gitimo ang'o? Public Ok gitimo chik participation. kaka dwa. We winj ane Zakayo Masiro bende kaluwore kod mano nyaka sani kopogore kata kod wachno mar omenda mar juogo omenda mano ma bende ne en mano mar gero udi manengo gi yot ma nyaka sani koro ijuogo jo Kenya 1.5%. Wang'e ni Finance Act nitiere kod gik mopogore opogore mang'e ni pod no jo Kenya nyalo gombo mar mondo mi ochiwe ler e wigi. Wantiere kod taxes moko kata osuru moko 18 mano moriwo VAT, income tax kaachiel kod mano kata digital tax ma bende doho nowacho ni magi to ero noketgi e yor chik matiende ni mago to koro pod ibiro bed ka imedo juogo kata atamalo mane omede wigi. Ang'o momiyo po nono magi koro pogruok bede ni magi koro nitiere chik to moro ni housing levy ema koro noyud ni ma to en ataro mar chik. Joyce gini okete e yo moro mariek. King'iye. Public participation manyiwacho ni. Public participation, every act onego bed ni public participation in the entire finance bill which became an act, iyudo ni every clause of every suggestion nonego bed ni dhi through public participation. Manyo otim. Gadieri public participation notim, but gima wapenjre niya Joyce, where is the convenience? Eh? Ka public participation itimo kanye? Nairobi, to ng'ato ni Siaya dala onge kata means mar biro Nairobi, ingawa ong'eyo ni tax ni kata osuru ni dhi affect yo machalo kama kata dhi hinya yo machalo kama, ng'ani opinion de ikawo kanye? Aparo ni number one wachak gi kaka itimo public participation en wrong. Aparo ni Kenya has known what devolution is. Even public participation in a way, in literal terms, onego bed ni watime nade? Wadevolve. Sama wachako public participation to wawacho ni jo Siaya un kudwa participate public participation report rucha kama chalo kama. Jo Homa Bay kudwaro report kama chalo kama. Kamano kamano a whole nation. Ok ni ji ariyo adek emiluongo, tiluongo e bunge kata iluongo e treasury tiwacho niya ni mano public participation osetim. It was not enough, but it was done. Iwinjo to kipenja iwacho ni moko nitie manyong'i moyud ka gin kare koso ok gin kare. To doho nyo ong'ado niya ni nyo gin kare. Based on the public participation, the argument manye gin go, mano public participation to notim. Makamano To koro notime e yo machalo nade? Public participation notime e yo makare kendo gin e chik kose notime e yo machalo nade? Kaluwore ni kata housing levy di bende iwacho ni public participation notime to en mak mana ni oonge chik. Gimomiyo koro en ni oonge chik, king'iyo reason mar the judges, ne giwacho maber ni rationale kata chik yo manye gitiyogo mondo giwach kaka ichoke. Ma iyudo ni ng'ato kondika tidhi choke ira. Kata kondika formally, tiende ni an gi contract ma an go gi wuon tich. To ng'ato to jajua kali piny kachacha kata en mama mboga piny kanyo oloso pesa ok ni ok olosi. Samoro obi oloso 1,500 kodiochieng' orumo. Ka dwe orumo dong' mana 45,000. Iwinjo? To be samoro andika kata mana 30,000 kata mana 40,000 ka dwe orumo. Ng'at mantie jua kali piny kachacha ing'e ni oyuto moloya ng'at mondiki. To nikech ondika koro nitie formal agreement kata winjruok makare mondik piny. Iwacho ni juoga. To ng'at malose piny kachacha en oweye oko ok juogi. On that ground jogi nyowacho niya gino is discriminatory kata en gima ok oriwo ji. En gima opogo ji. Okwedo ni ng'ane ok juogi to ng'ane ijuogo. Ang'e nade ni ng'ama ok juogi cha ok losi to an mondika ni an ema loso to an ema ijuoga. Mano was the ground. But now public participation magi duto to nyong'i kata mana housing levy no public participation nyotim. Nyo ok okire oko nikwach public participation. Public participation nyotim. Mana mapiyo piyo kapok wadhi Kamedo yweyo. matin, nitie gima iluongo ni judicial certainty. No, the court cannot make a decision based on opaqueness. Emomiyo ni ineno kata ka chieng' mane jogi reject Supreme Court ruling mane obedo file gi Azimio, Ne giwacho ni there was a wild goose chase, which means there was no judicial certainty. Koro seche ma court wacho ni public participation was done sufficiently, what is the judicial certainty? Because the judicial certainty is the hallmark of justice. Parie ni Sharon, ka sani inyalo tera e court, to the judges are not sure whether I committed crime or not, then I'm jailed. Can you see how that can be serious? Koro Kenyans bedo jail gi judiciary ma onge judicial certainty. Ema nyisi ni the hallmark of judicial certainty is very important seche ma ng'ato make decisions. Koro judges gi ne gin gi kiawa kose ne gin giongo gi kiawa. Ok inyal keto ng'ato i bura ma in kod kiawa. Iwacho no, do not act on a doubtful conscience. Seche ma conscience ni doubt no this thing was not done right, ok oripo bed ni time. Kata sani kidwa kawo oath, ok inyal kawo oath ni tidwa kendo ng'ato mikia na en nyako to in ng'ama dichuo. Donge? Nyaka ibed sure mani en ng'ama dichuo to an ng'ama nyako. Ok inyal wacho ni aneno korwakre nyaka bed en ng'ama dichuo. No. Nyaka ibed kod judicial certainty. Yes. Nyakoro Mugejo ng'iena mar mondo mi wakaw yueyo mar ariyo e twak marwa e chenro mar Mbaka Oromo. Med chwalo penjo magi, ote magi bende aneno, abiro bedo kasomogi achiel kachiel. Imedo mana kete Ramogi TV gi sani, kik idhi mabor. Ninaambia watu wangu, mimi nishaekelea tu msafara wangu hapo polite, sawa? Leo nikuchapanisha mbaya sana. Form ni kwa malo tu one after the other, sawa? Tunawacha tu amelia mayo. Ay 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 ay. Ah, bazen. Rada gani mchango? Rada safi. Sasa hii kazi ni kulai. Mazee. Sasa hapo kichwa wangu. Ah, kabisa. Iko aje? Iko best. Iko sawa? Sawa kabisa. Ah, kabisa. Na feel naipata sindio? Ndio hiyo. Kabisa. Ukidaisikia fiti ndugu, ndo zabe, sawa? Wekelea na shabiki. Ina give. Pata free bonus bets, stats za game, odds moto moto, na kama kina kuramba, cash out kabla beti chomeke. Wekelea na shabiki.com. Shabiki ina give. Na kugoja magizani ka bet kaka Ivana. Nyakoro Mgajiwanga, ginengo mar ngima mamedo hidho. Be pok mari nyalo kelo ni yuto mari. Talent nino nyaka isweti. Ok ni en talent ni koro irie tiendi ni en talent koro biro, no. Ng'ato ka ng'ato nitiere gi pok mare mana Nyasaye omiye. Iyudo kaka mana nyuola kweri ni kik idhi nyis ji. To kok inyiso ji, ng'ama biro ng'eyi onge. Chieng' tich ang'wen chakre saa 2:30 nyaka saa 3 mar okinyi. Mar mondo mi wamiyi jip makare kaluwore kod pok ma bende intiere godo. Omiyo tudri kod an Sharon Ong'ao. Chieng' tich ang'wen chakre saa 2:30 nyaka saa 3 mar okinyi e TV mar Ramogi. Kwakelo ni chenro mano mar pok opogore. I got my cancer when I was 16. I explained to the doctors, they told me that it's just adolescence, I'm just maturing. We see cancer even in one-day-old babies. Ang'o makelo kansa? To be thieth mare nitie. 50% of cancer treatment is information. To e okang' mane? The doctor tells you go and look for $1 million, you have no choice. Be in jatuo mar kansa kata jatuo mane otony e thieth mar kansa? Kansa e kuku mar wach. Dweni achiel kachiel e Ramogi TV. Tich adek tarik 29 dwe mar 11 higa mar 2023. Kik bai. Higni ariyo nyaka ne wachak chenro magwa. Nyasaye osebedo jakorwa. Emomiyo tarik 3 dwe mar 12. Chenro mar Injili Kalo biro iri e alama kende mar goyo erokamano. Wabiro riwore gi Jokristo mag Anglican Diocese Mabondo e kanisa mar St. Michael's and All Angels Cathedral mantiere chuny boma Mabondo. Bi mondo wapak Nyasaye kanyakla kochakore saa 12 okinyi nyaka saa 7 odiechieng'. Next on Shamba la Wanyama. Hamjapanda ndege kwa sababu hamkunywi holy water. Umetubeba mjinga. You live a sad, pathetic life. Between food and tithe, which is more essential? Hannah, what your husband did is illegal. The bishops are ganging up against you. Sisi sio kama serikali. Mungu aongezangi ushuru. Umechoka jo. Shamba la Wanyama. New episodes available every Saturday, only on Viusasa. Machiegni kendo nyako Ramogi Ajwang' wadhi mbele kod twak marwa kotudore kod usuru oyudo hinga. Mano en kotudore kod ng'eto mabende nogolo odiochieng' manyoro kod doho mamalo. Mano ng'eto manochwal kod jong'ad bucha adek. Asoma ne moko kuom ote mabende pod umedo chwalonwa okinyi ma kawuono. Ote ma kamago kinyalo ketna mar mondo mi wasomgi achiel kachiel. Wilberforce Otieno wacho ni awinjo chenro kane boma kae mosna prof. Awuoro kaka doho oduokowa ni hyena mondo omiwa ring'o. Doho ma Kenya is political. Owacho ni kawuono an kod Thunderous birthday. Okay. Ok adwar weche mang'eny. Happy Haya. birthday. Awuoro Thunderous birthday. Neema Shanti wacho ni alafu ute moger gi usuru kato ng'ama kawo magi gin karata mag hinyo jopiny. Ruto gi doho gin gimoro achiel, gitim dwachgi. Ote machielo mar Ruth Nyathi Ochieng' wacho ni doho to ero nosekwedo wach housing levy tax. Ruto to osechako projects go. Gachagua bende pingo ng'eto no to wang'eyo ni piny ni e lwetgi, teko bende gin go. Penjo en ni bende geno nitiere ni ng'eto mar doho dhi tiyo. Dibed ni karata moro dhi mbele kae. Mogik, Ruto nowacho ni gidhi adjust. Mae nyiso nang'o? Onyisowa kae ni kindly make us understand. Awinjo twak ka antiere Umoja. Ote mar Odhiambo Joseph Kombo wacho na winji maler ahinya Joyce, kendo puoch gi pak ne Ramogi TV mosebedo e yamo ma ok tin ne higni 2. Erokamano ne Ramogi TV. Joyce awinji maler Nakuru. Sirikal owe siasa. Mago ote ma joneno magwa chwalonwa odiochieng' ma kawuono achiel kachiel. Nyako Ramogi Ajwang' med mana chwalo ote magi. Wabiro bedo ka wasomogi e kinde mwadhi mbele kod twak marwa. Pod antiere kae kod CPA Zakayo Masiro kaachiel kod Profesa Fred Ogola. Pod wabede twaka. Kachako kodi Zakayo, CPA Zakayo, nyaka sani bende iparo ni geno nitiere kaluwore ni nyaka sani kata okinde ma bende nochung' ne sirikal e bura makamano ne giwacho ni gibiro bedo ka gidhi e chwalo bura makamano mane doho mar apil ma ponono koro doho mar apil koro biro bedo ka timo gin bende ng'oto margi. Biparo ni doho mar apil ponono nyalo wito oko ng'eto mar doho mamalo e pacho kae ma ponono pesa makamae omed juog jopiny kose inene yo machalo nang'o? An ka ang'iye Joyce, geno onge. Ka ang'iye geno onge nikech mana kaka awachoni omanyang' e dhoge omiyi to chako mayi kapok dakika kapok imuonyo. Kapok imuonyo. Iwinjo ka gini nyowach ni en e tok pend chik, ang'o ma nyotimre momiyo kendo imiye stay order, order of stay or whatever it is. Okay? Ere kaka gino nyotimre in 30 minutes ma jogi oduogo mowacho ni gini koro jogi oendelea tu gitimo ang'owa ging'eto. Afadhali koro sirikal manyo yud ni nigi makosa cha en mondo nonyisgi ni gitimre nadi giriti to they can appeal in 45 days then. To wawacho niya gicha koro we ok ng'ade nyaka sirikal appeal to tok court of appeal wabiro ng'eyo niya decision en mane. Lakini nyo wach ni gini rach to dakika is like ikwedo lakini chaki duogo wacho ni a an gicha timra nadi ayiego. Japiny onge geno. To gimomiyo japiny onge geno Joyce, adwa wacho ni magi gik man popular kata gik moko ma japiny ok oyiego to nodhirga dhira japiny. To nitie sababu. Kiwinjo kaka jopiny wuoyo kacha kuom ote ma gioroni, gichich kendo gipenjo ni yani en rikni manade ma sirikal notimrego nade mane betgo mondo gini otimre nade gini obed implemented. To anyisi ni nochakre 1st of July. Tiende ni gin chike manokwongo kwongo. To gin policies moko ma government nobirogo mahinyo japiny. To ka gihinyo japiny, to king'iyo gi mos iduogo iyudo ni yani gin gi chochni moko. Ma pok obet gi chochni, pok wawinjo no okwal gimoro kata gimoro odhi marach. To abiro tiyo mana gi examples moko matin. Increment kata medo osuru e mafuta kata fuel from 8% to 16% nochun go japiny immediately, donge? Ang'o mane otimore chien kata ang'o madhi mbele? Donge ineno kobende osemuoch en gi mibadhi moko e iye mantie gik mok ler. Iwacho na wach 17 billion moro manogol e treasury ma ok okalo e parliament, to king'iyo to nitie mafuta moro ma be ilaro e dho nam mar 17 billion tiwacho ni en private. Donge? Mano achiel. King'iyo government kendo ne gichuno jopiny, ne giwacho ni gin koro ne gichako goyo jopiny. Sama wacho ga ni jopiny, to ng'e ni japiny en ng'at machamo mwandu piny kacha, to kod kata mana ng'at ma bende loso mwandu. Ne giwacho ni gin edible oil, tiende ni mo mitiyogo michamo kata mitiyogo e chiemo. Moni gin koro ok gidwa ni mondo local companies kata kembni ma e Kenya ka mondo koro ous ne japiny. Gino gidhi omo oko mondo obed ni japiny yude e yo mayot. Nitie bech mafuta mosedok piny nyaka nye jogi donj e sirikal. To kapok odok piny, ang'o matimre e achune mane oketgo jopiny? Gini koro japiny, tiende ni ja Kenya ok lose, tidhi ome oko. Kanyo okelo donge ineno ka koro scandal bende en go kanyo. Giwuoyo about 16 billion plus. Koro house levy ni bende riti. Ibiro neno ka ne en gi korka kora. En yo mane iloso nego ng'ato tich kata iloso nego ng'ato ohala. To obiro muoch, ibiro neno weg ohala. Koro gi sani japiny onge geno. Gi korka kora orikni kode nok ong'iye maber. Kanyo ineno judgment manyoro bang' dakika 30 to kendo gima oselosi ma japiny osemorgo okethi. Riti ibiro neno ka gini bende en scandal. Mana kaka moko manyo ochun go ji chien kacha ka. Ma to kendo koro the court sema dhi miye government official. Aya, kapok wawinjo pach Professor Fred Ogola, bende nitiere pach jopiny ma bende agombo mar mondo mi wawinjane mago jopiny ma bende ne ochwalo pachgi kotudore kod ng'eto manogolo odiochieng' manyoro kod doho mamalo. We wawinjane monde. Wamor sana ka court ogolo uamuzi mamare mar mondo mi housing levy no ogole oko nikech en gima hinyo jopiny. To machielo ne en ni jogo ing'ado ushuru mang'eny, ing'ade NHIF, ing'adi kendo NSSF, ing'adi pay what you earn. Sasa wan kaka jopiny wakwayo court mondo oendelea bedo kamano to oendelea dhi golo uamuzi mare kaka ogolo no maonge luoro moro amora. Osuru ma imedo chakre sirikal ilosre, osuru tidhiga malo, jopiny hinyore. Koro wakwayo sirikal be kata court be ochak gine weche matatizo ma hinyore korka mafuta mondo omi ong'i ngima ka piny kochakre ochakre gi mafuta ka. Koro kodhi malo to gima madhi malo. Koro wagombo ni be piem sirikal be ochak ong'iye mano mondo ngima oduogi kaka chon ne Kenya en. That was a very paramount ruling to the people of Kenya and also to the people of our vicinity, because that was unconstitutional. It was unsavory to our people, because right now we cannot follow the unformulated articles that was not documented or that was not brought to public participation. Majaji hao watatu wamesema ya kuwa haikuwa katiba, haiko kwa katiba, na pia mwananchi hakuhusishwa katika utoaji ushuru ya manyumba. Na hata hizi maushuru zingine zenye wanawekea wanadamu, wananchi wa kawaida, ya kuwa mama mboga anaumia. Nataka kusema ya kuwa ushuru iondolewe pia hata ikiwezekana kwa mafuta, ili maisha ya mwananchi wa kawaida iwe affordable. Ni kweli sheria imefuatwa, lakini tuweze kuangalia vile tunaweza kumheshimu president wetu ili tuweze kumshauri kabla ya kutenda mambo haya. Maana picha inayoonekana katika ulimwengu unamuadhiri na kuweka hadhi yake hali ya chini. Jopiny ma bende nogolo pachgi kowuok e gwenge mopogore opogore kotudore koda mano chik mar omenda mar higa mar 2023 ma bende ng'eto mare notimo odiochieng' manyoro. Fred, iwinjo pach jopiny. Jopiny ywak matamra gineno kaluwore koda usuru ma nyaka sani koro ijuogo. Ponono bura ma kamae, kata bed ni in bende iwacho ni in kaka achiel kuom petitioners, un bende ubiro dhi e doho mar appeal. Kata kamano sirikal bende okawo okang' ni gin bende gibiro dhi appeal gine doho mar appeal kata obedo ni omigi ndalo 45. Geno nitie kose oyo mana mapiyo piyo kwatieko. An adwa wacho ni nyikwa Nam kod jo-Kenya duto ni wabed gi geno. Nikech iwacho ni seche ma piny tek to ing'iyo kineno iluongo ni Zaburi 121 wacho nang'iyo malo to konyna biro a kuom ng'ano to konywa ok kuom Nyasaye nikech koro ing'e ni ka in gi japiny ma in gi jatend piny ma en onge ber modwar jopiny kaka ng'ano wacho ni kata kapok omuonyo law ber mone, ma oneno ga cha kendo osekaw kuome nyiso ni jatend piny ok dwarnwa ber kendo keto orders ni mondo odhi nyaka Christmas nyiso ni jatend piny ok adwa miwa Christmas nikech ae bed nogolo gino domi jo Kenya Christmas moro ma jo Kenya dodhi wacho ni ah nitie gima wawinie nyaka ne William Ruto kaw sirikandni penjri to ang'ono misedhigo ot kiwacho ni to ah ma to miwa yawa ma to koro marwa onge marwa en mana mare nikech king'iyo wach mar ushuru ni ok inyal paro ni ja Kenya konindo kech to nitie gima inwang'o nikech ng'ama onindo kech en ng'at motweyo taxes nikech kinindo kech ma kata kiketo Coca-Cola iyi ok iketo gweno moro iyi ok iketo kuon iyi nyiso ni obende ok onwang'o taxes ne to wasepimo ne jogi ne watero memorandum marwa wapimo ni kaka taxes oripo bed ni ok imed ushuru to ichoko mang'eny donge to kihol ahinya memorandum ne wandiko bas question public participation chieng' mane oripo bed ni wadhi timo public participation no ne osemiwa appointment Hilton Hotel no 11 to gonwa sim no professor don't come nikech waseng'iyo gino is well written wabro consider e to ok nobedo considered koro an gima anyalo wacho ni William Ruto en ni public participation ok inyal wacho ni riek moloyo jo Kenya te nikech ne gidonjo sirikal giwacho ni hatupangwingwi donge ng'a jatelo nyaka bed ni bendi pangi kaka sani Joyce kata kidak kod mama ni ama idak gi baba ni idak gi jaodi nitie seche ma gibende gipangi ok inyal wacho ni ok nyal panga jatelo nyaka bed biro ir ji nikech you are accountable to the people koro nyaka ibed ng'ama ji nyalo pango ka jo Kenya wacho ni ok wadwa ushuru gi gol gino kuomgi ok ochuno nyaka mondo iket gini kuomgi to ana nyiso jopiny sani ni ing'e ni kidhi Christmas kiparo ni koro onge gima inyalo timo mano onge nikech katiba bende omiwa mana teko ni wanyalo timo gimiluongo ni expressing our opinion wabiro timo mano to wan to pod wadhi court an gi geno no formula mar ketonu ushuru ni ok nyal bagwa kila ng'ato ok bi nyalore. To mana kaka wachako iwacho ni ponono nitiere gimoro manotimore kaluwore ni kinde ma koro doho noseng'ado ni housing levy en unconstitutional. Ne ong'ade kaeto gidhi gi break kata gidhi e yueyo moro matin saa 7 kaeto kochopo saa 9 ka giduogo to koro giwacho ni gimiyo sirikal ndalo 45. Ma bende iwacho ni ponono gimoro notimore kae. Iparo ni doho mar appeal ka sirikal o appeal bura ma kamae, ponono doho mar appeal ok nyal wito oko ng'eto mar doho mamalo. Ineno ni kata court mamalo no ne dwaro mondo giketh gini totally. Lakini nitie kanyo gima ji oluoro nikech ing'e ni judges gi ok gin judges mag William Ruto nikech bang' mano nitie ng'at mabiro bedo jatend piny bang'e. Uhuru Kenyatta nowacho ni power is not permanent. Nikech kiny ng'at moro biro kawo tend piny to biro ng'iyi wacho ni donge in mane itamri timo kamano to koro itimo ni audit. Koro judges ma are high in court of appeal go gibende kod gin kod that question ma nyaka ging'i to ok inyal timo atima gimoro midwaro. An akwayo nu Sharon in kod adier ni Nyasaye en Nyasaye manyalo gik moko duto. To kiseyie Nyasaye nyalo gik moko duto, mi Nyasaye thuolo. Ok inyal wacho ni lamo Nyasaye manyalo gik moko duto tiparo ni William Ruto ema nyalo gik moko duto. Antie kod geno ni William Ruto ok nyal gik moko duto. Nyasaye ema nyalo gik moko duto. Chieng' manabed gi paro moro amora ni William Ruto nyalo gik moko duto, nadhi lemo State House, ok abi dhi kanisa malemo gae. Wan wachnu wabed gi kwe, walem. Nikech Nyasaye nogolo Israel e lwet Fero. Parie Nyasaye nogolo Israel e lwet Fero. Koro Farao to kod William Ruto, ng'at man gi teko. Kendo Joseph ne onge kata kod katiba. Ne waloyo Moi. Ruto ibiro mana lo. Kendo Ruto biro lore kende nikech kaka oloso, kaka otimo, kaka oloso cha kata ok olos ka ng'at mong'e sheria to omiyo jogi wich teko. An anyisi seche ma ng'ato wiye tek, ing'e ni Nyasaye ka dwa ni mondo oduoki piny, mokwongo omiyi wiyi makethre. Koro ng'at ma wiye osekethre, mano wabiro loyo. An anyiso ni beduru gi geno, basto akwayo kendo wakili mwatiyogo e kes gi. Ing'e seche ma in calm, Nyasaye loso kodi. Nikech Nyasaye ka dwa loso kodi, nyaka idhi kamo ma okwe. Kaka ineno kata prophets mane Nyasaye ne romo go, noromo kode seche ma in gi kwe. Wabedo gi mag kwe mondo riekowa kik lal. Nikech an ang'eyo. Thuolo marwa ema rumo. An ang'eyo ni kesni biro dhi nyaka Supreme Court. Ka gitamre Court of Appeal to watere nyaka Supreme Court. Ka gilowa e Supreme Court to wadhi is East African Court of Jurist. Matiende ni To pod ka wadhi gise medo rule, yes, wabiro dhi kata ka en ma UN wabiro dhiyo nikech human rights is human rights. Wabiro dhi nyaka UN. Aya, An am determined ni wabiro dhi nyaka chieng' ma ka ing'en East African jurists call, pronounce themselves no, the legal team in Kenya or go against the constitution, they are culpable. Mar Martha Karua mar presidency ema en ga tricky nikech kaka di enforce e tek. Lakini gik moko kaka mag human rights gi, because this is a human, it was a human rights court. Koro human rights court, it's under jurisdiction of the UN. Kendo ma East African Court of Jurists. Wan wabiro dhiyo nyaka wadhi mana koro kwatieko kod court go to botano wacho koro Nyasaye waweni William Ruto. Aya, we wawinj ane Zakayo Masiro mana mapiyo piyo ka watieko kaachiel kod wachni mogik. Ponono ni jo-Kenya doho koro wacho ni gini koro en e tok chik, ponono ndalo 45 orumo, ma ponono sirikal ok otimo gimoro amora. Okang' mane ma ibiro ti godo mar neno ni pesa ni oduogo ne jopiny? Nikech en pesa mathoth ma KRA bende osebedo kawacho ni gisechoko kuom jopiny. Mano atamalo 1.5, mano omenda mar gero udi ma ichulo 1.5 ikawo kuom osara mar ng'ama ondike tich, atamalo 1.5 ichulo kod jago mondiko jatich. An kaka anene Joyce, ponono ni doho mamalo wacho ni ne en e tok chik, to mondo ji oduoknegi pesagi. Ka ing'i ni tax agent kanyo en ng'a? KRA. Ne en KRA. Kaluwore gi kaka KRA tiyo, tek mondo oduokni pesa. Nitie higher chances ni gibiro wacho niya, kano osekaw pesa ni iri, to wabiro tiyo kode mondo reduce ni tax burden mari mbele. Ok boduokni cash, tibiro rit ni wawach ni nosekaw iri maybe kuomi 10,000. To mbele kanyo, e income tax nyisi ni onego bed ni ichulo KRA 20,000. Ibiro nyisi ni koro kik ichul KRA 20,000. Chul 10,000. Gol 10 cha mondo odong' 10 ma mondo itimri nadi? Imi KRA. Gi kaka nene. Cash ok bi duok ne ng'ato. But it can be taxed in advance. Mano e kaka gibiro wache. To wachna mogik gin ariyo. To sana sana en ne sirikal. Ka ng'ato anyalo keta mabed piny gi sirikal kata mabed gi jatelo, anyalo nyise niya, ng'i ywak japiny. To kaka onego bed ni ong'iyo ywak japiny en kama. Duok osuru piny. Kiseduoke piny, to attract investors. Kata ni idhi lombo mwandu madwa keto mwandu. Gibiro keto mwandu. Keto. Odhi timre ka. Idhi wach chiemo wacho piny kata wacho ka. Sani to koro duoko giwere gi weche medo osuru sasa. Keto mwandu, mabiro dhi keto mwandu. To ka jaket mwandu oseketo mwandu, Joyce idhi ndik ji. Kosendik ji, sirikal dhi yudo pay as you earn mwawacho cha. Tiende ni osara ming'ado, osuru ming'ado e osach jotich dhi medore, gidhi yudo. To kendo sama joket mwandu oseketo mwandu, nwawuoye income corporate tax chien kacha mar atamalo 30 cha. Bende gidhi yudo kuom kembni madhi timre nade midhi losigi. Mana Iwinjo? mapiyo piyo kwatieko. To kendo kata mana VAT sama kembni gi tiyo gi, gibe ginyiewo gik moko gichajo tax on consumption. Bende pod gidhi yudo. To mogik tiende niya, idhi nyiedho Duogo gi ring'o chako iting'o. Nyiedho mineno ka chako iduogo ang'o gi ring'o. Sirikal owe nego kembni madhi mbele. Tiende ni gikone kinego dhiang' kinyiedho ang'o? Onge. Donge ichamo ring'o to wachno orumo gi kanyo. Ok ibiro nyiedho pile. Tiende ni cham matin to pile. Mano Erokamano ahinya. Fred, wach mogik e bwo adek mana mapok watieko. Anyalo wacho ni koyiero ng'at mong'eyo weche mag uchumi, ng'at mong'eyo weche mag utawala, governance, kuo. Lakini koyiero ng'at mong'eyo siasa, nikech mwatemo akwayi, to kik wachak mana wach mar ker, wachak achaka piny nikech ka tiendi ok otegno, kik inyal kaso nungoni. To ka nungoni ok otegno, ok inyal kaso kori gi badeni. Koro chak achaka kod MCA, ng'iye ni ng'ano kodhi county assembly weche mag omenda gi weche makelo maendeleo. Ng'iye kata gavana mari, senator mari, mbunge mari, nikech Finance Act ni. Koro wabe wabedo gi jobunge interrogate weche madhiga e court gi. Mondo kik wadhi court every now and then. Nikech president koro sani nowacho nwaga jo litigation ni wan koro watame tich ni wateri e court weche moko amoka. Koro an akwayo jatend piny bende ni ti atiya jopiny kaluwore gi sheria mondik. Kik iti jopiny kod paro miparo. Ti jopiny gi paro margi. Bas to gima timore, bed king'eyo ni in jatend piny, lakini jopiny ema nigi teko. In ena jatelo moyier kuom jopiny, nikech jopiny ema oyieri. Waluor sheria. Basto akwayo Azimio bende. Nok sani kaka wan gi weche matek, weche magu, weche machandowa magu, machandowa magu El Nino ni. Ineno barabara mokethrego, yore mag joluo Nyanza machandrego. Raila Odinga owacho ne governors gi mbunge mondo giti. Nikech ka seche ma governors ne gwa bunge nego ok ti, to koro mondo kaka do blame Mana Ruto bende mapiyo bedo piyo matek. kwatieko. Koro an akwayo nu kik warang mana William Ruto ema okoso kende. Wabende kumoro amora mwatiye, wang'i to wanyalo konyo jopiny nadi, nikech wacho ni gan ubiro chamo ojeuru maru no, ojeuru ok nyal kuon minyalo keto e mesa. Wabende wami leadership mondo wakony jogi kata civic education kaka ka pi ng'eny itim ang'ono. Nikech neno nyathi moro nodonjo e pi ka otemo ga lawo gweno, nodwa ores gweno no mondo odhi ocham, to kara koro en bende otho to gweno bende otho. Watem puonjo jiwa mondo ji kik hinyre nikech gik moko mar ni wanyalo nyiso ji. Erokamano. Erokamano. Erokamano ahinya, erokamano ahinya Profesa Fred Ogola kaachiel kod in CPA Zakayo Masiro kuom kawo thuolo maru mar mondo mi ubi wabed kod twak okinyi ma kawuono. Nyakora Ramogi Ajwang' gi kanye mwachopo godo e giko mar twak marwa okinyi ma kawuono. Erokamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka ne wachak chenro marwa kar saa 12 mar okinyi. Okinyi ma kawuono antiere kae kod nyawadwa Cleophas Oluoch. Wagonu erokamano ahinya jogo duto ma bende omiyo ni chenro ni obiro ni e yo makare, mano moriwo director marwa mar odiochieng' ma kawuono. Wantiere kanyo kod jogo picha, jomak duol, jogo mantiere graphics kaachiel kod TX. Wagonu erokamano ahinya kuom neno ni Nyakwar Ramogi Ajwang' oyudo chenro ma kamae e yo makare. Nyakwar Ramogi Ajwang' ibed kod odiochieng' maber kendo warom odiochieng' ma kiny. Oriti masani, nyinga Joyce Oduor. Hiyo Bwana leo umedunga unakaa msanii. Umeenda kudrop album nini? Leo ni kwa malotu. Cheki nizo maodds bana. Buda. Unachezaje hapo? Buda na hiyo odi ya katikati singeka kichwa itajipa. Buda nakwambia odds safi hapa ni bidii yako Buda. Wangu umenitambua sawa. Pata odds moto moto. 100% welcome bonus, stats za game, markets kibao. Wow! Na kama beti inaungua, una cash out kabla ichomeke. Wekelea na shabiki.com. Shabiki ina give. Ruka juu, nimeweka kichwa tu na kugoja magizani kabet kaka Ivana. E ohala gi mwandu, wakelo ni jolony e weche ohala. It is important mondo wan kaka joluo wabed gi dongruok. Wafwenyo ni adiera matut mag timo ohala. Tijni kidwa time en mana mashin mar luoko to gi kuma inya yude pi. Wawuoyo e wi yore makare mag timo ohala. Kisechopo e level mar bedo brand, onego bed ni gimoro amora mitimo en gima timo ang'o makelo pesa. Wakonyi dongo ohandi ka wamiyi yore mag kano mwandu. Investment group kawache mana gi nyinge no en choko pesa kasto ikete kamoro kasto ogolo nyinyo. Mabiro konyi e kinde mabiro. Omiyo wakwayo ni ji duto oket pesa gi e savings mondo wapuonjgi kaka gibiro tiyo godo. Riwri kodwa chieng' tich ang'wen saa 1:45 otieno mana e Ramogi TV. I got my cancer when I was 16. I explained to the doctors, they told me that it's just adolescence, I'm just maturing. We see cancer even in one day old babies. Ang'o makelo kansa? To be thieth mare nitie? 50% of cancer treatment is information. To e okang' mane?